Achiel, wantiere mbui mano mar Facebook, wantiere Citizen Digital, to be nyakwar Mgajwang' wantiere mbui mano mar YouTube. Tudri koda e mbui maga an owuon, fan page mara e mbui mar Facebook, X, Instagram gi TikTok. Iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo wayud thuond weche manyien. Aliuka bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa huyu jamaa ametushinda na hapa. In the year 2007, he killed the first wife, and that's why the community was suspicious. Kopo ni iyawo lewe tibiro yudo ka nigi adhola mang'eny nyaka gums mage nigi adhola. Koro iyudo ka chiemo bedo matek ne dheno. Korongo jong kamoro amora mintiere dakika en 8 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachake ni kweth mano mar rawere ne omonjo kendo tia mach e tesend obila ma Mawego e kaunti ma Homa Bay. Bang' kawo ringre mosenindo Albert Ojwang' lep lep e sama ne ochop kode pacho e ikruok ne ik mare. Rawerego ne owuodho oko sanduku ma oting'o ringre Albert manyocha onegi e tesend obila ma Central Nairobi kendo ting'e nyangalko ka gichomo kode e tesend obilano. Gino manomiyo obila mani kanyo oringo. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero. Tend obila ma Homa Bay oyango ni osechako timo nonro kod apedha e wi timno. Kar saa 7 mar odiochieng', ringre Albert Omondi Ojwang' ne omol e senta ma Lida kar chud bura ma Kabondo Kasipul, kendo chenro ne nitie mar tero ringre e skund primar ma Nyawango kama ne chenro nitie ni jopiny ne dhi nene ringre kaeto itere dala wuon-gi motelo ne nyasi mar iko odiochieng' ma kiny. E senta ma Lida rowere miche gi miche ne odino ne kweth nyamburko mane oting'o ringre Albert Ojwang' ka giramo ni nyaka ne ter ringre no endo e tesend obila ma Mawego kama ne okwongo tere Albert e kinde mane omake gi obila mag okwach kich e dalagi. Mijing'o mar wuon Albert Meshack Ojwang' temo loso kod rowere go eko mondo ne giyie ringre oter pacho ne ogore e lwanda. Bang' thuolo madirom saa achiel, jopuonjrego ka oriwore kod jopiny moko ne ogolo sanduk mane oting'o ringre Albert Ojwang' ei nyamburko ka giting'e nyaganglo ganglo e gokgi kendo wuotho gi tiendgi chiegni kilomita 3 nyaka e tesend obila ma Mawego. Kweth rowerego ne omonjo tesend obilano mane odong' nono bang' ka obila mane nie iye kanyo ne osetomo ng'wech kendo kae rowerego eko noketho kendo muko gik moko kama oting'o signboard manyiso tesend obilano kendo turo chuma mane ong'aw e bandera mar obila ka mwandu mamoko manie tesend obilano kama oting'o kombe bende ne giketho e kindeno. Bang'e to ne gitia mach e ofis OCS e tesend obila ma Mawego gi ofis migoye lipot e tesend obilano kendo ting'o ringre Albert e gokgi ka giwuotho achiel kachiel nyaka dalagi. Kar saa 9:30 mar odhiambo, ringre Albert rowerego notero nyaka dalagi ka chenro mane oketi mar neno ringre kod jopiny e skund primar ma Nyawago ne otore. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay, Lawrence Koilem, ne okwedo tim ma kamano kane okone girito jorito maggi mar chako timo nonro matut e wachno ka okone kama ikane gige lweny e tesend obilano to ne ok omul. Ringre Albert Ojwang' kiny ne iki e dala wuon-gi mantie e gweng' ma Kakoth e kar chudo bura ma Kabondo Kasipul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Gikone to Ndiangui Kinyagia, rawera mosebed ka imanyo kuom ndalo, ne ochopo e doho tich ang'wen-ni. Ma bende jatend okwach kich ne ochiki mar mondo mi ochopi e doho mar lero kama entiere. Burano kata kamano ne ok odhi nyime bang' familia mar rawerano kwayo doho thuolo mar dhi twak gi wuodgi mar ng'eyo adiera e wi lal mar wuodgi. Ka obila bende omi chik mondo kik ndhiye. Lydia Okeyo nigi ler. Saa 4 okinyi, mirima ne omako familia mar Ndiangui Kinyagia e kinde mane ochopo e doho ma Milimani bang' lal kuom ndalo 12. Seche machuok bang' rawerano chopo e doho, jatend okwach kich Amin Mohamed bende ne ochopo kaluwore gi chik mane ogol gi doho mane dwaro mondo mi oduok penjo e wi lal mar rawerano. There was an order issued to the DCI that first he appears here in person to produce Mr. Ndiangui or his body or to explain to court why he can't be produced. Ndiangui Kinyagia owuok out of nowhere to liele bende gi makas to ma ng'ama pok noliedo kuom higni 5 manokalo. Koro ineno anena ni nitiere gik madhi mbele ya. Kata obedo ni geno ne nitiere mondo mi winj burano, mondo mi winjie koya kuom Amin Mohamed, familia mar Ndiangui kokalo kuom okinde maggi ne ochungo burano kendo kwayo mondo mi migi kinde mar dhi twak gi wuodgi mar ng'eyo chalne kendo tere kar thieth mar rango ka dipo ni en kod songa moro amora. And I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him. And since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, he'll be given an opportunity to come back to this court so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court. Kata kamano, okinde mane onywandi e burano kotelne kod Martha Karua ne ni kod dwaro mar winjo koya kuom jatend okwach kich Amin Mohamed e wi lal mar rawerano ka giseyo lal mar rawere ma osebedo wer okinyi gi otieno e pacho kae. The answers the DCI may give may help save the court the time we have spent. So we are seeking your indulgence that now that the DCI is here, we at least can deal with matters of compliance. Questions ne odhuro ka kabisa, but tarik 18 gi tarik 24 dweni pod wadhi bedo kode e odoka. Jang'ad bura Chacha Mwita kata kamano nochopo kare dwaro mar familiano kendo ochwalo mbele burano ka bende ogolo chik mondo mi kik obila make. I'll pray that when the court is making directions as regards to the second petitioner, the court consider issuing an order restraining his arrest. And now that the second petitioner is in the court, it's proper and appropriate that the family has time with him together and their advocates and take instructions. If they want a statement from him, we are ready to record it. I'm sure once we have a briefing with him as to what has been happening to him for 1 week, we will be able to advise him on what to say, what not to say. Ndiangui ne olal tarik 21 dwe mokalo kendo familia mare ne odhi e doho kendo donjo ne okwach kich kuom dhiye. Burani koro igeno winj tarik 18 gi tarik 24 dwe mar 7 kama apis okwach kich biro lero ne doho pono ni rawera Ndiangui Kinyagi nitiere kod duoko ewi burano kata ooyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Milimani High Court, Nairobi. Kopogore gi manyakwar Mgajwang', ringre Boniface Kariuki manochiel gi magina e chuny boma ma Nairobi otimne bero kendo lipot mar bero ofwenyo poklo mamoko 4 mag lisasi matimore ka e doho ma Milimani. Jang'ad bura Ben Mark Ekuhaya ochiwo ndalo 7 mar medo dino ne achije 2 mitudo gi chielo Kariuki gi lisasi. Efi Nyakidi lero mathoth. E doho ma Milimani e nyim jang'ad bura Ben Mark Ekubi, obila 2 mabende e achije mitudo gi chwado gi lisasi ja ohanda Swekra Boniface Kariuki nochwal. Motelo ne chwalo gi e doho, apis jamin wach nokwayo ndalo 14 ma medo dino ne Cleansi Barasa kod Duncan Kiprono. Kata kamano, ne gichopo e winjruok kod okinde mochung'ne achijego e bura ma medo dino negi kuom ndalo 7 e tesend obila ma Capitol Hill buore Nairobi. Paro ma bende doho noyiego. I have just confirmed them because I've seen there was a prayer C with regards to DNA. But I must inform the court that there was an agreement to the extent of the extension of time. And the parties agreed at 7 days. Komachielo, e kar thieth ma Kenyatta, bero notimne ringre Boniface Kariuki. Kaluwore gi lipod bero, Kariuki nochwad machiegni gi magina kendo nochako yudo poklo 4 mag lisasi, gino manokelone hinyruok mag wich. Ma tok golo poklo mamoko 2 e kinde manotimne yeng'o. The cause of death was severe head injuries due to a single gunshot. The brain is quite disturbed, and The chances of survival are very, very, very minimal. The operation which had been done, I think, to remove the bullet particles, they did, but some of them still, there were still some particles in the brain. They are rubbery and blackish, and the brain is quite destroyed. Kwayo maduong' mar familia mare en ni ratiro yudre ne Kariuki, Wirani nok owinjore owit ngimane e yo makamano. Sasa tunapanga venye tutahamisha mwili tuitoe huku tuipeleke KU Thika Road, and then from there tutakuwa sasa na maombolezi. We don't keep a body for long, so we are left now to deal with the case, and then we have to rest our dear brother, cousin and a son to uncle to rest in peace. Kariuki ibiro kow kare mogik mar yweyo tarik 11 dweni e gwenge ma Kangema. Brian Ndung'u Kariuki ma ja higni 17 manochiel gi magina e boma ma Ol Kalou, kaunti ma Nyandarua, bende notim bero ne ringre mare. Lipod bero ofwenyo ni Ndung'u nochiel gi magina diriyo. Dwaro mar familia mare chalo mana gi mar familia Kariuki ni piny owacho nyaka koro donjre wachno mondo rawerano oyud ratiche. Nimefurahia leo juu tulikuwa tumeenda kufanya postmortem na risasi mbili, ametolewa risasi mbili kwa mkono ya light, na tumekubali, nimekubali juu imeonekana. Na sasa ninaomba serikali haki ya mtoto wangu ipatikane juu ni mtoto mdogo. Hakuwa ameenda kuimba, kufuruga, alikuwa kazi yake tu. Imekuwa so painful since Wednesday, na tunaomba tu tafadhali, like a presenting Gen Z, hii hatutaacha hivyo. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jatend migao mar tudruok gi lony manyasani mano William Kabogo onyiso od bura ni piny owacho ni ochungo chenro mar keyo weche achiel kachiel e kinde ng'anyo kaka yo mar geng'o ne nyithindo kuom neno tulo kod lweny. Jood bura osiyo sirkal kuom temo rocho tije mag ute fwambo ataro mar chik. Chris Owino nigi ler. Juma achiel nyaka ne sirikal chungu chenro mar keyo weche achiel kachiel e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z, piny owacho owuok oko mar chiwo ler. Jatend migao mar weche mag tudruok William Kavogo wacho ne gikawo okang' makamano kaka yo mar geng'o nyithindo kuom neno lweny mane ochuo chieng' e kind apisas mag obila kod jong'anyo. Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period. There was a lot of violence being aired on national TV. And that violence, in my mind, within what we have said, was being aired when children and such like persons were watching TV. Jokanyo mag komiti mar od bura mochung' ne lony manyasani osiemo sirikal kuom tiyo gi chikno e pando timbe mag obila majendeke mag chielo jopiny kod magina e kinde ng'anyo. How do we situate it in a way that it is not left to the whims of the CS? So please find space where you're not looking for it under watershed this or watershed that. Provide for circumstances in which live streaming can be stopped and when it cannot be stopped. Kavogo lero ni piny owacho ok nyal bedo gi paro mar tamo ute fwambo chwalo lendo achiel kachiel e kinde ng'anyo koni ng'anyo otim e yo mar kwe. But if we can emphasize that we need to have a peaceful country, because picketing is allowed by constitution, and it simply says peaceably, unarmed. Okang' makamano ne osekod riwruoge makedo ne ratich oganda kaachiel kod jotend ute lamo kaka yo mar temo duoko piny Kenya e mudho. Doho ne ogolo chik makumo sirikal kuom chungo chenro mar keyo weche achiel kachiel e kinde ng'anyo nyaka bi winj bura mane ochwal e nyim doho e wi wach makamano. Kadhi nyime gi weche manyien en ni jaod bura magem Elisha Odhiambo koro singo mako bura e doho ne mane en jatend migao mar arita Laktar Fred Matiang'i kaluwore gi ringre oganda manibolo e aora Mayala kinde telo mar Jubilee. Elisha olero ni jodak magem ne kalo e matek kaluwore kod kwan ringre ji mane wito kanyo kendo koro nyaka migi ratiro. Ote makamano osir kod jotelo mamoko mane otene e kinde twak gi jofwambo. Matiang'i owacho ni no, under his watch ji noket River Yala. Emomiyo adwa tere e court for two things which we are still considering. Either to bar him from vying mondo kik ochung' at all, nikech those crimes are against humanity. Number two, either to call on him to compensate Jogem. mondo chulwa kuom bodies manoket piny. Mano for me is more important. Mondo ng'ato ka oketi ofis, ing'e ni ultimately nyaka bed ni ibodwari mondo holdi for gik manitimo ka in e ofis kendi. Nakumbuka tulikuwa na PS wa Interior Kibicho na kukuwa na kelele kama hii ambayo tunaona saa hizi. Sasa PS ni Omolo na ametoka mkoa mwingine, inakuwa sasa lazima atolewe. Na sisi tunataka kusema kwamba wale wanaeneza ukabila wawachane hii mambo ya ukabila. Kenya lazima tuwe watu moja, tuongee na sauti moja. Sisi tunataka kusema kwamba vitengo za polisi ziwachwe zifanye kazi yao. Vitengo kama ya Haji, ya NIS iwachwe ifanye kazi yao. Kwa sababu hao ni maofficers ambao sio wanasiasa, watu ambao waliapply kazi zao wakapata. Sisi tulienda kwa wananchi, tukaomba kura, tukapata. Now we are asking the former deputy president, who is the architect of all this, we are asking him to go slow on the rhetoric, to go slow on the hate, to go slow on the revenge that we are seeing, and ensure that we as a people are able to live in a peaceful manner. Greg mano, kweth jood bura mag Kenya Kwanza kod mago masiro sirikal okwedo weche mag ndhicho ma itudo godo obila ma pacho ka ka giseyo kweth mag Rigathi Gachagua ni ema biro seyo kuom obila. Magi ne giloso e kaunti ma Taita Taveta kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki. Jotelogo kone kweth maketo sirikal tesre mondo omany telo e yo moriere mok tiyo kod rowere e thuogi kod piny owacho. Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao mnataka uongozi, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa heshima, tafuteni mkijua muamuzi ni mwananchi. Watu wa Taveta, vita vyetu sisi vile ninavyovijua mimi ni kupigana na mambo ya mashamba, mambo ya maskini, mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya barabara, mambo ya afya bora, mambo ya mashule bora, mambo ya maisha bora, mambo ya uchumi bora. Hatupigani vita ambayo siyo vyetu. Tumekubaliana. Leo asubuhi tumeona yule kijana ambaye DCI anaambiwa kotini amproduce kotini. Na tuliona sisi tukashuhudia DCI akisema ya kuwa pia DCI wanatafuta huyo kijana. Sasa leo amejitokeza akasema hakuwa ametekwa nyara. Viongozi hawa ndio wale walituambia ya kuwa hatukuwa na shares. Hawaamini ya kuwa Wakenya wengine pia wako na haki ya kupata mambo ya maendeleo. Wangapi wanasema sisi tunataka kuungane tukue Kenya moja. Kenya yetu ni moja, mahali mtu ako na makao, mahali anapata riziki, mahali mtu amejipata na hapo ndio anaishi, hapo ndio kwao. Kweli si kweli? Kweth maketo sirikal tesre kotelnegi kod jatend duond od bura mano mar DCP Rigathi Gachagua owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ka giseye kuom rem chopo kare singo mage ne jopiny. Kwethno mane otimo limbe imbo mar Kenya oluorore Vihiga, Kakamega kod Trans Nzoia kaka yor medo yaro mbi margi imbo mano mar piny Kenya. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nikiwa pale Musalia na Weta wakaweka mkataba na Kasongo ya kwamba Kasongo akiingia atapatia watu ya magharibi 30% ya serikali. Wao wameshikana. Mimi na Rigiji tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana si wataenda nyumbani. Hata wakati ulikichagua viongozi, watu wangu mnisikie, lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana? Hatutaki viongozi ambao wakati vijana wetu wanauawa wanapiga makofi. Mmejua ile kazi tumefanya mbeleni hapo ya kusafisha elimu Kenya hii na mambo mengine mengi. Hii kazi tunataka tupewe. Hawa kazi imewashinda. Imewashinda, haijawashinda. One weche motudore kod siasa en ni jatend piny William Ruto oyango ni sirikal oseketo mahino mano mar bero sekta mar pur ka gichiwo sir ne jopur kokalo kuom chiwo gige pur ne ma nengogi ogonyore. Kowacho ni ma oseneno ni chenro mago mag kelo cham pacho ka kowuok e pinje maoko osedok chien. Kanotwag gi jokenya modak e piny Ingeresa, Ruto bende odok ne okumba mar thieth manyien mar SHA kaachiel kod okenge mago ma sirikal oketo mar neno ni sekta mar thieth kaachiel kod mano mar somo oriere. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa nigi ler. Kotieko limbe mare piny UK nyoro, jatend piny William Ruto ne obago twak kod jokenya modak e pinyno ka oyango singo mage ne piny Kenya. Olero mago mosetimo pacho ka e migepe mopogore opogore. E sekta mar pur, jatend piny oyango ni giketo maino mar neno ni nengo ngima olwar ka owacho ni kaka sirikal ne gikawo ting' mar chwalo teko kod omenda ne pur kaachiel kod gik pur ma nengogi oyweyo kama oting'o mbolea kaachiel kod kothe ma opogore gi keto omenda e chiemo ma nengogi oyweyo kaka ne itimo e kinde mokalo. Instead of subsidizing consumption, which never solves any problem, we were instead going to invest in production. We put more money not in subsidizing unga, not in subsidizing fuel. We put more money in subsidizing fertilizer, seeds. Ruto wacho ni ma osemiyo keyo mar cham osemedore nyaka ogunde milion 75 mag oduma kipimo gi milion 44 higa mokalo. Bende chenro mag kelo oduma pacho ka osedok gi 80%, kamano mar sukari olwar gi 70%, kamano osemiyo sirikal ong'ado omenda mitiyogo e kinde ka kinde mar kelo cham go kowuok bilion 500 nyaka bilion 280. Our maize production has gone up by 50%. From 44 million bags last year, we harvested 64 million bags. This year, we are targeting 75 million bags. Because of the interventions we've done in the agricultural sector, we have reduced imports of maize, for example, by 80%. And we have reduced imports of sugar by 70%. We have been spending 500 billion Kenya shillings every year to import food. This year, I have reduced from 500 billion to 280 billion. To e sekta mar thieth, jatend piny oyango ni okumba machon mar NHIF ne ok onywando jokenya duto ka ipimo gi okumba masani mar SHA. Ruto wacho ni giseloro ute thieth maromo 1000 ma bandia kendo ma osebedo ka lodho omenda kuom jopiny, kawacho ni giseneno ni ute thieth duto otiyo gi lony manyasani e choko nonro mag jotuo mondo otiek midhiero ma kamano. We have a health insurance scheme that leaves no Kenyan behind. We have closed down 1,000 fake hospitals because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient. They want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones, we are going to shut them down. E sekta mar somo, jatend piny oyango ni midhiero mane okwako lai manyien mar somo mar CBE kaachiel kod chenro mar chiwo omenda ne jopuonjre mag mbalariany oserie. Owacho ni giketo maino mar neno ni nok mar jopuonj e skunde orumo ka gigeno ndiko e tich jopuonj maromo 100,000 kachop chak higa manyien. Oyango bende ni klese 23,000 oseger e skunde pacho ka kendo ute timo nonro kata laboratories maromo 6,600 bende oseger. We have hired 76,000 teachers. We are hiring another 24,000 teachers before January. We have put up 23,000 new classrooms. 1,600 new laboratories are being built. Jatend piny William Ruto bende olero ni ka opogore gi chiwo tije, chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo geto daro jokenya maromo milion 7 kowuok kuonde dak ma ongore. We have a pipeline of 700,000 houses. You've seen the numbers here. And we are going to not only create jobs, not only create industries, but we are also going to have to get rid of the 7 million Kenyans who today live in slums. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' gi sigana mano mar Armstrong Osutwa kotenore kod limbe mano mar jatend piny e gwenge mag Ingeresa. Bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Nyakwar Mgajwang' yiena mar mondo mi akaw yo matin aduogo gi nonro mar gazet. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chonga gi lo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiyo asudo nyime. Chonga gi lo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiyo asudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine za mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakorom Gajwang' machiegni e kidieny machielo. Ma en nonro mar gazet, dakika en 35 tok saa 12 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'aw. Antiere ka gi Eric Okeyo Kizito Nyakorom Gajwang', jafwambo ma jathoro bedo godo kinde ka kinde e nonro mar gazet. Kizito, machiegni. Ichiemo maber? Achiewo makare Sharon. Kendo adwoko erokamano ne Nyasaye momiyo okinyi masani. To Sharon waparo kawuono ni en historia. Ni dwe mar ang'wen, tarik 4 dwe mar 7 higa 1974 jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta nosidho Kiswahili kaka dhok mar Kenya. Ma bende ne oketo dhokno mane itiyogo bende nyaka od bura. Bende wach mane otimo odiochieng'no en ang'o ni nogolo wach moro nang'o ni kidwaro laro kombe mag od bura kata lensi ni to nyaka ning'e Kiswahili kod Kisungu maler. Koro en historia wang'eyo odiochieng' mane Kiswahili koro nosidh mane ochako tiyo e pacho kae Sharon. Mana kamano, dini yaonwa godo gi Kiswahili. Kata kamano, arwaki ni machiegni. Nyakorom Gajwang' kaka pile, waneno Daily Nation gi The Standard. To thor weche komi pek gi Nyakorom Gajwang'. Kizito nasewacho ne Nyakorom Gajwang' thor weche manomi pek motelo. King'iyo gi Daily Nation, nitiere maling'ling' kotenre kod gedo mano mar kanisa ma kwan ne romo siling bilion 1.2 mawachre ni igero e kar jot mano mar jatend piny mano mar State House buore Nairobi. Standard thor wach ma gimiyo pek en rawera mong'ere kaka Ndiang'ui Kinyagia ma bende nochopo e doho bang' ndalo 12 ka bende niseyo kwach kich ni dibed ni ma bende nomake e dalane kata e ode e gwenge mag Kinoo e county mano ma Kiambu. To kaka pile ang'e ni manyalo usore kaluwore koda in akia ni en mane king'iyo thor weche ariyo gi Kizito. Sharon, weche thoth ka kendo koro iwacho ni gipek giduto. Mokwongo to mar Standard wuoyo wechego mag ndhicho, weche mag nek, wechego matude kod rocho ratiro mar oganda ma kineno kanyo tidhi koket sigana be mar Albert Ojwang' manyo otere dalagi mantie Homa Bay ma yik mare timo odiochieng' ma kawuono. To kanyo bende wan kod Ndiang'ui ma bende koro odiochieng' ma nyoro nyo waneno ka koro nyo chopo e doho tok ndalo 13 ke nobedo maonge ma koro penjo ne nitie ni to ne en kanye. Nondhiye koso nopondo ma bende okil mar familia ne wacho nang'o ni nopondo kaluwore kod ngimane noluoro kaluwore kaka ni koro ne kwach kich ne manye. Makoro kanyo familia ne nokwayo thuolo mar mondo mi odhi owuo kode mondo ging'e ane wach makare eka giduogi mondo mi koro do ong'i orang ane ni to wachne chal nade. Kwabiro e wach ma Nation kae to bende wayudo ka koro weche pek nikech kae to gin wechego ma koro mulo weche mag alam, weche mag telo ma pacho ka kaachiel kod wechego momenda tiye ni kanyo koro nitiere gimomulo osuru mar ja Kenya. Koro aneno ka Nation bende nitie kod weche mathoth ma ja Kenya gombo mar mondo mi ong'e ane ni to osuru margi kod weche mag alam ma sani iwacho ni otedre ka oket machiegni kod telo ma pacho ka dhi nade. Aparo ni mane mwachak godo mano gazet ma Daily Nation Jakorom Gajwang' thor wach ma bende Kizito lose na. Ang'e ni magi duto te wadhi bedo kwa ng'iyo kapo nono ni ihero chapat. Ondik kanyo ni why chapat en addiction e pacho kae. Iwacho ni how many is too many? Adi minyalo cham. Kata kamano kopogore gi mano kwadhi nyime ite mar 7 bende wanwang'e kopo mar Ojwang' odiochieng' ma kawuono idhi bed ka iike e gweng' ma Kakoth e county mano ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro nwaneno ka stesend obila mano ma Mawego bende notia mach. Koro thor wach mantiere e Daily Nation to en ma bende gimiyo pek. Ma bende koro yangore nitiere maling'ling' nitiere kanyo kanisa migero kar jot mar jatend piny Kenya mabiro bedo ka muonyo siling bilion 1.2. Kaluwore kod andika mano mar Daily Nation giwacho ni maling'ling' ma kama ne giyango kaluwore koda satellite imagery. Ing'e ni pichni migolo e satellite. Sharon wacho ne kaluwore kod pichni mag satellite kanyo nitiere mise machung' mar ot migero mar alam kar jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi kae. Mawacho ni jatend piny Kenya William Ruto kiling'ling' ochung'ne gero kanisa mar adhai e laro mar kar jot mare mantie Nairobi kae. Makoro iwacho nang'o? Wach ma kelo penjo e katiba e pogruok e kind kanisa gi piny owacho. Iwacho ni en kanisa ma koro mise mare chung' kama chiegni gin kama ndeke mag jatend piny Kenya pie kanyo e. Ma en kanisa miwacho ni kotiek gero to dhi ting'o jalam maromo 8,000 kanyo i modhi muonyo omenda ma bilion 1.2 mana kaka isewachono. Iwacho ni seche ma od lamo mar Airi chako chung' kanyo e penjo koro entiere ni to katiba bende koro oluwo e yo makare nikech iwacho nang'o kanisa en gir jopiny kendo en kama jopiny onego bed ni dhiye to kama koro ikete cha iwacho ni en kama oriti ma ji ok donje. Koro gin jok mage madwa dhi donjo kanyo maromo 8,000 e lamono kanyo e. Koro iwacho ni kata jatend piny Kenya kopenj wach ma kamano to bende ok olose. To ka weche mane owacho machiegni Sharon to koro nyisre nyisa ni nitie gi od alam gere kanyo. Nikech ka nyocha owuoyo machiegni oko alam manitie machien kacha cha nowacho ni nitiere wach moro mar gedo moro madhi mbele mar alam ma koikore to abiro luongu mar mondo mudhi ugwedh kanyo. To koro wach ma kamano adier iwacho nang'o oseyangre kendo dhi mbele. Ma kata kikadho kanyo Sharon ibo neno ka rawere donjo kanyo ma be napenja to rawere madonjo gi gate B ka gidonjo ga ka gitimo ang'o? Kara nenre ni wach mar gedo dhi mbele kanyo ero. Mana kama Nyakwar Mgajwang', mana kaka Kizito osewacho, kanisa ma kamano iwacho ni ka obiro bedo korumo, obiro bedo koting'o kanyo ji madirom 8,000. To kaluwore kod Asetle Nyakwar Mgajwang', me iwacho ni e model mano mar kaka kanisa no biro bedo kachal. To en kanisa maduong' nikech kanisa mar mondo mi oting' kanyo ji 8,000. En kanisa nero maduong' ma bende igero gi siling bilion 1.2. To bende Kizito ma ok en okang' mokwongo ma bende koro jatend piny Kenya bende iseyo kod gero kanisa. Kane en jalup jatend piny, wach ma bende obiro bedo kwang'iyo e ite mano mar 2 Nyakwar Mgajwang'. Mane en jalup jatend piny Nyakwar Mgajwang' e kinde mana Uhuru Kenyatta nitiere telo e kom mar jatend piny. Bende iseye ni nitiere kanisa manogero Karen. Mano e kar dak. Mano mar jalup jatend piny kuma iwacho ni Karen Residency kuma jalup jatend piny dakie. Kama kar jot mar jalup jatend piny Kenya mantie Karen bende alam ne timre ahinya mane oketo mise moro kanyo ma kar lemo ma bende koro kane ji wuoyo ahinya nowacho ni kata kar Asla Center bende ibiro ket mana ger kar alam moro kanyo ma bende nowacho ni koyudo kata kar jot kanyo be ibiro ger kar alam ma bende gima koro aneno ka timre kanyo Sharon. Koro iyudo ka weche ma kamagi bende koro iwacho nang'o iwacho ni odwa neno ni okelo weche mag alam machiegni ni kar jot mar jatend piny Kenya be obede kama inyalo lam okawo piny Kenya otero kar Nyasaye. Koro penjo bende penjre weche mag katiba go ni to bende en gino ma koro dhi bedo e yo makare inywando weche mag alam, weche mag chiemb chuny donjo kod weche mag telo. Iwinjo ka bende nitiere jogo moko mogeno kuom Yesu Kristo mawacho nang'o ni weche mag siasa ok inyal riwo gi weche mag chiemb chuny. Koro waneno ka lak sechegi koro weche mag chiemb chuny koro dhi riwre gi weche mag telo kod siasa ka koro mise oseketi gero kanisa mar Adhai mipimo mana gi cathedral. Koro wageno ni weche ma kamagi dhi donjo makare nikech alam to ber. Mana kamano to bedo alam miwacho nang'o jogo maluongo ruoth duto ok nodonji. Koro bed ni iluongo ruoth to wadhi donjo. Erokamano ahinya. Tangni Kizito motelo ni osewacho ni samoro igere kod taxpayers money, mano osuru mano mar jo Kenya. Kata kamano pok oyangore Nyakwar Mgajwang' pod nono ni igere kata kod osuru kata ooyo nikech jandiko mondiko sigana ma kama mano Daily Nation, jandiko margi mong'ere kaka Ndubi Mutori owacho kanyo ni ok oyangore ni ibiro bed kigere gi taxpayers money kata ooyo. Nyalo bedo kata mana mich ma bende ochiwne. Sharon, koro akia ni nyalo bedo ni en peswa nikech chien kacha ka nyicho wanono budget, nyicho waneno ka kar jot mar jatend piny Kenya noketne chiegni milion 900 kanyo mar Kongo. To waneno chien kacha ka nosekong molok nyaka tado. Koro akia ni ma bath pesa ni bende inyalo chor kacha mar mondo odhi okony e weche mag gedo gi. Koro mago ema wabiro temo fuono mos mos mondo wang'e ni pesa mar gedo maromo bilion 1.2 gi to a kanye. Nikech kwang'iyo budget ma balang' ma bende migawo mar omenda nothicho oko chien kacha cha, kar jot mar jatend piny Kenya ne dwaro bilion 1.5 mano tamgi to bang'e budget ka to koro neno komigi chiegni milion 900 mar timo Kongo mar kar jot mar jatend piny Kenya. Koro bonono ni to pesa ni nyalo bedo ni en kony Koso en osuru mar japiny? Mano penjo ma bende pod imedo penji ka Nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, wawere gi mano tenge. E ite mar adek bende weche motenore kod thieth Nyakwar Mgajwang' nyaka sani, SHA, mano okumba mar thieth mar SHA pod kelo ng'ikruok ma koni kod kocha. Chutho chutho ni jotuo mantiere koda tuoche mago mag nyarogno kata mana mago mag kidney ma bende chunogi mar mondo mi gichul nyadiriyo. Gichulo ne okumba mar SHA Nyakwar Mgajwang' ka gidhi e od thieth to okumba mar SHA no ok ti godo. Pod dwaro mar mondo mi gigol pesa e ofuku. Pek ma bende koro jotuo nitiere godo gi okumba mar SHA. Sharon wacho kanyo ma koro midhiero ma jogo mantie kod tuoche mag nyarogno koro kadhe sitende mag piny owacho. Ma koro iwacho nang'o ni ka gidhi kanyo to koro yath idwaro mar mondo mi ichul pesani kata bed ni jogi gin jogo machulo pesa mathoth chiegni 1000 dwe ka dwe. Koro iwacho kanyo ni kaka ranyisi mochiw kanyo en mar jago moro mantie kar thieth ma Kenyatta Sharon ma owacho ni gokinyi gisechako pango line mar mondo mi gine daktari to karomo saa 8 kochopo kama koro neno daktari cha to receipt mimiye kanyo en mana ni bei monego bed ni ochulo en owuon. Miyudo kanyo kowacho ni otiyo kod siling 9,000 dwe ka dwe nyiewo yedhgo ma thiedho nyarogno. Koro ma midhiero Sharon ma ikadhe kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto to nowacho nang'o ni japiny ok bochulo pes yath ma bende nwaneno jatend migawo mar thieth kanyo Duale bende nochiwo siem kawacho nang'o ni okumba mar SHA dhi miyo nyaka japiny yath. Koro ma midhiero ma jopiny kadhe ma bende anyalo wacho ni joma okadho ni abe Sharon kane dhi kar thieth moro onyisa ni nitiere tuoche mipimo gi SHA to moko ok pim. Onyisa ni nitie yedhe minyiewo kendi kod moko ma SHA ema nyiewoni. To ka koro nochopo kama idhiye kar uso yath margi kacha cha tiyudo ka yedhe ma gindiko ni te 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 gin mago ma SHA ok nyiew koro idwa ni chul pesa kanyo. Koro en adier ni jopiny winjo matek e kar okumba ni jopiny winjo matek osiptendegi ma bende nwaneno kanyo ka piny owacho koro wacho ni osiptende mathoth okawo miriasia okete. Ka koro kata ni idhi mar mondo mi ithiedhi wuogi to koro idhi ndikri kacha ni in mang'ano monindo kanyo mar mondo mi gilodh pesa mathoth ahinya. Ma bende waneno ka osiptende mathoth ose no ochung kanyo e. Mano mohewo 30 e kaunti 13. Koro magi midhiero kod rochruok ma pod nitiere e weche mag okumba mag thieth ma bende koro ne okel kanwa wuok e okumba mar thieth machon kacha Sharon. Mana kamano kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende it gazet mar 4 gi mano mar 5 bende omi pek weche motenore kod siasa wabiro bedo kwatemo kwadhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende dhi kama yowa wang'wa. E ite mano mar 4 wang'e ni kweth mapingo piny owacho Nyakwar Mgajwang' kotelnegi kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ne gidhi e gwenge mago mag Imbo mano mar piny Kenya kama bende pod gidhi mano mar lombo jopiny. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka Kalonzo Musyoka bende ne nitiere, Eugene Wamalwa mar DPK ne nitiere kanyakla kod Fred Matiang'i. Sharon, jalup jatend piny Kenya manothechi Rigathi Gachagua chien kacha kanobiro kod wach moro ni cousins. Koro nowacho nodhi manyo cousins e gwenge mag Imbo mar Kenya ma koro nyochako manyo cousins kochakre kod Vihiga, Kakamega, Bungoma nyaka Trans Nzoia kucho ka koro imanyo cousins. Kama nyo koro nyo gintiere kweth jogo maketo piny owacho tesre. Nyo gintie kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka, nyo gintie kod gavana ma Trans Nzoia Natembeya, nyo gintie kod jatend migawo machon e sirikand Uhuru Kenyatta Matiang'i nyo nitie kanyo ma duto nyo giwacho nang'o gidwa riwre mar neno ni gigolo piny Kenya e nyororo mar telo marach kanyo e. Ma bende wach ma nyo giwacho kanyo ni nitiere kaka koro iketonegi liet mar mondo mi giyang jachung' madhi fwadho bandera mar riwruok gi e yiero mabiro mar 2027. To ne giwacho nang'o pod gin kod kinde malach ma gionge haraka mar golo ng'ama kamano. Ma bende kanyo Kalonzo Musyoka nowacho kata nogolo liek moro ni ginya bedo kod romo moro ma gibiro wacho wechego matut moting'o nyaka wechego mag golo jachung' margi. Ne gineno ni ng'ama biro golo no biro bedo ng'ano marom kuom gi duto ni margi en neno nang'o ni gigolo jatend piny Kenya William Ruto e telo kanyo. Ma wach mane gintie godo kanyo en mana ni one term, one term. Koro Imbo mar Kenya mane gidhi e Sharon iwacho ni king'iyo dag ombulu mar IEBC ni kod ombulu maromo milion 2 milion 2 217 948. Mano nonro mane otim e yiero mokalo. Ma bende king'iyo kanyo wayudo ka ogai mar ODM Raila Amolo Odinga noyudo 843,000 ka jago mane luwe ne jatend piny Kenya William Ruto manoyudo 500,000 kanyo kod 13. Koro iwacho nang'o? Kwethni nomonjo yimbo mar Kenya, mano kama Raila Amolo Odinga osebedo ga kod mbi kendo osebedo ga koyudo kura mathoth. Ka koro gitimo ma ka giwacho nang'o? Ni nenre kata ni Raila Amolo Odinga seche moko ok nyal biro chung' e yiero mabiro. Koro mano ema gimbe koro gineno mar mondo mi gimonj amonja yimbo mar Kenya, ging'iyane ka ginyalo yudo ombulu mar mondo mi gigol William Ruto e telo kaka giwacho nang'o gidwa neno mar mondo mi William Ruto kik log kendo, idwa ni olog dichiel. Warito bro neno ka kwethni bende nitie kod oteku makare mar mi jatend piny Kenya William Ruto log dichiel. To bende odiochieng' manyoro kana gintiere kod Nyakwar Mgajwang', bende ne gibiro oseyo mano ne jotelo mawuok e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya. Mano moriwo spika mar od bura maduong' ma pacho ka mano en Moses Wetangula, kanyakla kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, ma bende giwacho ni pok osekelo ber ne oganda modak imbo mano mar piny Kenya. Ang'e ni en kisera ma bende pod gidhi godo mbele. Ang'e ni campaign sie hie to pok ochako motelo ne yiero mar higa mar 2027. To ite mar 5 aneno ka nitiere moko kuom jood bura mawuok e duond od bura mano mar ODM Nyakwar Mgajwang', mano moriwo jaod bura ma Alado ma Makadara kanyakla kod jaod bura ma Gem, mano nitiere George Aladwa gi Elisha Odhiambo ma bende koro dwaro mar mondo mi Gachagua okawne okang' mano mar chik kaluwore kod weche mosebedo kowacho. Iwacho ni Gachagua osebedo kawacho wechego mabuogo arita mar pacho ka kata wechego marocho kwe kae. Ma bende koro ne giwacho ni jogo madonjre ng'anyo mago jonjore mar mondo mi koro kawnegi okang' makare. Ka koro ne gikweyo obila mar mondo mi ochiw arita makare ne jopiny mantiere ng'anyo kaachiel kod mwandu kanyo, nikech waseneno ng'anyo mosebedo chien kae en ng'anyo ma ngima oselale, en ng'anyo ma bende mwandu oselale, en ng'anyo no ma bende koro jok mawuotho awuotha kae mane onge ng'anyo bende koro imayo gigi kanyo. Ma bende koro ne giwacho weche mathoth kanyo motudre gi nyaka Matiang'i mantiere kweth mar Gachagua cha, ka koro iwacho ni en bende kaluwore kod ringre mag oganda manowit e aora ma Yala kucho ni koro idwa makne bura nikech en mane en jatend migawo mar arita kucho. Ma bende jaod bura ma Gem Elisha nowacho nang'o, gin bende kaka jogem gidwaro mar mondo mi ochulgi nikech ne gikadhe matek ka koro gweng'i inya chiewo tiyudo ka ringre mowit mang'eny ahinya kanyo aora. Koro gidwaro ni piny obed kod kwe kendo jogo ma gichich ni isiayo tulo e kinde ng'anyo gi mar mondo mi omaki mondo oluw kodgi okenge mag chik. Ma ng'ama oket kanyo mapek ahinya en mana jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua, ma gidwaro mondo mi oter omake oter e doho mondo oduokane penjo kaluwore kod mago ma ilieko ni nitiere seche moko kaka ne odonjre kosiayo ng'anyo manotimre pacho kae. Sharon, erokamano ahinya. Ite mar 6 Nyakwar Mgajwang' otenre kod weche mag doho. Bende aneno ka gazet mano ma The Standard bende nomiyo pek wach ma bende notimore e doho odiochieng' manyoro, ahinya ahinya doho mano ma Milimani mantiere buore Nairobi. Odiochieng' manyoro nitiere blogger ma bende osebedo kolal, ndache nolal Nyakwar Mgajwang' kuom thuolo mar ndalo 12 mosekadho. Ma bende wach mana nitiere oko kacha naliekre ni apisas mago kwach kiche manodhi okawe ei dalane ode kanyo mantiere e gwenge mag Kino e kaunti ma Kiambu. Odiochieng' manyoro nochiwore en owuon e doho mano ma Milimani, kendo kane ing'iyo kata mana suche Nyakwar Mgajwang' ne nitiere koda buok mathoth, ne en gi abuog rombe kanyo korwako. Mano wach mana dhi nyime odiochieng' manyoro. To odiochieng' manyoro nogono bende doho nadwaro mar mondo mi jatend DCI, jatend okwach kich mano Mohamed Amin ochopo e nyim doho, to bende nonene kochopo bende. Koro Sharon, ne en rawera ma king'iyo to ne en kod buok ahinya, kendo bende king'iye to sura manobiro godo opogore gi sura maniwacho kata ni ne nitiere godo kane pok olal, nikech kineno kata wiye bende noliel kanyo ma bende ji ne penjo ni to en ng'a manoliele kanyo e, ma bende koro familia mare nokwayo mondo odhi obed kode piny mondo mi owache, nikech Sharon seche moko nya wacho ni nodhi opondo kaluwore kod chich manochich godo ni nimanye kano oluoro ni ngimane nitie andaki kanyo e. Koro nyabedo ni seche moko ne ondhiye, to ka nondhiye to ng'eni nyanyisi ni wachne ni pondo. Ma bende wacha wacha kamano nikech sura mwaneno kanyo to en sura ma ni kod luor ahinya. Ma bende kanyo kinene kanyo e to inene ka wawach ni en kod buok malich ahinya e dho chunye, to kendo koro Iwacho ni koso nomakre kende. Koro wach nitie kanyo mar ni nondhire kende, koso ne ondhiye, koso en ng'ano manodhi adhiya to pondo kaluwore kod luoro mane entiere godo. Koro magi duto ibiro duog mar mondo mi otim ler makare e doho, mondo mi doho koro ng'adane. Nikech nwaneno chien kacha ka koro doho nochiwo chik mager mar mondo ochiwe kongima kata ka ngimane onge kanyo to ochiwe. Koro bang'e no to nwanene ka nochopo e doho. To gima duong' mwaneno kanyo ni en jagono ma chunye obuok. Erokamano ahinya. Bende nyakoro Mgajwang' kotenore kod mana ng'eni weche mag doho pod dhi mbele nikech odiochieng' manyoro okinde mago mag familia mar Ndiang'ui Kinyagia nokwayo mar mondo mi kik obila kata mana make weye mondi nikech iwacho ni okil kamaloka mar familia nadhi lero negi weche mabende osebedo kata mana kadhi nyime. Kata kamano ang'e ni wach ma kama to pod nitiere koda penjo mang'eny malo kata mana duoko nyakoro Mgajwang'. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende waluwo ni machiegni odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Kakoth e county mano ma Homa Bay, Albert Ojwang' ibiro bed ka iyiko. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka ringre mare nomol kawuok Nairobi kadhi e gwenge mago mag Homa Bay. Kata kamano, rowere nokwanyo sanduku lep lep ka gichomo godo stesend obila mano ma Mawego. Kinyalo paro kanyalo duoki chien nyakor Mgajwang' e kinde ma bende nodhi mak Albert e dalagi. Kano make stesend obila mano ma Mawego e county ma Homa Bay kama bende notere mokwongo kapok nokele bure Nairobi ka e tesend obila mano ma Central. Odiochieng' manyoro nwaneno ka tesend obila mano ma Mawego bende notia mach. Rowere mana igi nigi ich wang' kaluwore kaka Albert Ojwang' notho ka bende gidwaro mar mondo mi oyud ratiche. Noting'e kanyo motere nyaka e tesend obila mano ma Mawego. Wach ma kamano aneno komi pek e ite mar abiriyo. Sharon, magi wach ni rowere ma chunygi chwer kod ich wang' malich ahinya kaluwore gi tho mar owuodgi Albert Ojwang' mane otho e lwet obila e buore Nairobi ka mana kaka asewacho no motelo ne okwanye dalane dalagi nokwanye mana seche mag migago oseket chiemo piny mar mondo mi gichiem koa e puodho. Sharon nok ong'wenyo kata kuon mondo mi oter e dhoge to jogo okawe lep lep ochim kode ka stesend obila ma Mawego mana kaka iwacho no. Koro kaniduoke dala niduoke ka koro en ng'ano ma koro ngimane onge nitie sanduku. Ema rowere tuor ne odhi mar mondo mi koro orwak ringre ne to gima ne gitimo mokwongo en ne gigeng'o nyamburko manoting'e seche matere dala ka koro ne gikawe ma wuotho kode maloyo kilomita 3 nyaka stesend obila no ma bende nwaneno tulo kanowuok kanyo nowang' station no mach kanyo ma bende koro giduogo gikawo ringre giwuotho godo ma bende nitere e skul mar mondo mi one ringre mano gima nok otimre. Ne gichwe ma gitere nyaka dalagi ma bende rowere moko ne wacho ni noselemne Nairobi ang'o kendo midwa lemne kanyo. Ne gitere nyaka dala kanyo. Koro rowere ni kod ich wang' malich ahinya nikech ma rawera motho e lwet obila ma bende mae mo koro wanya wacho nang'o okelo momiyo gimonjo nyaka station obila no. Koro odiochieng' ma kawuono ikowo Albert Ojwang'. Koro Ojwang' ageno ni yik mare dhi pong' malich ahinya nikech en kanyo ma bende koro rowere ni kod ich wang'. En kanyo be ma kata jogo madhi loso, jogo ma jotelo apani ji dhi wuoyo ka bende otang' ahinya nikech rowere gi e lak seche gi gin kod ich wang' ahinya kaluwore kod weche mag nek, weche mag ndhicho ma ka gi kacha matimre pacho kae. Koro anyuola nwaneno kaka chunygi ojony nikech nyaka ne wuodgi tho Sharon gin jogo mosebedo kod dang'ni ka gi kacha ka gidhi e doho ka gimanyo ratiro ka gitimo chenro mag kopo ma omiyo bende kata kineno wuon gi nojony ahinya ma bende en bende kane okwayo rowere mar mondo mi koro migi owenegi aweya thuolo gi ter wuodgi dala to rowere ne odagi winjo wachgi ma bende kane nitie nyamburko kacha niwinjo kowuoyo ma bende nowacho ni jaod Ojwang' ol ahinya asayou weuru mede olo unya mede olo ma en bende chunye chodi. Koro jo familia ni okadho kama tek Sharon machop nyaka odiochieng' ma kawuono mikowo Ojwang' ni. Ang'e ni chenro ma kama biro bedo kwa luwo achiel kachiel e kinde ma bende iko mare biro bedo kitimo. Ang'e ni ik ma kama biro bedo ka ywayo jotelo mopogore opogore chutho chutho te gwenge magwa mago mag Kaluo. En ik ma bende jafwambo marwa Ali Abich nitiere kono biro bedo kaluwonwa achiel kachiel. Kopogore gi mano, nitiere bura ma bende e ite mano mar aboro nitiere paro mano bila mobedo sponsored gi jaod bura ma Teso North mano mong'ere kaka Oku Kaunya. Mano mar kelo lokruok mopogore opogore e sekta mano mar arita chutho chutho to ne obila e pacho kae. Ang'e ni kinde ka kinde osebed kimanyo lokruok mopogore opogore ne obila. To obila moka donjo e kar tiegruok mano mar obila, aneno ka gibiro bedo ka giwinjo wega, po nono ni paro ma kama ibiro bed ka ikadho olokre chik. Sharon, ma paro ma kokadhi to koro weche mag choro gi lemo iwacho ni nyalo bedo e yo makare. Nikech jaod bura ma otero paro mar chik kama iwacho ni paro mar chik ni kokadho koro biro bedo ni higa 4, higa ka tok higni 4 to gichorore e lemo ma ka gichako kaka corporal kanyo to koro en lemo machore achora kuom higni 4 ma nyaka chop kinde ma gidhi e rutaya ka gichopo higni 62. Giwacho ni ma wach matimre e lweny kucho. Ma lweny kucho weche mag choro jolweny e lemogi, iwacho ni en wach madhi mayom, wach maonge kod chochi kod ng'ukni kod achiedh nade ma odhi adhiya mayom kamano. Tiwacho ni kar obila kae to choro gi lemo bedo matek nikech inyalo ka seche moko ng'ato en obudho abudha ochung' mana kar tiende ok chore lemo. Moko ichoro to moko ok chor. En ogure mana kar tiende. Koro paro machiegni kodhi okadho to obila moro amora tok higni 4 en to koro ochore achora lemo nyaka chop nyaka kuma koro retire mochop kata e ngas mogik malo kuchocho. Koro magi wechego ma bende iwacho ni biro miyo obila mago matindo winjo wega tijgi nikech sama ichori lemo bende ka iwinjo maber. To ka in ichung' achung'a kamoro ma kata jago mathin ma obiro donjo bang'i ma bende ingo kod higni biro makadhi to iwinjo mana ka in kod gine dho chunyi ni to ata abet nade ma koro achung' achung'a kar tienda ni. Erokamano ahinya. Nyakwar Kajwang' chon ka inyalo paro chapat ne en chiemo mogen ahinya. Ne en chiemo manichamo e nyasi mopogore opogore. Chutho chutho to nyasi mag Christmas, iwacho ni New Year, e kinde manirwako higa gi mamoko. Kata mwalo tinde chapat, ichame achama aoyaye. Nikech iwacho ni chapat kata kintiere bure ka, kata ibed e gweng' mintiere. Iwacho ni kokichame tinene kama iuse. Kokinene kama iuse to inyalo nene kata mana kamoro amora. Koro penjo ni chapat adi? Ok omondi kizito chapat adi minyalo chamo nikech iwacho ni how many is too many. Sharon, chapat omera ka pod oliet. Inyalo po kata kikadho 3 midhi kata mar 4. Mano ka pod oliet. Seche moliet no mit to ma Koro jolony e weche mago mag chiemo makare, mago nutritionist, wacho ni chapat kiloso ok onego bed ni iloso gi mo mang'eny, mo mang'eny ahinya. En asigana malombo wang' ma gindiko kotenore kod chapat ka Nyakwar Kajwang', nikech tinde chapat en smocha, to en ang'o, tinde chapat iriwo nyaka gi chiemo mamoko. Iwacho niya, chapat no kok iwinjo tikne kata kok ineno odiochieng' to in ng'at monego bed ni koro ilemone nikech chapat sani nitiere kamoro amora. Aparo kata odno ma Juma nyalo kadhe ma ok otede chapat, bende koro nyalo bedo abeda ni to weche ni nade, koso weche mag ochumi omiyo chapat ok tedre e odno. E kinde machien chapat nwachamo mana chieng' Christmas, kata ka welo modhial biro, eka inya bilo e chapat ni chame dho welo modong'. To Gelax sechegi en mana chapat, en chapat ma kata jatend piny Kenya William Ruto nochiko ne nyithiwa ma Nairobi chapat. Weche mag chapat ga kia ni bosechopo, kinde dhi koro akia ni Masin be noyudre adier. Akia koda Sakaja ma pok oyudo masin oted chapat. Mana kama Nyakwar Kajwang', wandisom sigana mano malombo wang', kata kamano jolony e weche mago mag chiemo makare to jiwi mar mondo mi kiloso chapat e odi kanyo, kata mana kiloso ne oganda mago miuso, kik iti gi mo mang'eny. Mo mang'eny bende kelo midhiero ne del. Kopogore gi mano, ite mano mar 12 aneno ka gimiyo pek weche motenore kod somo. Duol mochung' ne penj e pacho ka mano mar KNEC bende wacho ni gisani koro gibiro bedo ka gichiwo center. Iwacho ni giketo center moro makende ma bende gibiro bedo ka gitiege jopuonje mano kotenore kod kaka inono penj e kinda mamoko. Wach ma kama aneno kanyo ka gichiwo tipo mano mar jata chenro mano mar KNEC mano mong'ere kaka David Njengere. Sharon, magi wacho ni thuolo no ochiw ne jopuonje duto ma en mana ng'ano madwaro ok nochun gi. Koro ochiw olos kuonde mag tiegruok mondo mi gisome gitime somo weche mag penj, kaka inyalo non penj, kaka inyalo rit penj duto te motudre kod penj kanyo e. Ma koro jopuonje duto yawnegi thuolo ma kamano mana moyie ok nochun gi. To ahinya ahinya mago mag CBE, competency based education. Koro gik ma kamagi ber bende gimedo lony, japuonj bedo kod ng'eyo nikech kit somo mobiro sani ni Bende ojuko jopuonje moko kane nitiere kit nyasomo machon cha. Koro gik manyien kodonjo ka tiegruok ma kama obiro, to donge gidhi adhiya gikwany gibed godo mondo mi weche mag somo odhi makare. Mana kamano. Nyakwar Mgajwang' adwaro mar mondo mi wawegi kanyo. Wamulo na gazet mar The Standard Kizito, bang'e to walor nonro mar gazet nikech aneno ka dakika 5 osekadho tok saa 1, nego bed ni adonjo gi twak mokwongo e chenro mano mar opiny. Gazet mar The Standard Nyakwar Mgajwang', weche mag menyo mar Albert nwaselose e gazet mar The Daily Nation nikech wang'e ni Albert odiochieng' ma kawuono ibiro bed kitimone kopo mogik ka bende ibiro bed ka iike e dalagi mantiere Kakoth e kaunti mano ma Homa Bay. To rawera ma bende aneno ka mano mong'ere kaka Ndiang'ui Kinyagia, en bende wachne nwaselose. Standard no gimenyo mana weche 2, mano mar Ndiang'ui kanyakla kod mano mar Albert. Samoro manineno mana samoro wang'i omako Kizito kapok watieko nonro mano mar gazet. Sharon, kawuono weche thoth ma bende waneno weche ko nitie kor kalam kocha, weche nitie kod nek ma ka gi kacha, rocho ratiro mag oganda. Koro weche ma kamago to bende ma odiochieng' ma kawuono Albert Ojwang' jago manotho e lwet obila iiko. Koro ma bende mawacho nang'o, nyara chiero go bulo tucho. Bulo go tuch kanyo nikech koro ngima oganda koro lal aoyaye. Ma bende wanyalo wacho kanyo Sharon en wacho nang'o, ratego mako dhiang', rachiero logo komiyo wang'e. Dibed ni Gachagua mako dhiang', jok mantiere kweth kode ka koro moko logo mana komiyo wang'e nikech kwanene to en ma koro keto kweth cha ni kod mbi motegno ahinya. En ma koro keto piny owacho tesre. Kwapime kod kinde mane Kalonzo ne nyalo loso romo, nok chal kod mantiere kinde ma Gachagua koro loso romo. Koro mano wacho nang'o, ratego mako dhiang', rachiero logo ko miyo wang'e. Kamano kaka watieke Sharon. Mana kamano, agoni erokamano ahinya Eric Kizito. Nyakwar Mgajwang' bende wapar ni nitiere jatugo ma bende nolalo ngimane odiochieng' manyoro e masira mago mag apaya ne fans mago mag jo Liverpool. Nitiere jatugo mong'ere kaka Diego Jota ma bende nolalo ngimane odiochieng' manyoro kaluwore kod masira mano mar apaya manotimore e gwenge mago mag Spain. Gima lit Kizito nolalo ngimane mana jumbe manok tok kanoriwo keny, notimo arus gi minode kanyo. En wach moro malit kendo mos pod dhi ne anyuola mare kanyakla kod fans duto mago mag Liverpool. Kata kamano yienwa mar mondo wamake gi kanyo kor Mgajwang' dakika osekadho 8 tok saa 1 mar okinyi. Ka yo matin adonjo na gi twak e chenro mano mar opiny. Rowere dwaro ang'o? Mano e penjo maduong'. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Thunda Kumar. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet ka ikinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jwang' dakika en 15 tok saa 1 mar okinyi. Machiegni twak marwa okinyi makawuono chenro mano mar piny matayi nyinga Sharon Ong'aw. Okinyi makawuono nyakorongo jwang' posters nwaseke mbui magwa chakre odiochieng' manyoro. Manyiso ni kaniseneno posters makamago ing'e thor wach mwadwaro lose. Kok ing'eyo okinyi makawuono chenro magwa wamulo rowere, chenro mar piny kanyakla kod mano mar mbaka oromo. E chenro mar piny, penjo mapenjo en ni ang'o ma rowere ma pacho ka dwaro? Nyakwar Ngwajonga teri chien chieng' tarik 17 gi chieng' tarik 25 mano mar dwe mar auchiel mar higani. Nwaneno ng'anyo manotimore e pacho ka. To ng'anyo go duto te Nyakwar Mgajwang' nwaneno kanyo ka rowere mopogore opogore nochiel koda magina ma bende onegi. Kopogore gi ma Nyakwar Mgajwang' bende kitimo rapar mano mar ng'anyo mar tipo manotimore higa mokalo. Bende nwaneno kwan mago mag rowere ma bende nolalo ngimagi e ng'anyo makamagi. To kuom magi duto, wang'e ni ng'anyo makamagi ka oganda dhiye moriwo nyaka rowere ma bende tiso kaka Gen Z. Wang'e ni gin ratiro mopogore opogore ma bende gidwaro. Nyaka chop sani kaluwore koda ng'anyo makamago, bende ber osenene. To en ang'o ma bende rowere dwaro? Ahinya ahinya kaluwore koda thoe mopogore opogore ma bende waseneno e kind thuolo ma bende okadhoni. Kuom ranyisi Nyakwar Mgajwang' ang'e maluwo odiochieng' ma kawuono en rawera mong'ere kaka Albert ma bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iiko e gwenge mag Kakoth e kaunti ma Homa Bay. Kariuki bende chieng' wuok tich mar juma nitiere rawera manochiel koda magina chieng' tarik 17 mar dwe mar auchiel ma bende noyang bende ni otho e kar od thieth mano ma Kenyatta ma bende iko mare ibiro bed kitimo chieng' tich abich mar juma mabiro. Omiyo kiny ma kawuono en mana mbaka mwagoyo. Wagoye e studio to bende wagoye kama intiere. Somnwa paro. Iornwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui magwa mag oganda bende wabiro achiel kachiel. Abiro bedo kasomo otego kwadhi nyime gi twak marwa. Okinyi ma kawuono an gi rawera, to antiere gi janyuol, to bende antiere gi bishop. Wawinjo ane bende duond kanisa ei weche gi duto te. Achako ane gi rawera mong'ere kaka Felix Nyadua ma bende en rawera to bende weche mag siasa bende ochiegni godo. Felix arwaki machiegni. Okinyi ma kawuono ichopo e lo rowere. Ago erokamano kendo aduoko ne Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo ma kawuono. Gi nyinga kaka osewachi, joma kia gi nying mar Felix Nyadua, iluonga ni kaka. An a youth leader e dala mar Dagoretti South. To kawuono Nyasaye nopango ni wachak wawuoye gi wa vijana kokalo e Ramogi TV. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwar Mgajwang' bende antiere gi Jacqueline Okir. Jacqueline bende orwako ogude ogute mopogore opogore. Jacqueline bende to nawach ni nya kanisa, en janyuol, to bende Jackie bende en jaocho. Jackie arwaki ni machiegni. Chiemo makare? Achiemo makare Sharon. Agone Jehova Nyasaye erokamano gokinyi ma jaber mosechako yawnwa. Kendo amoso jokanyanam duto kamoro amora ma gintie ma uchiewe ni uchiew nadi. Jogo makia an Jackie Okiri kaka uwinjo no, ajanyuol, ajahocho, ajatich Nyasaye. Moloyo duto kawuono wabiro ka mondo watwak e mbaka maluwore gi gigo matimore e ngima nyithindwa. Kawuono adwa wuoyo e lo nyithindwa. Kaka janyuol. Kaka janyuol. Erokamano ahinya. Bende duond kanisa biro bedo kwawinjo godo Bishop mano mong'ere kaka Ageng Sioto achiel kachiel kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Bishop en Bishop Agwings en bishop mano mar kanisa mong'ere kaka Holy Trinity Church in Africa mano diocese mano ma Masago Central e kaunti ma Kisumu. Jatich Nyasaye ibiro rwaki machiegni. Oh, erokamano ahinya, erokamano ahinya, erokamano ahinya Sharon kuom rwaka kendo mondo aduog kendo e Ramogi kawuono. Ago erokamano mondo wabed kod rawera Felix kaachiel kod nyadendi Jackie. Erokamano ahinya kendo Nyasaye mondo machiegni. ogwedhu ahinya. Erokamano ahinya. Ang'e ni ibiro bedo kiloso kotende kod duond kanisa. Achako ane gi Felix. Rowere ma pacho ka dwaro ang'o? Ang'e ni penjo no en penjo ma iye lach. But udwaro ang'o? Weche ng'eny chakre higa mokalo jopiny wan kaka vijana waol gi telo mar agoko. Koro chike mag Kenya bende wadwaro ni serikal olu. Koro magi e gik mabedo ka lit nikech iyudo ka wa vijana gionge tich. Wa vijana gi gisomo to pok omigi thuolo mar yudo tich. Iyudo ng'ato sa nyaka notiek skul osetieko 10 years oko to pok oyudo platform minyalo miye mondo gima nosomo otinego jopiny. Kwachako gi job mayudore e Kenya, gini ok en ndalo Ruto kende. Ma sida mobedo ndalo kata kapok onyuolwa. Wayudo ka ji vijana moyudo gi tich tek. To sani bende gima changamoto maduong' sana kwa vijana iyudo ka tije te ing'iewo. To wa vijana onge jonyuol sani man gi pesa manyalo golo 500,000 ng'iewo ne nyathine tich. Sana sana recruitments mag police gi, obed KDF, obed prison. Iyudo ka tich ing'iewo. To onge tich masani sani inyalo ng'iew e sekta mar military gi police matin 500,000. To onge janyuol manyalo golo keto nyathi nikech oneno ni pesani moloyo otimgo biashara moro onyalo puonjogo nyathi machielo. Koro mano changamoto machielo. Alafu tije masani serikal ketonwa e mtandao, online jobs, you apply through online, ni submit detail, documents magi e mtandao mondo ibed shortlisted. Iyudo ka tijegi te kiketo e mtandao, iyudo ka oketi to tijegi jogi osakawo. Koro onge tich moro amora mabedo recruited online. Nitiere kaka government omanipulate Kenyans. Ka olando tich moro, to tijegi nosakaw wa vijana. Koro wa vijana time gi bedo ga wasted. Iwuondo gi ni apply uru tijni, tich nitiere e mtandao, dhiuru e website machalo kama, submit oboke magu mondo ubed shortlisted. Wa vijana kotimo magi, to en mana waste of time, ok giyud tich. Machielo bende, gimoro ni white collar job ni, pod en ni nyaka ing'e ng'ato. Ma bende sando ji. Samoro onyuoli e family ma onge ng'ama inyalo ng'e. Koro in tich onge. Koro wasa dino ne vijana ma high potentials man gi capability manyalo deliver ne jopiny ok nyal yudo tich. Kata kiduogo gi dara mar siasa ka, kata lugowa ka, kijana moro amora moromo telo ne kata oganda ne, manyalo, man gi ability mar leadership, ok nyal miye chance. Irango niya, ng'ama ting'o bade, nyaka bi ting' badi. Ma kok oting' badi, kata siasa ka bende ok inyal donje. Koro magi changamoto ma wa vijana kale, emomiyo ka wach moro wuok matin ni vijana idwa restrict kata ng'ato golo fununu moro ni wa vijana wadhuru wa demand right marwa e pap kuchocha, iyudo ka vijana te wuok. To giwuok oko kar romo margi. To kinde ma bende giwuok nyaka rom Gajwang' bende waneno ka masira bende jukogi kanyo. Jonyuol bende koro yudore kama tek. Jackie nitiere ka elo jonyuol. E kinde mosekadho waseneno kaka jonyuol ywak malit e weche manyien. Janyuol en mana ot kia ni nyathine ma rawera nochopo kata mana e ng'anyo. En ichopo ne mana ni nyathini cha nochwad koda magina. En nitiere e osiptal noyudo hinyruok. Entiere mochari ni notho. Waneno kaka jonyuol ywak malit oko kae. Diwach nang'o? Sharon, kada wuoyo jonyuol, jonyuol ywak adieri. En ni waywak, kendo en lit ni bang' higni ma nwaseyudogo gimiluongo ni independence. Ni kata sani pod nyithindwa inyalo negi ka lee e yo mok owinjore. Awinjo ka muma moro wuoyo e kitabu mar ywagruok, Lamentation, 3:51. Wacho ni gik maneno miyo chunya kuyo ne gik matimore ne mon duto mar dalawa maduong'ni. Adieri makende ni gik mwaneno miyo chunywa kuyo kaka jonyuol. Taparo ni Yesu bende nonyiso min mare ka ywage ni kik iywaga to ywaguru nyithiu. Mano gima dwaro ni mondo uwinji. Adieri ma kawuono ni waywago nyithiwa. Waywago nyithiwa misando, nyithiwa minego, nyithiwa mitamo e ratiro margi. To ji ok oseng'eyo ni nyithindogi dwaro ang'o. Nyithindogi dwaro mana joma chiko negi itgi. To chiko itni osebedo matek. At the same time, nitie jok mosekawo advantage mar nyithindwa. Nyithindo ywak nikech kech ma nyithindo nigo. Mokwongo. Majority of nyithindo graduate every single year. Nyithindo graduate to tije onge. Nyithindo nobedo promised gi government. Gik mano promised gi ok osetimnegi. Koro nyithindo hinyore. Tadieri makende ma ji nyaka kuong yiego mokwongo ni the number of youths ma Kenya mabedo koro jobless ng'eny maingo umati kata mar ng'ata ng'ata e Kenya ka. To mano kung'iyo udhi yudo the root cause kata Egypt kata South Africa kuonde ma useneno ka nyithindo ma youths ma jobless bedo mang'eny definitely bedo ga gi kuka aina gi. To nyithindo ok onego negi, nyithindo ok onego tame tichgi. Kata mana demonstration constitution wa oyie mano. Ka watime in a manner way there's nothing wrong with that at all. Koro gimomiyo inego nyithindwa pok wang'eyo kaka wan jonyuol abiro ka an e lo jonyuol. Nadwa ni nyithindo mondo chiknegi itgi. Joma nie telo government kindly. Chikuru itu mondo uwinj ane gima nyithindo dwaro. Weuru nego nyithindo kale. Nek it's not a solution. Makogi it's not a solution. Nyaka chieng' nubed piny mubi e gimiluongo ni dialogue. It's when kwe biro bete. Jehova Nyasaye wacho ni aweyonu kwe mara. E John 14 matindo 27. To kwe biro bedo kuma kwe nitie. Kama kwe onge kwe ok nyal bedo. To kwe biro through wuoyo gi loso gi chopo kamoro. Omiyo akwayo government ni janyuol makende it's so unfortunate ni kawuono waiko rawera ma nyathi min achiel gi wuon achiel ka wang' motho. To kawuono iike. Ok nikech okwelo, ok nikech oneko, en gima lit ahinya ne janyuol. Next week wa plan iko moko. Remo osechwer moromo, oseromo. Awacho ni oromo e lo jonyuol, remo oromo mosepukore e pinywa mar Kenya. We have to come up with a solution. Let us talk and come to agreement. Find a solution for this. Erokamano ahinya to bende kaka janyuol bende ibiro bedo kinyisa ni solution kata mana solution nyalo bedo ang'o ne piny owacho ma pacho ka ahinya ahinya kaluwore koda dwaro ma bende rowere osebedo ka nitiere godo e pacho ka. Nyakwar Ngajwang' yiena mar mondo mi arwak Bishop. Bishop kintiere e kaunti ma Kisumo, duond kanise, kanise bende kinde ka kinde bende samoro osebedo kata mana kiseyo ni gisebedo ka giling' e weche mamoko. Kata kamano tinende nwaneno ka kanise mopogore opogore bende nowuok oko ka bende giseyo weche mosebedo ka timore e pacho ka. Karwaki e twak Bishop, mane madimedi? Bishop, kintiere e kaunti ma Kisumo, akia ni biwinjo adier koso en ng'ikruok mar duol. Yes. Erokamano ahinya. Yes. Koro arwaki. Oh, Okay. Sharon awinji. Inyalo mana dhi Gima adwaro mondo mbele. awachi mokwongo watimo mos ahinya ni wawuoyo kawuono ka wan gi kuyo maduong' ahinya nikech waiko achiel kuom rawera kaka winjo ka nyadende Jackie owacho ma en Alfred Ojwang'. Ok Ojwang' kende to wan kod joma ng'eny kawuono ni ma gin rowere mano onegi nikech ne gitemo dwaro adiera margi e Kenya kani. Bang' chiwo mos mara, Sharon, adwaro mondo awach ni adwaro loko, adwa loko penjo mari mondo wapenj ni ang'o ma rowere ok dwar. Nikech kwa wacho ni ang'o ma gidwaro to samoro waparo ni gidwaro these things for their selfish interest. But ang'o ma rowere ok dwar? Sharon, adwaro mondo awachi ni rowere mwawuoyo kuomgi mwawacho ni iluongo ni Gen Z gi gin nyithindo manonyuol between 1997 kaachiel kod 2012. And nyithindo gi gin nyithindo mosedongo ka gidongo very fast kendo gin digital driven. E ngimagi duto gima duong' ahinya ma ok gidwar en gima waluongo ni hypocrisy. And hypocrisy ni wasedak go e piny ka, ka wachako e utewa, ka wan go e kanise kuonde ma wantie, ka wan go e loch mar piny. To nyithindo gi nenowa ka this hypocrisy is there and is really increasing. Yesu Kristo owachonwa e kitabu mar Mathayo 23:27. Abiro some gi dho Kisungu to Sharon biro loko gi dholuo ni woe to you teachers of law and Pharisees, you hypocrites who are like whitewashed tomb. My state ma wantie Sharon, kawuono ma wantiere ni. And nyithindo gi osetemo mondo mi giumwa every time to we keep on practicing hypocrisy. Wan joma wuondore. Wan jonyuol wuondore, kanisa wuondore, sirikal wuondore. Ka wadongo all along, wawinjo kosik kiwacho ni nyithindo gin jotelo makiny. Kendo the word jotelo makiny ema wawinjo ka kinde ka kinde wacho ni nyithindo un jotelo makiny, nyithindo un jotelo makiny. Kadwaro mondo awachi Ni kanisa pok oling', kanisa osebedo kawuoyo. And sama kanisa wuoyo kod duol maduong' ka kinde ka kinde giwacho ni nyaka adiera bedi. Sharon nawacho ni ananwoyo kawuono be. Ni wawuo seche mang'eny wakawo the other side of a group ma kamoro are sleeping with the government of the day to waweyo jogo ma are out mawuok oko mondo okedi kendo wach adiera ne piny. And mano emomiyo wawacho ni number one, these children do not want hypocrisy. And hypocrisy mosebedo e piny ka oseromo, and I'm telling the government, I'm telling the church, I'm telling the family that if they are not careful, they are not going to escape this time round. We are not going to escape. Nyithindo gi are tired with hypocrisy. That is my opening remark. Erokamano ahinya jadolo, erokamano ahinya. To kata mana kamano Felix, kwaloso, bende aneno ka ote mopogore opogore bende osedonjo. Mamoko masiyo rowere, mamoko bende siro rowere. Chutho chutho, to kaluwore koda ng'anyo ma bende osebedo katimore pacho ka. Ng'anyo kanochako Nyakorom Gajwang' e higa mar 2024. Inyalo paro ng'anyo mano mar sundo piny owacho. Kaluwore koda finance bill, mano paro mar chik mar higa mar 2024. Ne en ng'anyo manochakre makare. Nyaka sani king'iyo kaka ng'anyo osebedo kadhi, kalokore diwach nang'o bende en ng'anyo mana Gen Z rowere na nitiere godo intention mana nitiere chon cha koso? Adieri mar wach, an kaka kijana to an gi youth blood, emomiyo ng'anyo gi te pok akoso. Yudo moko iwacho ni mok marwa kaka joluo kik wadhi juoto luo, tiyudo ka remo cha pod ywaya dhiye. To gima duong' madwa ni akon jopiny ma gikia, ng'ama ng'at madhi e ng'anyo e ground kacha, nitie gik mang'eny mwa witness. Wayudo ka ng'anyo maler mar genuine mar wa vijana ni, politicians odonje. Politicians gin joma get opportunity. Koro kanyo ma gineno opportunity margi mar uso sera margi. To kata kidhi gidhiye, ibo neno ka nitiere pogruok maduong'. Kine ground kanyo, a politicians yudo ka tek mondo mix gi Gen Z. Nikech intention marwa bedo ga mopogore. Iyudo ka kata ji ok pay attention. Like last time nwaneno Eugene Wamalwa, ng'ato kaka Kalonzo nobiro, to ji nokomiye attention sana. Kata Babu Owino nobiro, to Babu Owino chalo kaka Gen Z. Ineno momiyo ne ji omiye, ineno ka difference nitiere. Babu Owino nobiro e ground, to vijana norwake, which means en gi blada mar youth cha, en genuine. Kwachako warango, nitiere ng'anyo mar ariyo mar Albert Ojwang'. Maandamano mar ariyo no, kata kurango nitiere pichana moro trend kanyo, ka wagore, warakore gi goons. Iyudo ka onge kama ne wanyalo riwre gi goons gi, nikech joka ochulgi gi pesa, gibi giketh gima wa vijana opango. Tiyudo ka ok wanyal dhi kanyakla, chalo mana pi gi mafuta. Wa vijana wuok genuinely. Gik momiyo giwuok oko en clear, ng'ato ang'ata nyalo understand. Kata kiwinjo ka message en clear, gindiko boke, gindiko e lepgi. Kendo gima gigogo koko. Gima adwa nakon jopiny mokwongo ni wang'e wa vijana masani, gipogore gi wa vijana machon. Wa vijana masani kirango system mar education margi, buge ma gisomo, buge gi condemn telo mar agoko, gi condemn dictatorship, gi condemn kaka jatich ruoth owacho. Wadwaro telo man gadieri, telo man gi accountability, man gi transparency. Wadwaro human right mondo otigo kaka To bende ineno owinjore. kaka nitiere rowere ma samoro itiyo godo mano mar dhi rocho ng'anyo mosebedo katimore. Kaka iwacho ni samoro nitiere buore Nairobi. Aparo ni goons nowuok chieng' tarik 17, mano kinde mana rowere owuok oko kadwaro ratiro ne Albert Ojwang'. Yes, ne gin wa vijana mochul, to bang'e iyudo ka gimoro amora mopang e yor tulo ok dhi ga kare. Emomiyo bende bang'e nodhi fununu nodhi owuok mane gihulo ng'ama nochulogi. To gima nitiere niya, wa vijana gi, magi joma somo ma imiyo gi sani, mane gisomo sani, chakre ik Matiang'i, iyudo ka system ni condemn bad leadership, o condemn abduction gini gi. To magi gik ma sirikal ok dwa winjo. Mondo giwinj wa vijana ma sani tek, nikech system ma nyithindo gi odhiye opogore gi system mane gidhiye. Koro giparo niya, ginyalo rito Kenya gagoko kaka Moi notiyo cha. To mano ema tamore, emomiyo ineno ka tungni wuok mang'eny. Rang kaka skunde iwang'o. Ibuwinjo ni ah, kata ka god bura omoko mach kucho cha to Mbita omoke to Sori omoke to Kisumu Boys omoke to Nairobi ka boliel. En gima luwore within one week. Ichake gi skul achiel to oluwore. E mana kaka bende ineno ka sani ng'anyo ni ochako. Ng'anyo ni ok nyal rumo sani. Gima ne maber mane serikal otimo, jatend piny owacho onego otim. Nowuok oko to o make kata promises manomiyo jo Kenya kaka nochako cha. Kane omanyo siasa, nowuok oko kendo notiyo gi campaign mar stopping abduction mar wa vijana. Tiyo gi police e nego jopiny. To mae wayudo ka nokorumo. Kare macha ne en mana lugha mar donjo e serikal. Sani odonjo. To sani ma koka en ema o break the history e yor mako wa vijana. To onge yo minyalo sort issues mar wa vijana gi kidnap gi gi host gi. Kasto wang'eyo ga ni maandamano kata en e chik to onge kama oyiene ni mar mako wa vijana. Nikech ka iyudo ni wa vijana moro ma condemn serikal en nyaka make isoye od ang'ech. Iyudo ka vijana madwa wuoyo madwa condemn gima serikal timo marach en imake. To magi e gik marach nwa. Nikech wang'e ni weche mag abductions bende nitiere vijende ma nyaka sani nyakwar Mgajwang' bende ndachgi jonyuol kia kata mana ni kanye. To Jackie, jonyuol bende aneno kata mana kiseye mbui mopogore opogore ni e kinde ma bende jonyuol manyo ratiro ne nyithindgi mosetho. Nikech wang'e ni ratiro weche mag doho to gin gigo eko mayware. Nyaka sani dong' kata mana kes. Bura mar Baby Pendo jonyuol mage pod manyo mana ratiro ne nyathigi ma bende nonegi seyo ne obila. Nyaka sani bende iseyo ni bang' nyathi kata rawera kosetho kata mana e maandamano kuom ranyisi, janyuol neno kidhi din wang'e kanyo gi omenda ni kaw ma mar mondo mi okonyi. Wagero ni ot, ikaw godo ma. Is it a way of silencing? Jomoko neno ni chal ka gima koro jonyuol iumo dhog-gi. Kata mana ka piny owacho neno kata mana Ministry of Health, migawo mochung' ne weche mag thieth. Bende noseyango ni gibiro bedo ka gichulo hospital bills ne jogo eko mane oyudo hinyruok gi mago ma bende nolalo ngimagi, mago mag ng'anyo. Is it a way of silencing kaka janyuol? Yes, jonyuol itimonegi mano. Tanyalo wacho ni nitie dholuo moro mawacho ni ya Sharon, kia kelo chandruok. Kia kelo chandruok. Mano ng'ama itimone mano. Adwa nyisi ni kata in janyuol miwito nyathini, kata ng'ato miyi pesa marom nadi, kata ogerni ot maber machalo nadi, ok nyal romo gi ngima dhano. Ngima dhano, mondo inyuol nyathi michak ipidhi mochop morom kuma noromeno. For example, mane ni gachiel kaka wuon Ojwang' gi min Ojwang' ma koro osekawo. Jaod Ojwang' odong' kacha nono, nyathi Ojwang' odong' maonge wuoro. Ere kaka pesa no dhi konyo mano? En gima timore anene. Kata an asenene kaka janyuol. To mana kaka nyisi ni kia kendo chalruok. Nikech mano chalo gima waumo richo. To wa encourage gimoro aina no. It's like adwaro ni kiny nyathi machielo chako tho. Kata kiny ochako nigi ng'ama chielo. Let us, Muma nyisa niya, ni let your no be no and let your yes be yes. Don't be lukewarm. Ka gimoro rachni to we obed no rach. To kober to we obed no ber. Omero wawe uru umo richo. Wang'i kaka wanyalo golo gino gi kukune mondo otieke completely. Kech kata wach Nyasaye owacho ni ka nitie ng'ato ma yudo kata wadu kata nyameru ma janek e dieru, to ber mondo lweti ema mondo okuong ogoye kata onege, oyieni mano. Manyiso ni gimoro amora mo odhi gi tho, Muma otamre. Ng'at moneko ok wadhi umo. Penje ni, gedne jonyuol, migi pesa to gimanyo ratiro, koso kik gednegi. Ing'e ni mago Kik bende gednegi e Kik gima giyie. awacho, nikech ing'e ni sama igedonegi no, which means ni giyie umo richo. It's like sani anegi Sharon, kasto ng'ato biro umo wang'a. Ok abi chamo pes remo. Mano gi dholuo waluongo ni pes remo. To ok inyal chula nyathina, ok nyal romo. Gima awacho ni gimichula kata obed milion adi, ok nyal romo gi nyathina. Omiyo an kaka Jackie elo janyuol anyisi ni an ok anyal support mano. Kosetho, osetho, nyocha adak ga e ngimano. Anyalo wene Nyasaye, yes, but ok inyal chula. Thoth jonyuol wacho ni nyithigi Mothogo bende iyudo ni ne gin breadwinners mage nyithindgi mana gintiere godo mana samoro nawacho ni ka githo kata mana ka gintiere biro bedo ka sirogi. Mano chal awacho ni uchalo gima welcome gino. Kata kiny koneg moko, it is well, ibro gernwa ot, ibro chulwa. Koro uchalo joma sacrifice nyithiu in another way. Ok anyal yie ng'ama ocha opuko remb nyathina achiem go e san achiel. Mano e gima atemo wacho. Ng'ama nego nyathina ok achiem go. Ok inyal nego nyathina tibiro igerona ot. Ok inyal nego nyathina tikelona pesa. Mano gima janyuol moro amora learn to say no and let your no be no with capital letters. No and yes be yes. Koro kirwako mano to we wuondori ni ywak nikech malit tang'e ni lit ne wuon go. But ok nyal yie ni seche mosetimnu gimoro, adwa nyisou ni aseneno jok moseneg e pinywa mar Kenya ka, to moloyo kata Western kae ka aseneno jok moseneg mang'eyo. Tidhi umo wang'u gi tich moro, kata gi otno, kata pesa moro. To within a period of time, to pesa no rumo. Kata odi no, wawach ni koro gerni ot to onge gimichamo e odno. Gino konyi gang'o? Omiyo wabeduru jok manyalo wacho gimoriere tir. An janyuol adagi mano. Akwero mano, to joma nego nyithindwa bende ma take advantage mar tiyo gi nyithindwa e yo makare, mano bende adagi kaka janyuol. Ayie ni nyithindo onge tich. To ng'inwa uru ne gi nyithindo gik ma ginyalo timo. Kata kapo ni tije mindiko gi offices onge, representatives mane wayiero mano ochung' nwa create opportunities ne nyithindo gi, kata mana tije lwedo lwedo mondo nyithindo we bedo idle. Nyithindo yud gima timo mamiyo gibedo busy. Gini miyowa tich matek kata wan jonyuol wawegi mwadak gi nyithindo. Nikech nyithindo depressed. Seche ma gin gi depression kata wan e udi gimiyowa tich matek Sharon. Nyathi bitter nikech nitero nyathi e skul ero no graduate then osebedo kodi kanyo higni 5 idwa ga nodar higni 10 odwa no settle obed gi family ne ok onyal because without tich odhi rent ot nadi, odhi pidho familia nadi. Depression cha nego ni nyathi seche ma nyathi ni depressed in iwuon kaka janyuol mzigo no mari. Omiyo government must come up with something ma nyaka koro ging'e ni rowere gi idwa kony nadi mondo oyud gimoro ma kipo gi busy manyalo golo gi e idleness mamiyo gigo koko mamiyo gitimo. Chik ne nyithindo it, chikuru itu ne nyithindo gima nyithindo dwaro. Luong nyithindo mondo ji ogo Erokamano mbaka. ahinya. Ang'e ni adwa winjo duond Biso kata mana minyalo medo mapiyo piyo. Nadwa medo matin. Nitiere wach moro ka madwa ni wagol e paro. Serikal ok nyal ndiko vijana te. To en mstari ma mbele mwanyalo kwayo kaka from the MCA wabunge duto te. Ka gi promise jopiny, gimiye jopiny hope moro. Mamiyo vijana hopes. Wa vijana gi nigi trauma nikech ging'e ni tich ok inyal yudo. To koro gidwaro mana maelekeo. Sikwa sani kata kwago piny wago chongwa piny walem. Walem ne wa vijana bende. Nikech sani wa vijana odonje dawa wa kulevya sana. Koro umiyudo ka wa vijana onge gima giluoro. Momiyo kata kineno kaka girakore gi obila e maandamano. Onge gima wa vijana Dong kata mana mbui bende nyaduo inyalo mana yieri koda bende sineno mana kaka vijana bende wuok oko. Kinde ng'anyo bende giwacho ni wan wadhi kwatho to watho athoya ka wangima bende wangima ngima. Kata kamano akia ni bishop in inene gi wang' machal nade kaka bishop kaka janyuol weche mosebedo katimore e pacho ka chutho chutho to miwacho ni chudo ne jonyuol ma nyithindgi osetho kata mana ma nyithindgi ohinyore e ng'anyo mopogore opogore ma bende ok bi yudo kata mana ratiro. Dibed ni iumo dho jonyuol koso inene gi wang' mane? Sharon, mokwongo mondo wayie ni African tradition ne nitiere ywak. To kane ng'ato nigi liel to ne idhi ywage. Kaka ne ywage en ni ninwang'o ka samoro ji wuok mondo odhi oywage to gidhi gi yore mopogore opogore. Adwaro pogora gi Jackie matin on jogo matimo makonyo. Adwaro yie gi Jackie bende ni adiera ok onego bed ni akawo ng'atno mochiemo ma onego nyathina kapok aweyo ne richone tachiemo go e tawo kata kapok o confess monyisa adiera gimomiyo onego nyathina. But kik wakaw gigi duto ni kawuok mondo abi akony ng'ato to waduto te koro wan joma notimo richono. Nitie joma notimo richo to nitie jomoko ma be mana jogweng' ma kamoro ywago gimotimore e dala kodhi e dalano to nwang'o ka dalano onge ot Onwang'o ka dalano onge gimoro amora, nyathi ng'ato achiel ema onegi, omiyo koro chuno ni nyaka gibi mondo gikony. And adwa kawo ranyisi kaka mar min Ojwang' gi wuon Ojwang'. Nitiere joma ng'eny modonjo e that thing mondo okonygi mondo omi oger odgi no. But adwaro mondo awach ni yande Sharon. Waweuru kawo rowere duto mondo wawach ni rowere duto richo e ndara. Nikech waneno ka king'iyo maber gima nyo otimore nyoro, tineno ka nitiere josiasa mamoko donjo ir rowere gi mondo mi oketh yuoro mar rowere. Kane rowere gi otimo ng'anyo gi mokwongo, Kimani Ichung'wa nobuok mowacho ni rowere gi ng'anyo ng'anyo mapok oneno nyaka nene. To kane ji ochako, josiasa osedonjo e igi mondo ochak ketho gik ma gitimo kendo otim gigi ma traditional. Ma adwaro mondo anyisi ni mano en another thing ma rowere ok dwar. Rowere ok dwar gimiluongo ni meaningless traditions. Ni kinde ma kaka ne watimo gik moko chon e kaka watim kawuono. Nyocha waneno ka rowere ng'anyo e ndara to gin gi pichni gi. Omiyo an adwaro mondo awachi this morning ni number one, rowere ma ng'anyo gi te gin nyithindwa. And ka gin nyithindwa, gin nyithindwa mwasetero e skunde mosomo, mong'eyo gik monego tim. Adwaro wacho ne Felix ni it is true ni ok nyal ndik rowere te. But wadwa neno accountable, wadwa neno yo moriere tir mindiko go ji e tich. Sama wawuoyo kawuono ni nitiere gimiluongo ni Public Service Commission nyo lando tije. Ka gisetieko lando tich, wadwa ng'eyo ni ji adi mondik e tijegi, to gia kanye, to gin jomage. Ok wane nena situation ma inwang'o ka region moro ondik ji 800 to region moro onge kata mondik ji achiel. Magi e gik mabiro kelo gik ma iluongo ni revolt. Kendo ka ji osebiro mobedo piny mong'eyo ni nitie jomoko kubedo e loch kaka winjo sani Kenya ka jowa wacho nya winjo ka jatelo moro maduong' mar Kenya ka wacho, actually I want to quote ni owacho ni nowinjo maber kabisa kochiemo e loch mane ok ogone ombulu. Those careless talks ema ka wadhi go mbele to dhi ketho Kenya ka. Because awacho ni joluo ni kata mana joluo wa makoro kawuono awuoyo e station margi ni it's like we wan be we have slept with the government. Wanindo gi sirikal kuro kendo kata gik moko timore maricho to ok wadwar wuoyo koro nikech wan e sirikal. Omiyo ka gik moko richo nyaka wach gima rach. This government ni kod some things ma have not done very well. This government ema nosingore ne mine ni mama mboga. Up to today we are still seeing mama mboga ka nitiere on the street. This government ema nosingore ni ng'at miluongo ni boda boda. Nyaka kawuono waneno those boda bodas in the street. Tadwaro nyisi Sharon ni as the Gen Zs are coming in, the boda bodas are there and the mama mbogas are there. There is a bad thing ma kamoro nyalo biro timore e piny kani because of lack of accountability and poor leadership. Ma jowetewa gi jotendwa gi kobiro to giwuok to giting'o ji ni gidhi e lori to ka gisedhi to gin koro they enjoy themselves to giweyo ji ka sandore nyaka kawuono. Omiyo enough is enough. The government kama nitiere nyaka ong'e ni he will come to the Gen Z ma gidwar Gen Z. There is a word ma gitiyogo ni Gen Z is headless. Gen Z is legless. How do you expect a headless and a legless person mondo odhi e street? We are calling on them ni we need dialogue with these children because they will not kill them all. To kata ka ginego gi te, they will make sure ni gibiro neno ni another generation will come up and I'm telling you they are going to do bad things than magitimogi if the government fails to call them for a dialogue. And the dialogue mwadwaro ok wadwar selected people maka kiny oluong ni noluong church leaders tiluongo church leaders ma sycophants ma dhi loso dhi nindo gi government e state house. We need people who can tell the government the truth that these are our children and enough is enough. They cannot keep on killing them and they don't employ them. And again, ma gima dwaro mondo awachi Sharon today, adwaro mondo ang'isi ni nyithindo gi are educated. Nyithindo gi can work even in their closet. And they know everything mitimo. Nyaka sama awuoyo go kodi ni, ging'eyo gimoro amora matimore e government. Ging'eyo all the people ma are employed today, even their fathers and their communities. Ging'eyo why the budget manyo losi ni ging'eyo all the faults. Gik mokwale e budget, waluongo ni budget theft. Ging'eyo kawuono mwawuoyo kodi ni. And they're just quiet, they're not talking. So the government has not done enough. And not only this government, even successive governments have not done enough to our children. And therefore, they must rise up to the occasion mondo ging'e ni nyithindogi are all also part of this nation. To ka gitamore, these children will mobilize themselves, and the next election you are going to see a different kind of election. They are not going to boycott election. They are going to elect the leader, the leaders magidwaro. The majority of these leaders will go home. Erokamano ahinya. Kinde kinde moloso kata mana e wach mag Gen Z, bende wang'e ni nitiere generation machielo nyokorom gajwang' Gen Alpha. Mago nyithindo mane onyuol kind thuolo mar higa mar 2020 nyaka sani. Manyiso ni Gen Alpha maduong' sani hike en 15, mochiegni chopo rawera. Kochopo achopa 18, to en bende en rawera. Asema moko kuom ote ma ioro nyakorom gajwang' nikech aneno ka sa bende dhi mapiyo. Alafu Jackie Felix gi kanyakla kod Bishop ubiro bedo kudwoko moko kuom penjo ma bende jopiny penjo. Nitiere ote ka mar Jackie Nyarmudi, iwacho ni ka magi e timba future jonyuol to ipite nyithindgi. They must give room for dialogue too. Gibo weng'o nyaka karang'o? Awinjo ka kane giwacho ni they are leaderless, tribeless, yet they want change. How can change be brought if they can't listen? Yes, abductions and police brutalities are uncalled for, but dialogue must be called. Kakore en weng'o left, right and center. Will that bring change? Ooyo, nyithindwa gi DCPD. Ote machielo abiro somo mar Bobo Wayne Oloo, iwacho ni oyawre kanyo, an gima wuoro Sharon. Ne wadhi maber sana. Lit to gima lit ne ka rowere, gima no rowere otimo nyoro cha, ne en gima rach. Police station ne oket kacha mar jiwo arita ne joma nie area no, to dang' gole kanyo, de giyud ni ngima tek. Odeka, iwacho ni maka ka ne ok ng'anyo but kwelo. Ng'anyo must be structured, peaceful and organized. They should be uniformed. Ramogi TV koro penjo na Gen Z ni gibiro ng'anyo nyaka karang'o. Iwacho ni en wach intiere uriri. Odongo wuod Asembo jangoma. Iwacho ni isedonjo chon. Asembo got bondo. Rawere dwaro sirikal mawinjo ywak jopiny, ok sirikal ma wiye tek kendo nego rowere. Sirikal chikowa gik moko mang'eny. Kochopo to ok gitim promises bende ok gideliver. Yet uchumi ni malo pile. Wacho ni waol gi uwi. Asom ote mogik aneno ka Obilashe Motho bende ondikonwa ote machielo. Wacho ni greeting Sharon. Aluo twak kendo amor. Youths nyaka ng'i ni Kenya margi and they are the future generations. Ka giwang'o pinygi to ere kama gibiro dakie in future? Nyithindo oterre mos. Ere kaka wang'o ute kod mwandu sirikal create job opportunities? Ka giwang'o police station, who are they punishing? Kok jopiny makanyo. Stations are there to help the public and not the police. Sani koro joma wego dhi make report Kindu Bay. Wacho ni 40 kilometers away. En ng'ama koro ohinyore. Imedo kanyo ni Sharon nyocha giwang'o kamoro yogot malo. The following day thugs raided the whole town. Everyone was crying for police assistance, but the next station was 25 kilometers away. Nyocha gigomo kendo e apis county commissioner ka gidwaro ni ogernegi station. Mogik iwacho kanyo Obilashe Motho ni youths nyaka ng'e ni clearance certificate onge yudo if you engage in criminal activities. It will affect soberly the whole of their career. Yudhe yudo pesa mathoth e mbui. Sirikal ne ogolo negi tax mago mag content creation. Sirikal osebedo bende ka manyo negi tije oko. Jopuonj osendik mathoth, obila, prison gi jeshi nyocha ne ondik chien ka. Sani bende obila ne owacho ni dhi kawo yudhe 10,000. Kara en ang'o ma sirikal owinjore otim kendo? Iwacho ni this dirty politics must stop. Nyadua, diwach nang'o? An gi weche machiek magombo kono jothurwa. Waweuru mix gini gi siasa. Kana achako wuoyo nawacho niya, buge ma wa vijana gi osomo gin ma condemn leadership marach. Kirango solution ok ni ji biro maandamano nyaka chieng'. Solution bo yudore. To onge lugha ma serikal nyalo winjo kopogore gi maandamano. Waseneno mondo serikal otim solution, maandamano e dholuo mowinjo. To jopiny, gima dwa kwau no mondo uwinji, wa vijana gima wa vijana dwaro onge ng'ama elewa un. Ok unyal elewa gini. Jogi kaka gibedo mold up. Sisi buge mwasomo machalo kama Mstahiki Meya, kisomo bugni in details, power belong to people. To telo marach nyaka ochop gi gikone. Koro chalo ni en sa mosechopo mar telo marach. Kata kok obi chopo gi Ruto, Jatelo mabobiro machielo. To ng'euru ni kama Kenya oaye, Kenya kirango joma chalo Dedan Kimathi gini, Tom Mboya gini. Kade giwe thonwa, nono waonge gi freedoms mwa enjoy sani gi. Koro weuru wa vijana ogore une piny. Waweuru support serikal kwamiyo wenge wa te. Wayauru wang'wa moro achiel. To diwach nang'o kotende kod tesende mag obila ma bende kore wang'? Noneno kinango odiochieng' manyoro bende nwaneno ka tesende obila ma Mawego bende nowang'. Impact mantiere e maandamano matimore sani en gi pek. Luwore kata iyudo ka sana sana Rembo Ojwang' wanyalo wacho ni opek. Olit. Kineno en nyathi achiel kende. Tho opogore, lakini mar Ojwang' ni bedo malit sana ema kelo mirima no. To gima koro ketonwa bedo wakawo actions machalo kamano, nikech police station ka, jogi e joma wakawo ni safe ma kine lwete tibedo safe. To ka jogi ema kawo ngimani, to waneno ni akare police station ni is very useless. Kasto kwaneno kaka process mar Ojwang' timo luwo justice mar Ojwang' ni okaw process kata kaka miriambo bende bedo mang'eny e iye. Wayudo weche ma jatend DCI kochung' wacho gin weche mok kel ok make sense. Emomiyo wawacho ni police bende tugo kodwa. Koro police gi gin e joma olokore as a weapon mar nego new generation madongo sani gi. Koro emomiyo sani uhusiano marwa gi police ok ni kare. Koro jopiny weuru neno marach. Police emosebedo adui marwa. Constitution oyienwa mar maandamano. Tiyudo ka police gi goyowa kendo gigowa gi tear gas. To court order nosechiwo niya kwa maandamano ok onego giba tear gas kwa peaceful. Iyudo ka onge gima wating'o e iwa to gibayo tear gas e iwa. Kineno ka gimakowa, girodhowa. To ok oyienegi. Oteri e court koyud ka ija makosa, otweyi. Ang'o mamono gi mako ji e yo makare to bende ka atimo makosa to gin gi warrant, gibi peaceful, gibi gimaka. Erokamano Kang'o miyo ahinya. komaka to pod inega ei cell. Koro ema wacho ni police stations gi okonywa ginegowa. To bende mohewo ji 20 bende osenegi e tesend obila mano kaluwore kod nonro chakre higa, Yes. higa mar 2013. Nyakorongo Jok bende aneno ka Thomas Nduku nyisa ni Sharon, which book is this that speaks more than Betrayal in the City? Isesomo Betrayal in the City? Yeah. Aya, Jackie Okiri, in akia ni nene nade nikech sani bende iseyo, iwacho ni iseyo gweng'o, iseyo gweno tiseyo gwang'. Rowere ma bende koro wang'o tesend obila neno gima notimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Homa Bay gi moko kuom ote ma jopiny oro. Dwoko mane ma dibedgo? Mano to ok anyal support youths matimo mano to timo marach nikech koro gin ok ging'i kata ber gimoro. Ng'anyo ok rach, lakini king'anyo king'eyo gimomiyo ing'anyo to ng'anyo bedo maber. To king'anyo stupidly, mano koro en ng'anyo stupidly. But ok adwa chayo rowere te Sharon. Gima also daher mondo ji ong'e ni nitiere jok masewacho ni nitiere jok mose take advantage mar ng'anyo ni. Nitie joma owuok, rowere mowuok awuoka ng'anyo ne ratiro mar Kenya. To e iye kanyo nitiere jotelo moko mose take advantage mokawo goons moriwo kod joma ng'anyo. Koro seche ma gini otimore tiwacho ni ng'anyo nokelo ma. To gima ji ok ne ni nitie jok moko, for example nyocha uneno gima nyocha otimore ka e last time, OTC kaendi. Ma ka ok ne gin rowere mang'anyo, ma ne ng'anyo ne ng'anyo godiochieng'. Joma koro duogo timo gini time gotieno. Ma nyaka ung'e ni e iye ka asewacho kachako wuoyo ni for those people ma take advantage of nyithindo, ni neno nikech nyithindo nigi kech, kar mondo ing'i kaka inyalo konyo nyathi oyud chiembe mapile, tineno ni mondo ing'iewe gi siling 500 kata 1000 for a day mondo odhi oketh mwandu mar ng'ato, mo ng'ato oseloso higni gi higni. Mago telo ma wadagi. Mago jotelo madhi chuno ni koro nyaka wakwedi. To gima adwa medo kendo ni kata obedo ni nyoche koro jogi oriwore gi telo. Jok, how do I put it? Broad base. Yes. Kaka nyocha oriwore does not mean ni koro ok unyal wacho kata ka gimoro kethore. Ka gimoro kethore to you have to speak. Nikech pod en pinywa. Ok ibi bet ni ling' tineno ka gimoro kethre kacha tiling'. Talk. You have all the rights to talk, to say gima rachno. Koro nyaka wang'e ni ka e wawinjuru malong'o. Inyalo yudo ni joma nodhi ketho kata manowang'o petrol, I mean police station cha, gin kata joma nong'iewo. To mago bende wadagi. Youth moro amora mong'eyo gima dwaro ma fight for justice nyaka ing'e Ber gimoro gi rach gimoro. Omiyo ok wadhi encourage youth moro amora, nyathi moro amora matimo ma. Mano wadagi. En mana ni wawacho ni justice e yo moriere, it's a right thing. It's the best way of speaking. Mane kaka ng'ato nyalo winjo duondwa. Nikech koro nyithindo gi mokwongo nyaka ung'e ni nyithindo gi ose trust us for so many years. Ka ging'eyo ni wan wa wawuoyo ga, jonyuol wuoyo, jonyuol wuoyo. Giserito wuoyo wa ma gineno ka wuoyo wa no ok nyuol matunda, onge olemo. Koro giwacho ni it's high time for them now to come up also to speak their mind. Omiyo akwayo, kendo pod akwayo government, kindly, the best way of solving this problem, chikne nyithindo gi it, beduru piny, gouru mbaka, yuduru, biuru e dialogue. Bwabo yudo solution. To nego, to wadagi. Kata an kaka janyuol, kimako nyathina, ayie ni nitie sheria. Follow the right procedure. Wenego nyathina, mana dagi. Erokamano ahinya. Bishop kintiere e kaunti ma Kisumo, paro madisom gi wachni mogik kintiere e kaunti ma Kisumo. Thank you. Erokamano ahinya. I don't know whether ni ma wachna mogik Sharon or En wachni mogik, Bishop. En nang'o? But adwaro mondo awach mokwongo ni wang'o police station ok en gima ber. Wang'o police station ok en gima ber. But adwaro mondo apenji mondo ing'i Sharon. Be ji nene ot moro amora manyo owang' in that area apart from that police station? Mano tiende ni ipogo ng'anyo ma rowere nyo ng'anyo go nyoro gi kaka osebedo king'anyo kata Kisumo ka. Kisumo ka ne iwang'o everything and jo Kisumo ne mor kendo ne gipako kabisa. So adwaro mondo awachi ni gima timore ni nyithindo gi ose lose trust kod the society. Gise lose trust kod the system mar government, mar state. Gise lose trust kod even their parent, we our parent, their parents ourselves. And therefore they can do anything. And mano momiyo, what Jackie has said, mana asewacho mokwongo, any dialogue. These children wants to be listened to. These children dwaro ni mondo mi oling' gi owinj dwaro gi. Dwaro gi en ni ka nitiere anything ma wrong. Kawuono wawinjo ni waneno ka cases miyalo mag gima nyocha otimore, onge lokruok moro amora mosetimore. And magi gik ma ging'iyo to gineno ka these people are walking scot free and they are not having any problem with joma notimo gik maricho. Pod waneno ka polise go wuotho awuotha mok itere court, iwacho ni kia omi bail. An ng'ama ogo ng'ato bunde, ogo ng'ato bunde ni ng'ato yanye. Ka ng'ato yanyi tigoyo bunde. Those are impunity and poor leadership ma ok onego bed ni bedo e piny ma ji pod nitie. And mano emomiyo an awacho ni nyaka sama pod awuoye ni nyithindo gi mokwongo ok dwar empty traditions. Nyithindo gi ok dwar gima iluongo ni harsh judgment. Nyithindo gi ok dwar gima iluongo ni injustice silence. Ma gik moko timore maricho to ok wuoye. Sharon, ing'eyo ni kane wadongo to wan nimiyowa pesa mondo wadhi wami chief mondo ondiknwa barua miluongo ni dho kalam. We did not know ni mano is corruption. Nyithindo gi kawuono ong'eyo very well ni chief nitiere mondo ondik barupego. Kokwayi pesa obiro timo ang'o? They will turn over that chief. Omiyo an awacho ni Kenya nyaka dhi e the right direction. Ka Kenya ok odhi e right direction, awinjo ka ji wacho kia ni we are burning. We have seen some countries have gone to the dogs because of poor leadership. And that poor leadership ema waneno, no wanene, nyocha wanene mana Kibaki emoteme matin, wanene kanyo ji oduogo jachien, Uhuru nyo mana ne kode, Ruto be sani koro ni kode. I'm telling this government ni if they are not careful, this country will not be the same. But waonge gi piny moro mwabiro dhiye, omiyo let them listen to our children. These children are forming over 80% of our population. They must listen to these children, and if they fail to listen to these children, gin gi kuonde ma gibiro dhiye. Gisegero ute nyaka e space ma gidhi dak nikech gisekwalo pesa moromo. Wan waonge kuma wadhi dhiye. Let them listen to these children. Let them give these children job. Let them also trust these children. Mano is my parting thought. Sharon. Erokamano ahinya Bishop, erokamano ahinya kendo agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Achiel kachiel kintiere e kaunti ma Kisumu Nyakwar Ngajwang', mano Bishop Agweng Siyo to Bishop mano mar Holy Trinity Church in Africa, mano diocese, diocese mano ma Masogo Central. Felix, in bende achiwni thuolo mar wacho wachni mogik, to bende par ni chieng' wuok tich wantiere gi saba saba. Dibed ni kendo wadwaro dhi e ng'anyo machielo kendo nyithiwa kendo chako dhi otho yawa. Ng'anyo to pod ntiere to gima nagombo kono jopiny ma ji weyo yo gima dhi mbele Kenya ka kendo Gen Z gi youth mowuok oko gi gini en non tribal onge tribal ka ma josiasa matemo luongo vijana mag Luo ni kik dhi ibedo ka nyithind Luo pod thoe nikech nang'o adieri Gen Z en triballess en adier mok dang' awuond gin en a blood as long ni ni blood no iwuo ipo mana kisawuok oko koneg nyathi moro ineno mana ni onego wadu remo mantiere ka en bond achiel koro waweuru mistake gini onge gimoro ni en tribal thing machielo man aja kwayo ogandawa mar Luo yes wasebedo kwa follow baba yes wa follow uru baba this time to wayaw wang'wa konchiel nikech what about ka baba onge kiny nyikwayi bende ne dhi mbele obed abducted pod idhi neg nyithindo kendo wasapuru serikal kwayawo wang'wa machielo waweuru gima wa vijana timoni justice bro yudore kendo Kenya bo bedo e correct order paruru last year kane wamiyo Ruto break mano odhi o change cabinet mare no expect ni wa vijana idhi mi tich kanyo mondo gine ka ginyalo perform ginyalo deliver ne jopiny nokomigi kata kirango parliament wan gi best youth ma perform e parliament kanyo machalo Babu Owino gini ang' ma mono gisogi e cabinet secretary mondo ne kaka ginyalo perform kanyo mano ne onge koro serikal ni language monyalo winjogo jopiny en mana ka jopiny owuok oko to kuwacho ni waling' oko ni wadhi mondo waluor kik watho uru to piny dhi bang' president ma mabiro donjo e telo obiro kawo piny oter kama en emodwaro koro jopiny akwayou niya ukia gima nyithindogi ogo through e school ukia system ma nyithindogi nigo e system ka tek nyithindogi kata kopogore gi street wanyalo fight government through ICT wanyalo fight government through ICT To donge ICT naneno kata mana ka ng'ane nomaki ja ICT ng'eni ng'ane rawera ma bende nochopo e nyim doho odiochieng' manyoro mano miluongo kaka Ndiangui Kinyagia. En bende ng'eni nolal e kind thuolo mar ndalo 12 en bende koro no odiochieng' manyoro nowuok oko kowacho ni nopondo en bende alony e weche mag ICT neno ka en blogger kanyo weche manondiko pod nodhi ma akia ni nodhi opondo koso noteke penjo pod nitiere mathoth. Koro gima nitiere niya technology ma wa vijana nigo sani ni malo moingo jogo mo otrust mokete lwete kata okawo fedha mang'eny okete lwet DCI wa vijana technology margi ni malo emomiyo ka vijana nyalo hack kata system itiyogo e parliament mar run program mag parliament pod ginyalo hack simb president enyewe koro wakwayo niya miuru wa vijana thuolo bro ketonu Kenya kama owinjore to kik ubed gi luor ni Kenya bro wang' nikech wan ema Kenya ni moingou to wan ema waseketo Kenya ochopo kama osechopone kadok vijana sani bill mane nokal 2024 cha ndo nok ohinyo jo Kenya sana koro yieuru wa vijana miuru wa vijana thuolo kendo unmigi protection kendo ulemnegi wa vijana oter Kenya kama gidwaro. To kwayo mari ne piny owacho dibed ang'o Felix e lo rowere ma pacho ka kwayo mari ne piny owacho dibed ang'o? Kwayo mara ne piny owacho en ni owinj gima wa vijana dwaro. Komanyo monyalo communicate gi vijana kaka tije. Vijana dwaro tije, vijana ok dwar telo mar agoko. Vijana dwaro obed accountability. Kaso oket uhusiano maber kinde gi police nikech otiyo gi police mar gowa vijana. Koro oket uhusiano maber, osiep e kind police gi wa vijana obed kare. Kopogore to dhi bedo nikech ok inyal keto ng'ama ofuwo rito ng'ama riek. Tek nikech police system ma gidhiye opogore gi system ma nyithindo gi nigo e wigi. Koro omiyo kata e street kucho tek mondo gi manage wa vijana. Koro mondo gino odhi maber pod wanyalo konyore. Wanyalo konyo serikal konyalo keto trust oket dialogue moro ma onyalo keto uhusiano maber. Ogol weche mar gocho, ogol weche mag abduction gi kendo onego time haraka nikech justice pod vijana demand. Anytime ma gidhi e street they will do more than whatever they have done. Koro kwayo marwa kaka vijana serikal owinj gima jowa vijana dwaro kaso oket on the table. Kik owuond gi awuonda ni adhi timo to mondo ochorgo ta sa. Nyalo bedo matek kata Ruto chopo 2027. Erokamano ahinya. Jackie, wachni mogik e lo jonyuol kwatieko dibed ang'o? Awacho ni lit makende koda kuyo ne janyuol ne thuno mosedhodho ma kawuono ywak en lit makende adier ne gigo mwaneno matimore pile e ngima nyithindewa kendo waywak adier. For example kata ka waweyo Juang kata wuoyi makoro karaoke nyocha ineno ka inego anega ratiro nyathi ma harmless moringo nyaka okwayo kony oringo pondo to ng'ato chile achila gi magina. Dhano chunye osebedo matek machalo kidi manego dhano wadgi today it's like it's a normal thing. Jowadwa wang'euru gima Jehova Nyasaye dwaro. Atieko kawacho e kitabu mar Jeremiah abich matindo abiriyo matindo abich wacho niya, we asomni gi kizungu. Jehova wacho niya, for if you thoroughly amend your ways and your doings, if you thoroughly execute judgment between a man and his neighbor. Kanuwe chwero remo maonge makosa kendo nulok yoreu adier to nudagi e piny mamiyou nigi kwe. To nikech dhano oseweyo weche Jehova Nyasaye makare timo maggi giwegi, kwe ma Jehova Nyasaye nowacho cha ok wabi yudo. Nikech kwe biro gi hera, kwe biro gi luor, kwe biro gi winjruok. Mago osetamo dhano. Dhano osewe hera mar Kristo, dhano timo gigi giwegi. Awacho ni kwe mar Jehova Nyasaye malamo ne pinywa. Ne thuno modhodho. To moloyo joduto jo-Kristo wuoguru oko mondo ulam ne piny. Nikech piny otimo remo. Remo mosechwer e pinywa ni oromo jothurwa. Akwayou kata jotelo un munenowa. Remo romo. Kaka jonyuol wasechwer moromo, waseywak. Ka wachako kwano ok wanyal. It's unfortunate ni on Monday wan gi saba saba. To koro chalo ka gima it's becoming a trend ni sa asaya ma nyithindo dhi e ndara to wan jonyuol waikore ywak nikech wakia ni dhi bedo nade, dhi chalo nade. Mago mana matis mwamulo ma ok wang'eyo ma jogi ywak. An kaka nyaseme an gi wedena ariyo ma nyithindegi notho chieng'no. Machielo watero weekend ni, machielo itero weekend machielo. Nyathi nowuok Dandora noyude cho Machakos. Machielo ne nitie Mama Lucy. Koro dhano ywak, dhano ywak mang'eny ma ukia manie ling' ling'. To mae ok wabi yie mondo odhi mbele. Akwayo gi muolo ni jatelo manie telo en janyuol. Mari dichalni nadi ka mar ng'ato chalne ineno kaka ng'ato ywak to mari nikech pok oyudi emomiyo tim gima inyalo dwaro ni mondo otimni to in janyuol ma Nyasaye omiyo jatelo ma Nyasaye omiyo pesa please nyathi ng'ato ming'iewo no mioro mondo odhi otim gimoro no gi siling 500 we nikech ibe inyuol inyuol ok bi bedoni maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Jackie. Agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono Jackie Okiri kanyakla kod Felix Nyadua kanyakla kod Bishop mane wan godo e kaunti ma Kisumu Agweng Siyo. To Jakwarom Gajwang' mathoth osesomo. En mana geno marwa ni ratiro biro bedo ka yudore ahinya ahinya ne anyuola ma be nyaka gi sani. Anyalo paro chieng' tarik 25 kane hingo higa achiel. Mano mar sundo piny owacho kaluwore kod ng'anyo mano mar paro mar chik mar omenda mar higa mokalo nyaka sani jonyuol ma kamago pok oyudo ratichgi nyaka odiochieng' ma kawuono. Ywak mana giywago ne en mana mar yudo ratiro ma bende pok giyudo nyaka sani. Kata kamano geno marwa ni gibiro bedo ka giyudo ratichgi kendo thoe kaluwore koda ng'anyo bende ibiro bed ka ichungo teku ma bende jopiny osebedo ka tiyo godo, obila bende osebedo ka tiyo godo mar mondo mi duok chien. Nikech sama bende waseyo obila, obila bende dong nwaneno mamoko ma bende jopiny bende nohinyo. Koro nyakwar Mgajwang' wabedo uru jok ma long'o. Kok mano dakika en 13 tok saa 2 mar okinyi. Yienwa mar mondo mi wawegi kanyo mabiro en chenro mar ng'e jothumbewa ma bende itayo kod Solomon Atito. Kiny ma kawuono jathum modayo dhoge en jathum mong'ere kaka Isaka Makaya. Mane mwaweyi godo. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or Or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel, Dream, Explore, Discover. Niluoko wasunge adier kaka ji dai cha. Ng'ama nonyisi ni wasungu ok luokrega koro an gibiro na luokgi. Mago tije man maingo. Gimingo bimiyo joweteni tho. Bing'e bech sufuria no oromo chuli pesa michuli e hotel ka. Kara mana muchaji manono. Kokijaricho ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Chwo adi mabiro ga e odni apart from myself. Aya chaya manono gi wich mar yie. Awinji chuor nyar meja. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwaramogi en kinde machielo kendo ma waromo kendo chenro ni endi mar ng'e jothumbe makalo ni e Ramogi TV kama bende en mbaka kaachiel koda sigana marariya mar ng'eyo jothumbe gi eki matut. En thuolona maber ahinya kata hawi maber mar yudo achiel kuom jogo eko madang' awach ni nitiere koda talent modhuro ahinya e weche gi eki mag thum, ahinya ahinya thum mar benga. Inyalo paro kinde machien kocha bende ne nitiere kaka wer moro ne olosne kata obedo ni en jawer kendo en jagita kendo bende en composer mar wende gi eki mag benga. Wende mane olosne koda nyadendi moro ma bende jabenga matuklu, wer mane iluongo ni Guy One Isaka Makaya. Antiere kode kawuono ni endi wadwa kode mbaka matut ahinya mondo wang'e ni to osebedo ka entiere kanye, otimo ang'o gi e kinde ni endi, kasto bende gi nonro mare matut kaachiel koda puonj modhuro ma ang' nomiwa e weche gi eki mag thum mar benga. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwaki ni machiegni mar mondo mi wawinj sigana ni endi kanyakla. Kata kamano alime kaendi kama bende abiro mayude kama otiye kaunti ni endi ma Homa Bay. Wang' noleronwa ni kaendi en kanye, to dibed ni nitiere kuonde mamoko mopogore ma odhiye ma opogore kod kama wayude ni endi. Kapodi Isaka Makaya, oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Ndalo mang'eny. Antie maber. Ng'eni thoth ji samoro penja penja ni to yawa Isaka Makaya nodhi kanye? Nikech ne ging'eyi kaka jathum, ging'eyi kaka jagita, ging'eyi kaka ng'atno endo ma samoro ne compose kata mana wende. To kopogore gi maduong' ahinya, iyudo ka thoth ji kuom ranyisi kaka wan rika wani, wan wang'eyo ni Isaka Makaya ne en wuoyi manower. In kanye sani? Okay. An pod an e paw thum. Mokwongo nyinga iluongo ni Isaka Ogalo Thure. An wuod Kisumu Kadawa. An wuod ng'ato ni Cardinal Andricus Thure. Be ja Kisumu. Yes. Dak to wadak Suna Migori. God Kwer Kajolejo. Yes. Kanyo ema ayudora. Lakini in wuod Kisumu County. Wuod Kisumu County. To dak God Kwer. Dak God Kwer Suna. Wuyo korgi Bati ka. Wan jirand Bati. Koro sani waluongo ni josuna ma dhood Kisumu nikech koro wasebudho kanyo. Yes. Yeah. Erokamano ahinya. Gie sani endi wawuotho mwamanyi wayudi e county ma Homa Bay. Inyalo mana miyowa ni to dibed ni Homa Bay County kende mugoche nikech ji thothne ong'ega ni Migori County e piny Benga. Kendo kone ma Benga make kabisa. Nitiere kuonde mamoko ma samoro wuothe koso kawuono ni endi wamaki mana Homa Bay ka? Wawuothoga. Wawuothoga e counties gi te ma mag abandu gi ema wadhiye matin be wadhiye. Wawuothoga sana, ok wabed kanyachiel. Yes. Nikech kata higa mokalo ne wan Port Victoria, Busia County. Sani an e Homa Bay County. Be club mopogore opogore ok abedo kanyachiel. Samoro be ayudora Nairobi County. Yes. Mombasa County matia budhone lakini asetieko ni higni madhi mana kia ni gidhi romo mana 5 kapok adhi. Lakini wawuotho. Okay. Yeah. Sasa e higni mane wapon ne umako piny kabisa koda Shuka Shuka Band. Inyalo mana miyowa mana matin kapok wadonjo kanyo. Inyalo mana miyowa matin ni to Isaka kaka isewacho ni in wuod Kisumu County, isomo kanye, sombi ne chalo nade? Ma ichopo kama koro samoro iwe itiekori gi weche mag somo, idonjo e weche mag thum. Okay, an achako skunda kapod ati iluongo nang'o lower classes asewuotho adhi e skunde matindo tindo mang'eny mok anya ng'eyo ka ja klas 1 adhi e skunde madhi 5 kia 4. Akwongo achako gi skul moro ni Milimani Migori, abedo kanyo kaka ja nasari. Achako adhi e skul moro ni Masara. Pod adhi mana ja nasari nikech diere ka nikete nyaka imak iti eka idhi e klas 1. Ok dwa ng'e ni riek. Achako kanyo abedo e skul moro Sibuoche bende ei Suna kanyo. Bende abedo abeda kaka ja nasari. Koro ka adhi e skul moro nochakore manyien ni Raha Primary School. Raha. Koro kanyo ema adhiye moyiena mabedo e klas 1 ma ae ka an e klas 5. Adhi e dala mar Kadem, piny Kadem. Kamoro nothochra kuom kanyo ma koro achako asome be nyaka klas 7 primary chano. Koro timbewa maricho richo e skul nomiyo oriemba. Timbe maricho richo gi Noneno ni ne timbe maricho lakini wan bende ujana ne wuondo nikech ing'e ni wasomo to koro be wadongo wachako ng'e mang'eny. Koro oriembwa ne koro ok onyal bedo ka. Achako adhi e skul moro ni Wath Ong'er mana atime 8. Yes. 8 atimo skul mano Wath Ong'er Primary School. Mano e Kadem koso? Mano e Kadem, mano 93. Ema timo 8. Bang' kanyo ok achako adhi mbele gi somo nikech school fee ne sida. Okay. Awinjo kanyo kiwacho kaka skunde mopogore opogore midhiye. Ing'e ni thothne wan wang'eyo ni kine ng'ato owuok e skul ni osomo ka odhi kama kama, chal ni babagi ne japuonj koro ka be wuon gi oyudo transfer to wuotho kode. Mano to bedo kamano lakini ka an Migori ne an ka wuonwa moro wadi wuonwa mane adak go. To an tija ne tek kochwanya matin to aywago madala oringo oduoka dala. Dhi dala kasedok dala ka achako adhi gi skul kowadwa maduong'. Koro skul ne bor sana sana. Wabedo wadhi skul matin oneno asandre e yor wuoth nikech ne onge means ma midhigo en mana wuoth no. Oweya ni pok aromo. Koro koyi skul modudore machiegni ni Sibuoche achako dhi en bet nochiegni lakini ogola nikech koro moro ochako chak machiegni kodwa saidi. Mano ema nomiyo akela wuotho. Koro ka aa e klas 5 ka koro adhi e piny Kadem. Nikech dawa nonyuolo nyathi achiel man mamwa. Koro nosebedo ng'ama ng'ongo, koro ng'ama konye onge. Koro mama onyisa ni adhi kony dau dipo kiomone pi itedo ne tidhi skul. Koro idak gi dayo. Koro adak gi dayo. Koro an Ma koro akum ka dayo. mikethori mogik. Dayo kendo nokonya moloyo kare ka ne an dala. Ne an gi dayo makech, owuon to nohera to kech be. Koro norieya. Kamano. Okay. Sawa sawa. Kasto bende ing'e ni bedo ni thothne idongo e county ma Migori, Migori wacho ni ema Benga ni endi ne ogoye tach ahinya. Obed Kolela gini, ne obed Kasongo gini, obed Jokomore gini. Migori wacho ni piny Benga. Kinde mane idongo no endo bende nitiere moko kuom thumbe ma samoro kata jothumbe mane samoro inyalo wacho ni influence kata miyo ibedo koda gombo mar bedo jathum. Mano to kamano. Ka nadongo lakini ok anwang'o thuolo mar dhi e thum saidi nikech an adongo ka an e bwo church. Ne wadak e church area. Ma kata thumbe mane ywak e kor gweng' ni los party ji miel gi wan ne ok wadhi. Ne ok wadhi ma kopod oyudi en arodha ma ok wadhi. Mano be ing'e ni kaka thum oduogo bedo na mamit wuonwa kia. Koro ema nomiwa time matin mar dhi luok. Koro time mar dhi luok ni ng'ama oywaye thum sana side ni Ajoji Dume. Ajoji Dume. Ajoji Dume maneno ka puonjore gita oloso gitane moro ong'awe e ng'ute kodhi kwath to goye kanyo to an be agombo nagoye. Koro en ema noywaya nikech muda matin apo ka koro odhi e thum. Koduogo to jathum ng'ama lich mwagombo agomba moso. As koro en mochako puonja gini. En ema noywaya e thum. Kamano. Okay. Maendi higa mane? Ma ne otimore e higa mar 1993 4 ka 1995. Oh, 1995 ka. 95. Okay. Yeah. Koro ere kama koro chopo ma koro imbe iwacho ni koro iso wiyi e thum. Tichake nang'o? Okay. Sama nadhi ga limo Ajuji Dume, ka nadhi luok to wuonwa ne ng'iyo ga seche midhi tieke e aora. Koro naamua ni awe luok. Seche monego atiek e aora tatieko kapuonjra gita ni. Awe luok to seche go atieko kago gita ni. Koro adhi mang'eye matin to Dume be nanyiso ni omera kik ibi ka ne tiyo na waya ni gomna gita ni for lesa. Go gini king'e ni nyalo konyi. Koro an be kang'iyo kama gita nyalo konya go to ok ane nikech noyudo ka wuon otere kos mar charan. Koro aneno ka gima gita nyalo konya go ok ane. Lakini kaka nomedo dhi gi kaka obiro tawinjo ka koro oywaya. Aneno ka an gi aneno ni giwinjo maber nikech ginindo mang'eny odiochieng' gino ok ane gidhi e puodho. Koro achako duogo Gitiyo mana e ma thum gotieno. mos mos aneno ka awinjo maber. Koro achako mako gini motegno ni gini samoro nyalo konya an be abed kaka Ajuji Dume ni en. Mano e kaka nadhi abedo jathum. Ma bang' fwenyo ni koro bet ang'eye matin to ong'adona rieko ni omera nitie band moro Nairobi ka to koso jogocho. Adwa ndikoni kaka inyalo dhi midonjie. Ne band miluongo ni Moto Moto. Mar ng'ato ni Sami Kase. Sami Kase. Ne pok adhi Nairobi wakati no. Ne pok anyono. Koro nochuna ma akawo ng'at mane pano ong'e Nairobi machulo ne fare. Motera nyaka kama nadhiye no. Chulo ne fare madhi Nairobi gidhi giduogo. Nyaka kuom Sami Kaseni. Kadonjo to nikech gige lemo najarwako an jalejo. Yes. Kadonjo to oluonga janabi, idonjo, ging'e ni adhi lemo dakika kata adhi tich. Nirwako kandho. Kandho kendo man nikech kandho ok donj ga e band, narwako gigiwa machalo lusari. Oh, lusari. Koro an be nakia ni ok onego odonj ga e band nikech bende pod ayot. Koro adonjo janabi, karibu, adonjo, abedo ka gigo mazoezi kanyo, ang'iyo gi, gikia ni gini banyalo gwelo. Koro yudo ka jothum mane gin go, bet oringo. Gigombo mana ng'ama nyalo gwelo marach rach. Yes. Koro gipenja anyiso to gikele gini amul, nitie inyalo gwelo, anyiso ni kela kela, koro amulo, awuondra awuondra kamano, ogwelo gita moro kacha, tatemo luwo bang'e, to ochecho, onyiso, iwacho ni pok igwelo gita, anyiso, aseteme matin. To otema gi thum Juli moro mar Dunia Mbaya Rhythm. Princess Juli. Kotema ne to ayudo ka goma ne midie tu nikech naseng'eye. To wacho ni ayudo ng'ama nadwaro. Ayudo ng'ama nadwaro. Kochako otema mar ariyo yudo ka goyo. Bas koro nomaka gi lwete ariyo. Mabedo ategno, amedo tegno kuome kanyo saidi. Kanyo ema amedo puonjra thum. Kasami Kase. Kasami Kase. Koro bang' puonjruok thum Kasami Kase, thum nigi weche mang'eny. Koro gik kama onego bed ni koro an be ichula ayudo pesa. Koro abedo kata aneno ka koro pesa tin, pod inena kaka japuonjre, to mahitaji maga be nitie. Monego bed ni atim, nikech tayari seche go an gi dhako dala, dware sabun moro. Lakini wakati cha onge simu. Noyudo kisekendo? Noyudo kasekendo, awe dhako gi dwe adi? Akende dwe achiel to aweye. Mano jaodi mokwongo? Mano jaoda mokwongo, miluongo ni Sara. Koro ing'e ni Sara ni kaka communicate go onge nikech onge simu. Pesa be aonge go manyalo dhi nene go. Koro atieko oko gima dhi higa achiel. Kapod an ana kaka japuonjre. Jathum olalo oko. Jathum olalo oko. Iwinjo ga ni ng'ato nyalo bedo oko ma ode gore piny. An oda nogore piny. Simba mana gero mana we dhako. Ing'e nadok gi dhako tayari ka an gi machielo be. Kadok tadok gi nyaimbo. Dhako cha be an go. Nyaimbo. Emily Nyaimbo. Mawer achiel achiel. Mawer achiel achiel ni. Mano koro iyudo e thum. E Mano paw koro thum. ayudo e thum ka. Mwawuoyo maber mwawinjore ni koro wakendre. Utating'a adhi kod dala, dhako moro be nawe dala. Tipan ang'o momiyo nikendo dhako mar ariyo? Mano to koro dang' akia kata gimomiyo nakendo lakini unyalo bedo e ng'iyo moro. Ipo ka ibedo influence gi nyako cha mi ikia kata sa minyuome. An kuom mano nanyuome kendo wadhi dala. Mok ang'eyo ni moro nitie. To mano oyudo ka Emily bende tayari ne go thum. Emily wachako puonjre go thum, wayombore matin kwadonjo Kasami Kaseka. Nikech adonjo Kasami Kaseka dwe mar 8, to en dwe mar 10 en ba ayude. Tagame e thum ka. Koro wamedo tegno kode ka. Koro kwadhi dala tiyudo ka ot nosegore piny chon, yo kama onego odonjgo ni, e moumore. Manyiso ni kopo ni idonjo e odni, tigo chongi eka ikalo dhoot. Koro thum ka okelo. Mano nyiso Emily. Ok anyis Emily, mano koro wadhi kode oneno gi wang' nikech an be nakia ni ot osegore piny. Koro wadhi waromo gi gini waneno kode marom. To sechego jaodi mokwongo ni kanye? Bende nitie kar osedar. Koro nindo ga mana e od owadwa maduong'. Koro emodhi emolawe nindo. Koro wadonjo gi wendo to waonge ot. Koro od owadwa ne mwaninde gi dhako maduong' gi dhako matin. Ma wendo be. Ne onge lweny moro nikech ng'ato gi nyieke? Seche ka aparo ni hera ka nitie, koko cha bet mana ka hera thin. Mama cha nohera ma kata oneno ka nyieke nitie. To ok lich nikech naseng'eyo ni an gi dhako moro. To dhako cha be noyudo ka kaka nwabiro ne ok nwachwanyore. Ne gibedo maber maonge ng'ama okiero ne kata wadgi ma nyaka koro anyiso jaber an to koro wadok Nairobi gi nyieki ni. En mochako kowa. Iluongo ni wuotho ma kilomita madhi 4 5 eka iyud gari. Gimoro 4 5 eka iyud mtoka. Kowa gi tiende mowewa koidho gari koduogo. Ne onge weche mag boda boda gi. Koro Ma koro un e bwo band mane? Mano pod wan e bwo band mare, mano pod wan e bwo band, mano koro wasewa e band mar Sami Kase. Nikech wasebedo ka Sami Kase mwayudo ni koro ot gi nogore piny kok anyal ok nyal chula. To nikech pod okawa kaka japuonjre. To an koro aneno ka aseng'eyo onego bed ni itimo ang'owa. Koro wabiro e band moro iluongo ni Chomeka. Nondike ni Chomeka original. Koro Mano telne gi ng'a? Mano telne gi joka jatelo malong'o ok anyal ng'eyo lakini ne gikwanre jotelo 4. E joka Chomeka. E joka Chomeka nitie ng'ato kanyo Jose Jakombato. To ne nitie ng'ato kanyo ni Okidi Wuo Nyanyuok. To nitie ng'ato kanyo Okal Belbela. Mago e jok manobedo kaka weg band cha. Koro wuon go malong'o ni mana e band ng'ato ne onge. Emomiyo ondike ni Chomeka original. Ka ne nitie moro koro ne gipogore. Koro ka ne wadhi ka wan gi Emily. Koro mondo wadhi gi Emily dala, mondo ayud Emily, koro wadhi e Chomeka ni, wabedo wagocho. Koro aneno ka wasandore ka, kendo sandruok cha pod nitie. Aneno ka chiega ni koro kaka nyiri rwakore, aneno ka koro rwakruok weye. Nikech yuto mara ni piny, pension mowuok ok onyal yudo. Koro achako go kwan to ma be adhi rito nyako ni maber to sani be koro aneno koseng'e wer. To jower gi to rwakore maber kama to adhi nwang'o pesa nade. Ema joka Juli bende lweny mok e kindgi, akia ne gidhi e competition moro kanyo, pesa moro akia nowuok olarore matin. Bang'e mano gibarore. Ka gibarore to Ajoji Dume manya. Koseng'e ni koro an anyalo konye. Nikech ne ok en gadier ni joma ni ka Juli ka nyalo wuok te madhi tim ang'owa, dhi joine. To adier ne jogo ok owuok te, nowuok jo Libos nowuok ng'ato ni Agido Jowi. To nowuok Elisa Chogo. Elisha Chogo dong' owadgi? Owadgi Dume. Kato nowuok ng'ato ni Tommy Sifa. Dier pod en dansa. Tommy Sifa. To gi nyako moro ni Okinyo Nyarasumbi. Koro wan be Chomeka koni wawuok gi Emily gi an kende. Nwadhi Nairobi dhano maromo 5. Wadhi chako Extra Jolly. Extra Jolly. Extra Jolly. Motelne ga Joji Motelne ga Joji Dume. Koro sama wadhi to gidhi e banda ni gin ji 2 gin weg banda ni. Ajoji Dume gi Agido Jowi. Koro gin e jotelo. Koro wan be wa join gi. Wagocho kodgi. Koro kanyo ema wame ng'ato ni owigo matiyo gocho gi John Junior ni. En owadgi Agido Jowi. Koro biro ne en ga Homa Bay nogo ga drum to timo carpenter. No ong'eyo loso furnitures. Koro ka Jolly kaendi, Extra Jolly kaendi ubudhe maromo nade? Extra Jolly wabudhe ma koro awuok gi suka suka. Ema koro ulose shuka shuka? Ema koro walose suka suka. Extra Jolly wabudhe mwadhi wabedo dhano wachake ka wan dhano 5. Mwadhi mwabedo dhano 15. Ma Joji Dume ma koro nyisa ni ing'e ni kiyawo kambi to chal gima imedo tich. An ni mondo koro band ni onego yaw tich nikech koro wahewo pesa mwayudo ni. Nokwongo chanda mano kasego volume 1 nikech volume 1 kaka goyo to nodhi mokalo nodhi malo sana. Wer mokwongo volume Wer 1 mokwongo no. Koro noparo ga ni wich manogo nadhi wuok e volume 1 cha. To an be kang'iyo kony mana konya ni onge tiende wuok e volume 1 cha, wacham mana gini kode. Wabedo abeda kode volume 1 no, wago volume 2, koro volume 3. Emoting'o e dhoge onyisa ni dwa ni mondo koro iyaw kambini mondo in bende imed ndiko ji mondo joma man kagi bende ji omed yudo tije. Bas, an be mana kaka nadhi ayawo kambi. No, dume ne ok wapogore go marach ni ang'o? Naweyo gi joma oromo tich. To an be nadhi gi joma oremo tich, adhi amedo mana moko kuom jogi. Aya, koro shuka shuka kaendi ne udhi uwuok ji ariyo. E shuka shuka ka nwawuok, sama koro ne wan e Exajoli cha, to ne wuok dhano 4. Ne wawuok ng'ato ne Agwambo make money, to gi ng'ato ni ouma negi wang'i. Koro gi Emily gi an. Koro jomodong' waduogo wamanyo amanya chien, wamanyo ng'ato ne Onyango Pasaka, to wamanyo ng'ato ne Agonda wuod gi Tobi, to wamanyo ng'ato Odende Chips. Odende Waru. Odende Waru. Mago joma koro waduogo wamedo iye ka mondo koro wamedo tundo chumbi. Kamano. Koro shuka shuka kaendi ugolo thumbe mage ma inyalo paro nyaka sani ma samoro ne oting'o nyingu malo kaka band? Shuka shuka wagolo e thumbe mang'eny sana. Nikech kata kapod wan gi Juma wagolo volume 1 manoting'o Guy 1 no, noting'o thum moro ni Kupanda Ngazi Usuka, noting'o thum moro ni Weche mag Ndalo. Mago thumbe mane otimo maber ga Chieng' Joy to gi Samian Kapiny. E wakati no negi e kaset no negi moka moka te onge mano mar en mani Guy 1 noyombo nikech mache mane ouso lakini magi be ne ber te. Koro kwadhi e volume 2 be nowero thum moro ni Kwanja Wanja wach ne rach. Ne wapako ng'ato ni Yari kama ojakarachuonyo ka. To gi moro ni Opai Jerry. To moro be nago kanyo Okal Tako. Okal Tako nagoyo kaluwore gi sama nago volume 1. E production mana otim na Guy 1. Ne gi promise ni Isaka thumi ni ousore. Ma iwacho ni in gi mon ariyo to in gi mon ariyo. Nyaka idhi gerne gi permanent ariyo, thumi ni ousore kabisa. Ma mor, akanyalo go thum ma adhi ager ne mon ka udi ariyo ma jonyiera kadang' bedo maber. Koro onyisa ni abed abeda mos. Abedo mos, ma koromo dweche 5 kadhi penjo royalty to nomiya 10,000. Oluong nyaimbo ni ting' abijni nikech jokuoge nyalo mayi Isaka gini. Isaka imbe ting' abijni. Koro ating'o dhoga apenjo wach ni yawa to kare ka ok watimo production ok anyal nwang'e kata pesa manyalo romo nyiewo gita. Koro ok aparo ne wach ot mane nyisa ni anyalo gero cha. To nyisa ni ka ok wanyiew ne ji gita. Ka kinwang'o osiepni moro ema onyiew ne gita mikwano. Bas gino nobedo na marach. To aa mana kanyo kawinjo ka wer moro osedonjo e wiya. Malwero go gino. Koro nachako wer mono Okal Tako. Aketo nakome e dier got. Ma koro jathum becho. To oula ywero te. Yani ocham opuodho mana komo ae gogusu. Ing'e ni ka ng'ato omiyi ouso sana to omiyi siling 10,000. Mano just ogusu mar oduma. Oduma nosekaw te. Ogusu midong'. Ogusu ema dong' go kanyo. Wendni endi line ne dhi nang'o? Nodhi ni wuod gi Josi Makaya mano Isaka wer to tija piny ngima miya msara sama tatiye wich odich aparo maisa kata kimaya ni in go wich mano to mari kech be chiemo to rumo we kalo kiepa Ruoth Nyasaye to wuon ji ohero dhano te mano koro achako becho ni koro aduogo jothurwa gima wuoro wich be wil ndi aketo nakome e dir got to ula ywero te oketho na chiemba te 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 mayanda ageno puodho aye gogusu to oduma ong'wan te. Be noduogo fwenyo kata ni en ema iwuoyo e wiye? Ok anyal thum cha notimore gima funny ma Nyasaye mong'eyo nikech thumno kaka wagoye ok wadok e production cha. Ari Kamau no sponsor ya. Madhi agolo thumni kenda e production na. Koro ka thum cha omi jo media, nikech jo media ing'e ni gibedo e publicity. Kaka ogoye dichiel to simu ochako gore ni gidwaro kasedno. Gidware. Koro ng'ama no sponsor kowinjo kaka simu biro dwaro thumni igo simu oula kacha to ni thumno waonge go. To biro kuoma ni Makaya ok iyie mondo iusna thumni. An be inyalo miya pesa ni nikech pesa te en manomiya. Koro manomiya to oyie miya mano to gi pesa me wiye anyise ni kaw nomiya. Koro sama thum chiko to ng'ama nogolo na thumni ne nie osiptal. Koro ok nan kanyo lakini gima winjo kowinjo thum to penjo ni mano Makaya gi nogolo thum ni e to gigole kendgi ni e onge dach golo kende. Koro nokowuok osiptal nodhi notho thum to winjo ka en e osiptal lakini notho. Pan bang' wik achiel notho tuo noleme aye. Koro winje ka en e otanda yudo kata notuo ga. Becho ne ni to apani ok owinjo nikech seche ka media en owinjo mane Makaya gi nogolo thum. Lakini mana becho go ni to ok nowinjo nikech media ne kawo thum achiel. Ne go thum mar kuonja onja no. Koro an bende alamo Nyasaye ni kod oyie noningo we owinj ane ka ni koro kik obi otim ne ng'ama chielo ma Oyude puonj marach. moro. Erokamano ahinya kuom sigana mimiyowa mamit no endo. Koro ka wadwa ni mondo mi pok wadhi e yueyo tinyalo leronwa kar wach family ka. Nikech nawinjo kitajo kanyo ni nikendo dhako mokwongo, ne un godo kasto bende ichak iwacho ni dhako mar ariyo ma bende en jathum Emily Nyaimbo. Inyalo nyisowa ni family sani chalo nade in terms of weche mag marriage gi eki? Family ka anyalo wacho Nyasaye mapango. An kama donge gi chik mar kanisa ok oyie mondo ng'ato obed gi dhako mokalo ariyo. Obedo gi mon achiel. To situation ne nyalo gik makare nyalo bedo gi mon kata mana abich. Nikech ka nanyuomo dhako mokwongo to jonyuolne nowacho ni nosechiwonego Nyasaye. Koro ma kapo ni ahere nada nyuome to akawo dhok atere kanisa. Koro awacho ni sama atero dhok e kanisa to samoro koro wakethore gi nikech ji ok ong'e dak. Ng'ama dhi miya mwandu na gi. To mano bende koro anyombo adieri. Koro nyakono bende atemo wuoyo gi wuon gi mo nyakono nyisa ni an to aheri lakini nikech aluoro jonyuolna many dhako moro mondo itim ang'o ikendo nikech abedo ok kada weyi ng'ama nosebedo gi dhako ibiro chandori. En mane okwongo yiena miyo kata nadhi gi nyaimbo en mane okel koko to ok nokelo koko to nyaimbo be noseng'eyo ni nyieke nitie ma nyako no odhi nyekeya en be nyaka nonyekeya. Koro mar akelo dhako mane wacho ni onego anyuom cha. Koro Sara nodhi nodong' gi nyaimbo kende. Koro ang'o momiyo Sara nodhi? Nodhi nikech naseyudo dhako manyiso ni en owinjo ka jonyuolne dwa nodogi. Koro ok odwa noweya msumba. Ang'i dhako moro mondo abedgo. Mano ka koro asebiro gi Emily, koro nonyisa ni donge iseyudo dhako. Koro kata kadok ok rach. Nwawere maber. Ma kata sani kama entie nogona simu mosa mosa onyiero nikech nowachwanye. Wabedo gi nyaimbo e muda mwabede no. Koro weche mag thum to tek nikech ing'e ni kata mier koni joma go thum were nikech weche mag dak pek. Wang'e nyalo bedo matar to an be wang'a tar koni nikech waneno ji. Koro an be aneno ka en be koro osechako dhi kona kona awacho ni wamiye time, amiye thuolo en be ogwere matin kik aridne ahinya. Koro en be nodhi kando. Koro ka nodhi kando nadong' ma msumba maonge dhako. Abedo for almost 1.5 year. Odhi ma 2 years. Adhi anyuomo nyako moro ni Rosi. Koro Rosi ni mwabedo go ema wan go nyaka sani. Koro e bedona gi Rosi ni ne ng'ato onyisa ni kik ichak ikaw dhako iter e paw thum. Koseyie bedo kamano weye aweya obedi. To en be nok en gi dwaro mar dhi e thum no. Koro an naweya obet. Koro mbele ni achien achako anyuomo machielo. Nikech ayudo ka partner mar thum koni ng'ama konya koro onge. Emily be koro gele kocha ok anyal chike. Sama idwaro tich nikech nodhi to oduogo mwati together samoro. To samoro owacho ni sani to thuolo tama ng'ama dak go ok oyiene mondo odhi oti sani pod odagi. Koro ayudo ka tich dhi marach. Mochuna machako amanyo nyako moro manyuomo. Ni Molly nyaka Tolo. Apuonje wer mong'eyo. Koro being kaka nwabedo kode e thum ka, naneno ka en gi luorne moko kanyo. To kaka ofumilia. Koro awacho ni hapana, ok onego jomoko nene tiyo gi nyargi marach. Wakaw dhiang' adhi anyuome. Obed chiega. Koherowa kaka moko anto asechopo ang'owa, nanyuomo nyaka Tolo iluongo ni Molly. Koro nakwano ni an gi mon manyuomo. Gin ang'wen. Dhako mokwongo iyudo go nyithindo adi? Dhako mokwongo nodhi gi ich. Onyuol ka koro odhi kopek. Okwano wayudo kode nyathi achiel. Emily e dhako mar ariyo. Emily e dhako mar ariyo. En yudo kode nyithindo adi? Emily ok ang' wadhi ahinya wadhi malo. Kanyo ok idwa wuoye. Ah, wawuoyo awuoya. Koro mar adek ni be wan go gi nyithindo ang'wen. Okay. To mar ang'wen ni mar ang'wen. gi nyithindo ang'wen. Okay. Koro Mar wan adek gi- pod nitie. Eh, mara Mar adek pod nitie. Eh, mar adek nitie. Mar ang'wen be Mar nitie. ang'wen ni to be nochako kier matin nikech kaka thum achiel achiel mana nyiso ni nigi shida cha. To dong' un kode e thum. Eh, wan Iwacho ni kode un kode e thum. Pod wagocho thum lakini thuolo nyaka imi ng'ato matin. Lakini mar adek to nitie. Mar adek to nitie. Ma ng'ato ne omiyi advice ni kik ikaw dhako iter e weche mag thum. Kasto iyudo iyudo ineno ni onge ng'ama konyi seche ma in e tich do. Mar weche mag thum. Ema koro miyi ikaw mar ang'wen. Koro akaw mar ang'wen. Kasto ikete thum. Akete thum ko. En koro oonge. Koro the same same gima notimore e mar ariyo cha. Yes. Oduogo timore mar ang'wen. Okay, pogruok mantie ne tin. Nikech macha ting'e noyudo kosebedo fame, koro joma dware man gi pesa ng'eny. Mano e kaka en owuok, lakini ma to ne pok obedo fame. Okay. Mok dawach ni ng'ato nogole kuoma. Nitie mana shida moro mane chandwa kode matin, acho ni hapana. Watim loso mano kende. Okay. E sama waloso ni endi iwuoyo gi Emily Nyaimbo mogik karang'o? Emily wawuoyo gago maber sa te kata nyoro wawuoyo kata gotieno. Wagore simu, onge sama wachwanyore. Okay. Be utiyo to be utiyo kanyakla samoro unyalo luongoru tich kanyakla? Watiyo ma kata agone simu ni tich ni ka. Kok odich to biro. Okay. To kata ka onwang'o tich moro kok odich to luonga, ka ok odich to luonga to wadhi. Watite maber maonge shida moro amora. Ose ose osenyisi ni en oseyudo kare sani? Kare to ok onego bed ni onyiso, onego bed ni awinjo mondo ofumi kuom ji nikech to ok onyal nyiso ni oyudo kare. Ofumi gima onyiso ni noyudo ng'ato moro nokende gik machalo kamano. Okay. To ok onyal bedo konyal yudo ng'ato. Lakini nyithindo to noyudo kode. Mantie kanyo. Nyakoro Ramogi adwa ni mondo wakaw yueyo matin ahinya. Kwaduogo kaendi Isaka Makaya iluongo ni Guy One. Obiro miyowa kanyo endo mbaka kaka ne wer mar Guy One ni endi obiro momako piny. Kopogore gi mano bende wabiro go kode mbaka matut ahinya komakore koda wechego eko mag composition mar benga kaachiel koda gima nyalo miyo thum iye twere. Wantiere kode kaendi wago kode mbaka chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Wakaw mana yueyo matin kende waduogo bang' kinde machuok kende. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Aol gi biro ni no. Kawuono ok awuog kae kok imiya sufuria cha. Kasongo gi koni imbe gi koni. Bas nyakwar Ramogi nanyisi kaendi ni kwaduogo e tielo ni endi pod wadhi go mbaka kaendi koda Isaka Makaya Guy One. Wuod Jagot Kalvari aparo. Donge? Erokamano ahinya. Nowacho kanyo ni kwaduogo to koro inyalo gonwa mbaka matin komakore koda wechego eko mag composition mar thum. Ibiro yudo ka samoro thoth ji penjore ni to benga iyudo ka thothne utiyo gi gita kaachiel koda bunde gi eki. Composition mare chalo nade mar mondo mi koro thum owuogi ma en gino ma samoro nyalo mako it manyalo budho ma ji hero nyaka higni mang'eny kaka mano endo mane ugolo kanyakla mar Isaka Gaiwan? Composition mar thum, jothum compose opogore opogore. Nitie joma leko thum ka nindo, nitie joma nyalo winjo thum kata ka en e gari molor mondike. Obiro mopogore kaka an thothne ayudo beat na e gari ka an kadhi kamoro. Kata kadhi abedo kama cool mane kenda. Koro compose to ber abera. Ema kaka gidwa miyogo ji madwa time. Nyalo compose kata ka e leka kamano. Lakini kawo muda nilose maber. Ikuongo ilose miwinj ni oberni. Koka ichako iyudo ji moko ariyo korka ipimo negi. Koka gimedo rekebisho kuonde mane giparo ni mane iparo ni beyo ka. Koka girieyo. Gimoro ago ka mbaka gi jothumbe to thothgi nyisa ni gileko thum. Thum kileko tileko nang'o? Donge thum kaka dang' ilek gimoro. Ipo mana ni wer moro ibiro iwero kamano wero kamano kamano. Koro kopo ni obuok e nindo gi kaka ne beat cha dhi. To nyaka ichung' mindike matin mindike matin kato koro koro weni. Samoro inyalo leke to be ka ok ne en mari to chako kalo mana kamano. Odhi kamano. Mano biro timore kata an osetimore na matin. Okay. Kamano. Okay, sawa sawa. Koro nyaka gi sani endi inyalo nyiso ni kinde machon cha iyudo ka ne nitiere kata mana ywaruok mag jothumbe. Nyalo bedo ywaruok marach makelo kata tho, nyalo bedo ywaruok bende maber makelo gima iluongo ni healthy competition. Moro ma ng'ane nigolo gima mit, siri mane manye itimo mar mondo mi amba gole mamit machal kama. Kinde mane ugolo thum to hit, bende nirome koda samoro gimoro ma ywaruok moro manyalo bedo e kindi koda jabenga weteni? Penja penj maber kabisa. Sama wagolo volume mar Gaiwan, Gaiwan kaka nobedo composed. Noyudo ka wan kamoro ni Nairobi Kariobangi. Koro nawuok adhi town. Kachopo namba 10 tapuonjo ka wer obiro e wiya e gari. To chanda ma nasechulo fare, diere go fare just 10 bob. Chuna malor, madhi anyiewo buk. Mandiko wendeni maringo adok nyaka Kariobangi. Ok adhi town. Maluongo Emily mapimo ne nikech Emily be kane asepimo ne wer to Emily ne wiye chap chap. Kaka apime kaka wer dhi to ng'iya ang'iya to wer winjo ka wer ok mit. Anyise ni los alosa gini kaka weni. Kana town ayudo koselose mosetieke. Man madeke gi mazoezi. Olose kiwango man be nakia nonyalo loso. Nikech agolo ne mana wer number 1 nyaka number 3. Yes. From 3 to akia ne en verses madhi akia ni prime 1 akia ni pradi. Aloso within no minutes. Gi weche mamit saidi. Mama thum ma in ema ni compose. Beat kaka beat obiro no. To gi words ma mamiyo Mitiyogo. kik olalni. Kaseketo ne noriembo nyaka oko. Koro kabiro ayudo ka thum mit gi weche mamit ma nakia kata ni niga e wiye to dak kode ka. Ineno. Koro ji compose opogore opogore. Koro kwagolo volume 1 kama wadwa chandowa mokwongo atimo mos ne family mar Juliana Uma. O princess. Mong'ere gi nying mar Princess Julie. Timo mos saidi. Ne wan kode e kanisa wa mar religion mar Jerusalem moyo kodak kono kapok onyuome nyaka onyuome gi tuore no waro no mathindo to gin ne gi joma dongo. Lal mare no wagoyo mos saidi. En ema ne watuomore kode matin kokiaya. Nokia totally. Koro owacho ni ang'o kwaromo kode ang'o miketo chiegi wero thumbena? Ang'o miyo? Iketo chiegi wero thumbena. Anyiso ni yawa princess an thumbeni ok awer. Thumbeni gi awinjo kure nikech in ema in kod ji e wiyi to ok igo gi ang' afwenyo ni in gi thum moro manyien. Koro wayware matin. Ma chieng' moro adhi e studio. Kasedhi e studio to ne wadhi e recording. To en be ka en e area. Kowinjo ni wadhi e studio to obiro ogomo ni ok wa record. Gini nokelo ywaruok an naling' nikech an nang'eye. Ma wuon studio mochuno ni nyaka gole oko nikech ok onyal ketho ne business. Kowuok oko taluwe. Awuoyo kode. Anyise ni amin boy. In ok onego bed ni wachwanyore kodi. Koro apimo ne mos. Ok onego bed ni wachwanyore kodi kata matin nikech ikiaya kiaya hata ng'eyi. Thum ni moro amora makwalo onge. Joma nyiri gi te kimiyo gi wer magi solo. Kata ikawo mana mondo imi wer mosolo. Ka ang' osesolo ang' iwinj ka duonde chal gi duondi. Duol chal achala lakini wer to ka. Aduogo anyise ni Princess dhi ing'i ane clips. Dhi adhiya ing'i clips mane oiko Julie kata piche mantie. Idhi ing'i ane clips mane oiko Julie kama ber. Kaeto kiseng'iyo kaeto ibiduogi ane ira. Kane odhi ong'iyo otieko dwe achiel to oluonga. Isaka, wuone mane oiko Julie chuora nikech nokiaya. Tanyise Julie kaka ineno clips no. Noyudo ka Jolejo nokwongo goma ni ok ginyal iko Juli ni Juli jathum, koro gin ok ginyal iko jothum. Koro nochuna nikech ne dierego ne koa miya dikon. Adhi akawo ng'ato ni ne pod padri motho ka en Archbishop ni Abraham Chiaji. Mane wadhigo mwaiko Julius Okunu. Koro kane odhi neno clips gi, to ayudo ka koro ong'eyo nyaka koro babwa. Koro apok oluonga ni wuod Bishop, dir wuodwa pod Bishop. Wuod Bishop. E mos, akia. Koro wachako ng'iyo gi kanyo. Nwang'iyo saidi ma koro konena, to onyisa ni, "Ei Isaka, chunyi chal achala gi chuny Julio chwora ndi, ma kata ng'ato otimne marach to ok maki. Iya chal achala gi chuny Julius kabisa." Ang'iye, awacho, "Eh, mamani chunyi nyalo lendo koda kama." Chunye nolendo koda kabisa. Moweyo. Moweyo wechego. Mogik kama band ne, bang' pogruok ka Jidume, band nochako pogore tuo tuka. Ma moro ochako oundo mochako pogore kendo. Koro kawa kawa patik, oluonga koyudo River Road ni adwa ni mondo wati. To yudo kambi band na sechego yumba yumba. To anyiso ni adhi paro. To kar osedhi mosendiko agreement gi jo Ramogi. Gidhi e iluongo Ramogi, Ramogi Night. Onge players. Apoko okawo gari, oting'o ng'ato ni Gordon Ondiek jakarachuonyo ma bende lendo Ramogi ni. To ting'o ng'ato ni Musa Jakabunde, to ting'o Conjestina. Apoka gibiro ot. In wabiro omi. Anyiso ni atuo. Ituo e, wadhi wadhi thiedhi. Ikete gari gitero nyaka komrok ni dhi lemna. Koro waherore ahera. Wadhi wayudo ka jalemo be onge. Wabudho konyo budho waduoka ot. Kiny bano ma kachanga changa. Koro nyi ogona simu ni kiyie to bi mondo watim masoesi tera odong' ndalo ariyo kenda dhi Ramogi Raid. Ase an thumbe nigo ang'eyo ma gima timo masoesi onge. Many mana joma nyalo nyiso. Niya ing'e to ing'eyo to koro onego afweny ni ing'eyo. Anyiso be fwenyo ni ing'eyo. Ang'eyo thumbe go. Koro kodong' ndalo achiel to adhi. Omanyo jokongo moko kanyo. Ndalo ni go gita. Ndalo ago gita. Nachako gita mana chako. Omanyo jokongo moko kanyo. Watimo go masoesi matin katemo siemo negi. Ne wadhi wago Ramogi Night no. An e jaluo mana nie igi. Jomodong' ne jokongo, ja drum jakongo, jasolo ne jakongo ma nyaka ume, samoro aduoke rhythm, kama watiek socha. Ka nwatieko so, nikech oyudo ka sama wadhi, jokongo ka nodeko. To kaka Ramogi Night ing'e ni omiyi time mar donjo e stage. Sani oseromo, jokongo kodeko koro timo training. To disco osechak ket piny manyiso ni idwa gol e stage gi rieko. To anyiso ni princess were rhythm bani weri gi jogo idhi wuok e stage ka. To en be ok odeko kwanya kwanya wer nikech achako ne wer mar Agwenge Jarapogi, mar Tom Jachabera. Tom Jachabera. Koro wer wawer maonge rhythm. Bass be onge. Koro ja keyboard ni go bass, go bass kanyo to na backup gi bass mondo nyako ni ower. Timo atima kamano mwago thum achiel mwatieko ka joka pok otieko twino gita. Sama wago thum watieko ing'e wach disco choru. Koro sama pod omoso ji yo owalo gi ji kata jogi twino. Kwatieko thum to nyisa ni Isaka ikonya. Nikech samoro fine madachula aonge go. Aonge go. Okay. Koro kanyo nomiyo chako Kanyo nokelo gwenyruok matin to, lakini nodogo losore. Nyathi oduogo loso. Koro kanyo ka wae Ramogi Night to group mane owe mar adek no, nikech mbele kuro ne wakia. Aromo gi jomoko kadhi bada ndora ni Isaka. In ema wadwa ni warie mama ni ka chwanyowa tidhi gone thum. Koro kendo achwanyogi, to apenjo to agone achwanyo nade? Ni mama ni ing'e ni seche moko timonwa marach to ni mondo warie mar miyo joband moko oseweye to in igone thum. To anyiso ni bwana mowala. In e band ng'ato to isewuok we ng'iyo kaka otiyo. Koro idwa nonind kech nikech koro idhi ni mondo oriere, idhi fwenyo ni oboriereni. In we ng'iyo gima mama ni timo. Thum ka en ochalo bas, miidho kamilor, in lor alora we penjo jo modhi koni to gidhi mbele nang'o. Bas nok gichak gipenjo wach. Adok apimo ne mana min boy. Min boy nyiso ni ah bed abeda gi chunyno. Watiyo kode mang'eny, wadhi kode Mombasa, wadhi Siaya, waluorre kode matin nyaka koro anyiso ni amin boy, time na mar chako band nachak koro romo. Mano koro 2004. Koro time mar chako band nachako romo nikech Emily be koro paro duogo e thum. Ogolo BCD ne koro ji dware. Koro nyisa ni Isaka iweya, nyisa ni ok aweyi sama aonge tich to luonga luonga abiro konyi. Koro en be mane kaka nwabedo kode, en e nyiego mane wabedo kode ka nokia. To achiel koduogo fwenyo niya, ma achiel kuom joma noyiko chuora. Notucho oluora nyaka oluora, otho ok oluora. Kwaluorre kode. Chieng' moro nago mbaka gi Emily Nyaimbo, to nonyisa ni achiel kuom jogo eko ka napenje ni ji ne confuse ni samoro en nyamin Princess. Kaluwore gi duol kata kaka ne giwer. To nonyisa ni Princess en achiel kuom jok ma ne more kabisa kochako thum. Akia ni ma be nose share kodi? Mano to pok noshare koda ahinya. Nikech nyalo bedo ni mae ma samoro nomiyo Princess paro ni ng'ani ko kope. Gimomiyo, okay, nitie kaka ji dhi onya romo gi wach moro mbele ma wiye wil gi moko. Beat mane wamiyo Nyajoimbo no, thumbe mane Nyajoimbo loso, ne bor gi aila beat mane Lienda were. Wer mokwongo wera go tik tik. Nowero ni Isaka wuod gi Josi jagita ma embas na ti oro nyiero nyachien ne en benga miguro. Ma kana miye wer mondo wer ma to winjo ka aila benga kamane mitne nikech nokwongo odwa nopuonje thum kowino Misiani. Yes. To nok onwang'o chance mar puonjo kowino Misiani. Koro wit mane owino Misiani go kocha ne en benga ma original mar Kolela omore gini. Koro nomoko e wiye. Koro mondo nadare maduoge ka, okuongo okawe muda ma en nok owinj ka ni thumni mitne. Mache mane olosone. Mano e wer moloso gi pache. Koro nyalo bedo ni bang' gocho medo gocho to nonyalo winjo ber thum. Nonyalo kamano lakini dine bed ni noywaye thum. Yeah. Thum mokwongo loso tik dochalo kata gi mago. Okay. Sawa sawa. Erokamano ahinya. Aneno kilero gima mit ahinya. Kata kamano, juok wachore ni ng'eny ga kata en gino endo ma very common. En gima sika penjo ga jothumbe mang'eny ahinya nikech nyaka bed ni un joma nochako thum e kindego eko, magi gik mane uneno. Po nono ni ineno gik ma kamagi, bende ineno ka gin gik ma samoro ne miyo samoro jothumbe chopo lekgi ma gidwaro. Samoro nodwaro ni mondo mi ohit, samoro odwaro ni obed gi fans mang'eny kama ogoche, kata olos pesa modhuro. Ok ang'eyo nikech ato pok adhiye matut. Mokwongo an nyaka achak go thum. Aromo gi Kolela dichiel. Kolela Masi. Kae ka wachako. To Kolela noduogo nyisowa sama ne wasetieko go thum. Nodonjo ma ne pod akia kata solo maber. To Dume nong'eye to an to nakiaye. Dume kone kodonjo to Dume owe gita. Oidho odhi yweyo nikech thumbe moko mikwamo Kolela gi to Kolela ni ka to opani noluor go soldgi. Koro an madong' kakawo sola go an kakia ni Kolela ni ot ka. Ago solo go marach to ok adew. Ago solo go marach mok adew ma solo mar ariyo kadhi go nawer nago thum moro mar Awino Masi. Ochung' obiro oseto na masin oseto masin to odok obet piny. Koro sama obet piny to ng'at na gido jowi nyisa ni ing'e ni mano e Kolela Masi. Ma Kolela awinjo ka masebedo kaka thum ne maricho kama to kara ong'eya ang'eya. Bas ok adewo. Achako kwa thum moro kanyo mar adek mar Kolela. Koro ago to aluor koro amedo goye marach nikech koro kibaji goya ni wuon thum winjo ga marach. En be kwatieko to oluongo to obedo piny. To onyisowa ni yadh thum maduong' ma en juogo thum en mazoezi. Kiloso thum nyaka otim thorough practice ma thum iyud kore. Mano e yadh thum mokwongo maduong'. Koro mano ema na believe ni nyalo bedo juog thum. Mana juok mar thum. Lakini masani be awinjo nikech an be ok anyal tamora awinjo moko ni Illuminati, jom ok anyal wuoyo nikech ok anyal prove. Yeah. En gima akia kabisa. Lakini e kuonde migoche gi to waseromo gi mada chal inyalo luong ni juok. Iyudo kidonjo e stage to masin okwamo ok ti. Mago osetimore nwa nyaka Tanzania. Wadhi gi masinde wan gi George Dume no. Watimo connection mogo kionjo, wadhi budho mathin. Kwaduogo chako thum ma jodich cha, masin ok ti. Wanyiso ne joka nyiso, nyinyi umechezewa. Tumechezewa nini ok wang'e to umechezewa. Umechezewa. Mwaduogo mwago thum Tanzania. Joko to chulowa. Kwaduogo Nairobi. Masinde mane otamore ywak kwatude mwagogo thum. Koro jogo samoro gin be gintie, lakini koro mano mwaseneno. Mano nikech ne en hasara maduong' ma dene Okay. de wachulo garama. To jogo wacho ni nyinyi umechezewa, ne gichulo chula pesa to duogo. Kwaduogo Nairobi vyombo gi mogoyo. Yeah. Aya gino the same thing be ochako timore no kwan gi ng'ato ni Atumi Sifa. Yes. Saida Karoli, Emily Nyayimbo ni to gi nyako moro niluongo ni ng'acha Harriet ne ya Uganda. Jackie Akinyi ne watere launch thum mare wawili wawili wamependana. An wawili wawili. Nwadhi dalagi. Wadhi mwatimo setting maber. Kwasetieko, wachiemo. Kwadonjo e stage, to wadagi ywak. Vyombo to nwating'o kanta misima. Ne watemo, Tom koro kaka wuo tame koro nikech owuoyo gi dhoge, umati mang'eny koro wuoyo gi dhoge niya wadhi biro gi vyombo maber wadhi goyo to jong'ato dwoke ni to kwani ibiro gi ang'o king'e ni ionge vyombo. Koro mano be waneno kowak korgi Jackie Akinyi. Yeah. Waduogo mok wago thum. Thum otamore ywak to vyombo dwa ting'o kanta msima nyaka spare mani moro kowang' tiketo magi iketo ok nyal. Okay. Koro, ng'at moro biro kanyo yudo kobedo gi nyaimbo to duong' wete yien. Nyiso ni nyaimbo ok obugo thum ka. Jogi ochaji. Koro wan owuone gi wacha wacha. Jogo nyaka wuo koda maber koro ok en wuoyo koda maber nang'o. Sama ne gino otimore koro wachako fwenyo ni ooh. Kare ng'ato nong'eyo ni ok wadhi go thum. Okay. Awinjo kiwacho kanyo ni ne uwuotho ga George Dume malach ahinya. Ang'o mane ipuonjori kabisa kuom George Dume komakore koda weche mag thum? Gima napuonjora kuome kabisa. Mopogore gi thum to onge. En mana offer leadership. Leadership ne mana amedo puonjora kuome matin to achako amedo moko kaka kuom moko kuom ng'ato nikech nitie kaka nodil kodwa achako compare gi mar ng'ato tariwo tang'eyo ka ere kaka dadhi maber. En mana ni nong'ama ohero practice. To practice ne mamba chwera ka ahero. Mano e gima nahero kabisa. Ma en kotieko thum, weche mag ng'ato mako lwet nyako pod gidhi budho noonge go. Kotieko thum neno kokawo gi to chomo achoma ot kama oninde. Bedo, watieko thum to bede masoesi. Koro an be mano ema achwera go ni katieko thum gita ni masoesi. Okay. Sasa gie sani endi inyalo mana nyisowa ni to bende intiere koda band, band ni iluongo nang'o to ting'o jomage? Band pod an go. Band ne iluongo ni Shuka Shuka, Extra Shuka Shuka. Sani koro en Extra Shuka Shuka. Ema ne en chakre chon. Okay. En mana en Shuka Shuka. Joma ne uchake godo ka be pod nitie kopogore gi Emily Nyaimbo? Joma ne wachake go to nitie to gitin. Joma ne wachake go sie sie to aneno ka jomodong' en mana Emily Nyaimbo no. Gi ng'ato ni Charlie Nywele to gi ng'ato ni mabe pod odong' madang' awachi Ouma ne gi wang'i. Mago joma chako. Okay. Joma to konyowa chako kaset to sani gionge thothgi, lakini makoro wadhi chako band to pod wan nyaka Odende Winga. Odende Waru nitie. Odende Waru. Mago koro joma chako nikech bang' pogruok kocha gin koro aduogo amedo gi crew. Okay. Koro wadhi kodgi mbele. Sasa ma pod ugocho kodgi nyaka sani? Gin ok wagoch kodgi nikech ng'ato nigi dwache. Samoro adwa town to en town winjo kapod ber ni ng'eni nyaka awuog an aweye kapod en town wadhi kamano kamano. Then jathum chalo jampira. Okay. Jathum chalo jampira ma team owinjo ka timo maber sechego ema oringo donje. Ginyalo ting'o cup. Team mondo dok e lum to iwinjo ka onyalo hepo. Okay. Erokamano ahinya. Ka wadhi ka gima watieko, aneno ka gima asesomo kuomi ka ni in ng'at ma wanyalo wacho ni obolore kabisa. Kendo kata mana yo ma ne irwakowa godo ka kaka isebedo kiwuoyo kodwa en bolruok maduong' ahinya. Akia ni ma osekonyi kuonde machalo nade ahinya ahinya e paw thum ni endi? E bolruok no osekonya mang'eny. Apaneno chuny ma bende bed ni wadongo e kanisa, no wapuonjore e kanisa. Nikech deni ok abolora, dhi yudo ka aonge lekena. Samoro iyudo ka side mirror na gi to nikech kia luwore gi gima timore, ing'e ni dhako en gima ji negore ne. To iyudo ka an gi dhako, an gi thum ka to kendo iyudo ka samoro ok wan kod achiel ne dhako mane osenyuomo. Koro kok ibolori kineno kata ng'ato omako bade dhi kode, ing'e ni samoro idhi golo lweny. Nyaka ang' ne toyi. Nikech ok inyal bedo ni igo ji te. Koro bolruok no osekonya e mano saidi. Okay. Yeah. Sawa sawa. Ang'eyo maber ni sani endi nitiere moko kuom wende ma samoro isegolo manyien, samoro kata ne wadate ma sani intiere godo gi. Inyalo mana leronwa mana matin ni to wer mane ma sani endi isegolo ma dhi nyime ma digomb mondo mi ji jopiny ong'e kata ofuati? Wer to asegolo, pok aketo gi official e pap, to nitie moko ma pod nie process migoyo. An gi wer moro miluongo ni Jahera Rosi. Jahera Rosi. Jahera Rosi ni apuoyo kode min ot ma wadak go. Mano ipuoyo go namba 3 do? Napuoyo go namba 3 en nyako mantie. An gi moro be ni Molena. Jahera Rosi ni to eta asebolo e YouTube kidhi tibiro yude. An gi moro ni Madam President be ni YouTube kanyo. Girito mana wad jowadgi mondo koro abi alaunch gi. Then an gi wer moro miluongo ni Adundo Mam. To gi mar ang'wen miluongo ni Molena bende wende nitie. Nikech ing'e ni ng'ato nyalo penji ni to anto ka an achiel kuom jogi tiwer awera tigiya giya. Koro mar ang'wen no bende nitie iluongo ni Molena. Okay. En mana ni gima timore e thum mar benga ka ok wanyal yie mondo wa change mind wa to adieri pod benga biro dok piny nikech awinjo ka ji wacho ni benga dhi duogo e form. Ere kaka odhi duogo? Ng'ama nyisi ni benga duogo e form noduogo koluwo kanye? Ka ok gitim recording, odwa duogo koluwo kanye? Gi thumbe manosego chon go more gi kolela gini. Wapidi nya John duogo e form sani. To joma nomiele to jomoko sani koro oseretire moko ni dala. Manyiso ni nyaka watim recording manyien ka wada revive benga. Mano miyo Ohangla dhi mbele nikech gin gitimo recording okinyi godhiambo, okinyi godhiambo, okinyi godhiambo. Koro nikech ogore mang'eny e studio samoro ng'ato achiel go mana mar achiel, mana achiel. Koro odhi e it ji mang'eny. Okay. Lakini benga onge ng'ama record. Tiwacho ni ka ok inyal goyogi, riwri kodgi. Yeah, Ok if you wanyal can't beat them. Join them. Mano samoro nyalo join them. Erokamano ahinya. Aneno inyalo join Ohangla. Yeah, onge rach nikech thum en thum wan ema waketo wichkuot mang'eny. Yeah. Thum en thum, thum onge answer. Yeah. Ma sani kiketo Sani aneno ka kata mana Prince Indah chako kelo gita e Ohangla. Thum onge answer. Koro chieng' moro nodwar jagita. Kamano, romo kacha. Franco ne en ng'ama ne go thum mos, rumba ne mos saidi, lakini kane beat moro biro mar kaskas nodonje. Nodonje. Mogoyo ma kiwinjo Mario mano onuoyo ringo lawo joka. Koro gino kamano nyaka jowa gi be change mind gi. Kwa hivyo imbe samoro dipo ka ji pacha ni kanyo. Idonje e Ohangla. Ok adwa donje, lakini dwa ni kidhi tidhiye gi rieko. Nitie gima ne kakawo ma, takawo ma ma tariwgi. Ang'eyo to wuok gima chal nade. Okay. Jathum nyaka ibed ng'ama timo research. Erokamano. Apani mano wachni mogik ma bende otegno kabisa, ma koro niendi terwa ka gima koro wadhi e giko mogik kabisa. Be nitiere tudruok moro amora ma in godo gi Prince Kasam? Nikech ji ne paro ni samoro ma owadgi Prince Kasam, rwakruok ni, lielo hairstyle. Prince Kasam tudruok mane wan go no jathum. To an be jathum. To stenda mar liedo ni nachake mana gi skul. Mago ema nomiyo okel riemba ne timbe na richo. Riemba rumo mana kod kembo lilo kaka liedo no. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Isaka Makaya. Aparo ni gi e kinde ni endi watieko. Ka nitiere gimoro ma omakore koda wer moro ma digo mondo mi ionj ne ji mana matin to tina gi kamera cha. Mar mondo mi ginene ionj aonja iye. Obed Molena kata mana Rosi. Kata mana manugoyo kinde machien cha. Anyalo onjo. Wer manyalo onjo sani ma kidhi YouTube to idhi YouTube to idhi yudo. En wer mar Makaya loso kasungo nyar ber. Jopiny winja kalando ng'iyowa. Ochope chunya naful kaka in. Rosi wangu nyathi morita. E Rosi, e Rosi. Nyathi jokindu taero chutho. Wewe. Mano ma koro sani orito jangolo. Mano morito jangolo. Erokamano ahinya Isaka. Wayudo ka jagolo lil. Wayudo ka jangolo ler. Wayudo ka jangolo lisore kabisa. Erokamano. Asante sana. Nyasaye ogwedhi, wadwoko erokamano. Kendo aparo ni miyowa mbaka maber ahinya mochiwo puonj. To koda sigana ma samoro ji ne ok ong'eyo e wiyi, donge? Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi gi kanyo bende makoro wawache ni en e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV ne wan koda Isaka Makaya Guy One mar mondo mi ochiwonwa mbaka ne kanyo endo matut ahinya koda sigande. Lo producer mara Alex Obado, jopicha kamoting'o Ankule mano iluongo ni General kaachiel koda Commander himself Mauritius Oduor kanyakla koda pilot marwa ma bende wuotho kodwa iluongo kanyo ni Ken Wuod Nyakach. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, Oritu Masani. Nakupenda mwana mama. Makaya loso kasungo nyar ber. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando jowa. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando jowa. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando jowa. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Huka mtoto wa nyumbani. Jobia denda ni sakagaiwa sama gimiela kawero wendi. Jobia denda ni sakagaiwa sama gimiela kawero wendi. En morna kawacha diera wa ukweli na yero nyabe. En morna kawacha diera wa ukweli na yero nyabe. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Jobia denda ni sakagaiwa sama gimiela kawero wendi. Jobia denda ni sakagaiwa sama gimiela kawero wendi. En morna kawacha diera wa ukweli na yero nyarbe. En morna kawacha diera wa ukweli na yero nyarbe. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Shebale! Hey, hey! Rosi wewe, Nakuombea Mungu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayom yom kendo nyalo chot e yo mayot. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di mana star 860 star 417 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Nyakwar Mgajwang' machiegni e kidieny ma en chenro mar mbaka oromo matayi nyinga en Sharon Ong'awo. Chieng' tich abich mar juma ka juma Nyakwar Mgajwang' wajabedo gi rowere gi thor weche mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono adhi bedo gi rowere ang'wen e studio ka Nyakwar Mgajwang' kendo thor wach ma bende wadwaro lose otenre kod ng'anyo. Kineno toka kanyo Nyakwar Mgajwang' ineno tipo mano mar ng'anyo. To kiny ma kawuono ginoro ma bende wadwaro lose otenre kod duond rowere e chik mar ng'anyo. Ang'e ni penjore ni ma to chik mane? Nitiere chik ma bende ne jaod bura e kaunti ma e kaunti ma Nairobi mano Esther Passaris nopedho e nyim jood bura ma pacho kae. Chikno ma bende nochwal ne jood bura, jopiny ok bi yienegi mondo obag ng'anyo maromo mita 100 machiegni kod od bura kar jot maduong' mar jatend piny kanyakla kod apise mamoko mago mag sirikal. Ponano ni kia paro mar chik manochwal kod Passaris, jafwambo wadwa Chris Owino notimonwa sigana makama. Wawinjo sigana makama kapok wadonjo e twak. Kata ka buru mag ng'anyo mag rowere mag Gen Z pok orumo, paro mar chik manyien mar temo keto chike mager mag tayo ng'anyo opedh e od bura. E nyim komiti mar od bura mochung' ne arita, jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris opedho paro mar chikno ma owacho ni dhi rieyo ng'anyo, duoko piny tho mag jopiny kaachiel kod kethruok mag mwandu e kinde ng'anyo. I come from the ODM party and we know what it's like to lose lives. But even then, we can't bring back those lives. And I believe that the lives that have been lost with this Gen Z uprising also cannot be brought back. But if we actually put this order in place, then we will actually stop the loss of lives. Kaluwore gi Esther Passaris, piny Kenya kidek nyumore e bugo poni ok orid chike matayo ng'anyo kaka yo mar dino ne jonjore matiyo kod ng'anyo makamago e ketho mwandu kaachiel kod nyayo tulo. The whole idea of the bill is to protect the pillars of our democracy, all right? If they are all overrun with or burnt, we lose the very institutions that we want to uphold rights, resolve disputes, and maintain order. E paro mar chikno, jatend migawo mar arite madhi bedo gi teko mar yiero kuonde ma onego bagie ng'anyo bang' lalore kod tend counties kaka timore e pinje modongore kaka piny Amerka kod Ingereza. Europe, many European countries restrict protests near sensitive public institutions. This is not a suppression, it is structure. It is not silence, it is safeguard. Dwaro ma kamano oyudo kwet kowuok kuom jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mane onyonore ni mano en okang' mar dayo duond jopiny kaachiel gi mayogi ratiro mar bago ng'anyo. Is you are regulating expression of people who are unhappy so that they just listen to themselves and curtailing the opportunity for the public to know what they're picketing about. Because the whole purpose of picketing is so that people can know what you're unhappy about. But I think these changes and in the Public Order Act would not actually make any achievement. We need to get back to Article 37 of the Constitution, and see what we can do in that article. That is what would bring order into this country. Kata kamano, Pasaris oyudo sir kowuok kuom jood bura mamoko mawacho ni mano e yo kende mar tieko timbe mag njore ma osekwako pacho kae e kinde mag ng'anyo. Where we are going right now, we are not safe. No one of among us is safe. Because anytime people can come into parliament, they can go to State House. They have already gone to, police stations, breaking the armories. Where are we going? Mopogore gi mano, jopiny madhi e ng'anyo nyaka bed kod jatelo margi kaachiel kod nyiso tend obila e wi apeyni ma gichano luwo e kinde ng'anyo. Paro mar chikno bende dhi kumo jopiny kuom timo ng'anyo machiegni kod od bura, kar jot maduong' ma jatend piny kod apise madongo mag sirikal. Poni jo od bura obiro puodho paro mar chik manyien madhi tayo chenro mag ng'anyo pacho kae, ng'ato ang'ata mabiro dhi ataro kod chikni ibiro chwado fwai mar shillings 100,000 kata yudo twech mar dweche 3. Mabiro e kinde ma amen mar tipo igeno e kind jood bura masiro lwedo sirikal kod mago makwedo sirikal e kinde ma ibiro pedho paro mar chikni e od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings. Nyakorongo jomo no jafwambo marwa Chris Owino ma bende notimonwa sigana makama mano juma ni chieng' tich ariyo. Kata kamano par ni chik makama kokadho, ng'at ma biro bedo ka ketho chik makamano kaka iwinjo ibiro bedo kigo fwai kanyo mano mar siling 100,000 kata e jela mok tin ne dweche 3. Bende par ni mok ma en thuolo mar 2, ok en okang' mokwongo ma bende paro makama dhi e nyim od bura. Inyalo paro mane en jatend migawo kata mana jatend migawo masani mano mar jotich Geoffrey Ruku ema nokwongo obiro kod paro mar chik makama, to kendo paro mar chik makama nomuonyo pi. Ma wang'ni biro bedo kakadho kata ooyo. Abiro bedo kawinjo paro mano mar rowere Nyakorom Gajwang'. In bende kinenowa, ornwa ote lai mago mag ote machuok 236 00. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Abiro bedo kasomo ote magi kwadhi nyime gi twak. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak welo ma bende antiere godo. Nanyisi antiere gi welo 4, kata kamano 3 kuomgi bende emosechopo. Nikech kawuono wan nyidendni 3. Antiere ka gi rawera ma wuoyi achiel. Achako anena gi Evans. Evans mos jopiny machiegni. Wajacho ni ladies first kawuono koro wami gentleman first. Kawuono men's first. Okay. Machiegni. Erokamano Sharon. Amor kuom miya chance mar biro ka mondo at least awuo gi jopiny gi youth wetena. An iluonga ni Evans Ouma, mong'ere kaka Evans Generali, maya Saiko Nyango, wuod Kisumu Karateng' modak Saiko Nyango, Kasipul. Nasomo University of Nairobi, sani to koro en yor manyo chuny boma ka gi youth wetena. Erokamano ahinya kendo machiegni. Bende okang' mokwongo Nyakorom Gajwang' antiere gi nyadendi 2 ma bende pok obiro gi TV mano mar Ramogi. Arwak kanyo Dina ma bende en japuonjre University of Nairobi koso the University of Nairobi. Dina machiegni kaka pile ing'e ni joluo bende wapakore, iwacho nyingi, gweng' miwuoke, Nyakure, to bende mbalariany ma Nairobi kanyo isome course mane? Okay, an iluonga ni Dina Rubara, anyar Migori County, Kadem, anyar Kadem. University of Nairobi atimo Bachelor of Pharmacy. Sani an e kamogik higa mar 5. Erokamano ahinya kendo machiegni. Bende okang' machielo bende nyaka rom gajwang' e okang' mokwongo bende wantiere ka gi Dolphin ma bende en jatend rowere. Dolphin machiegni, in bende inyisa ni inyakure. Erokamano ahinya kuom rwaka odiochieng' ma kawuono. An iluonga ni Dolphin Achieng', an nyar Kisumo Kanyakwar mo odak Kamagambo. To asomo iluongo nade, antiere Nairobi University. Atimo business administration, gik matiyo gi business, ohala. Yeah, koro antiere kae kawuono aduoko wadwa discuss weche mag matimre sani gi jo owetewa gi nyiminewa e Kenya kae. Erokamano ahinya kendo machiegni. Chal ka gima koro antiere gi mane gin jopuonjre kendo jopuonjre mano ma Nairobi nikech Evans dong in bende nitie kono osesidhi kondo Nairobi University kanyo. Nyaka rom gajwang' wendwa mar 4 ong'ere kaka Joshua Okayo ma bende onyisa kanyo noringo modeko kata kamano ka ochopo wabiro bedo kode en jatelo mano mar riwruok mong'ere kaka The Revolutionary Gen Z Movement. Aparo nachako di Evans, nitiere paro mar chik mano mar ng'anyo ma bende koro Esther Passaris biro godo. Kiseng'iye inyalo kawe gi wang' mane kata ikawe gi wang' mane kaka rawere pacho kae? Okay, Sharon, kapok awuoye mano, nitie sani ka wiyi bari ituo. Nitie seche moko minyalo winjo ka wiyi bari gi koni ama inyalo winjo ka wiyi bari gi koni. Inyalo dhi ama inyalo ng'ado wiyi koni e kuma ok bari ni ema dong' to kuma bari ni ema igolo. Mano be dhi bedo mangima. Koro nyaka wapenjre ni ang'o miyo wachopo kama wantie ni. Ka wan gi shida, ok inyal keto ni koro idwa keto rules mondo ogag jomoko kik tim peaceful demonstration. King'iyo bill mar Passaris, wacho ni government institution kaka parliament, state house gi kuonde mamoko mag sirikal kik demonstration timre otimre 100 meters away kanyo. Apani kata sani mano omonj parliament. Kidhi e constitution, onge kuma constitution wacho mondo ji omonj parliament. Kidhi e constitution kendo onge kuma constitution wacho ni ati wang' police of wang' nini stesende obila se Kenya ka. But mago timore to gitimore sama law ma marito kuondego nitie. Koro sani e ok wanyal wuondre ni koro koket law ni ati koro kik udhi e parliament to koro jogo ok bi dhi e parliament ama ok gibi dhi kuonde ma onyisgi ma ok gidhiye. Sharon, gima timore e Kenya wa ka en ni leaders ok dwar winjo ywak mar jorowere. Iwinjo ni rowere luongo press conference, giwuoyo mondo olos gini, ok giwinj. Iwinjo ka leaders be koro duokogi gi thuon. Sani e gima ne jogi tim, Passaris ka en ng'a riek, emomiyo awacho ni ka en ng'a riek, obiro gi bill moro manyalo konyo youths, kaka youths nyalo we dhi e ndara. Nitie bills mang'eny manyalo konyo youths kata we dhi e ndara. To ok inyal nyisa ni kawo bill mar security, keto security ni koro ji ok ng'any, ni ng'ato kia dwa ng'anyo, to idwa ndiko leta ni ji adi mabiro e ng'anyo no. Sharon, in dang' ing'e ni sama indiko udhi e ng'anyo, idwa ng'e ni udwa dhi e ng'anyo ji adiwa. Emomiyo awacho ni ati bill no ok en bill ma correct, en bill moro ma be omiye. Ma koro ok isire. Ok asir bill no nikech mano bill momiye. Omiye gi ng'a? Obvious ning'e kata last year ne en bill manosechakore last year, ok en bill ma kawuono. En bill momiye niya Passaris nikech en machal no orudore sana e government, nineno kaka orudore. En odwa ni oberre. Koro kane omiye bill no, Slay Queen odhi o present ne gi mondo present ne jo piny kata kineno kosome, en gino ok gire. Koro mano wawuoye wuondore ni bill no en bill mar Passaris. Bill no ok en mar Passaris, to bill no be ok wasir, to en bill ma kata kokalo, tapani odhi yudo kwet mana kaka noyudo finance bill manokalo. Ting'e ni ma bende en seyo nikech paro ma kama ok en okang' mokwongo ma bende koro dhi e od bura maduong' ma pacho ka. Inyalo paro mana en jaod bura ma bende sani en jatend migawo mochung' ne weche mago mag jotich Geoffrey Ruku. Bende nosechwalo ga paro ma kama ma bende nomuonyo pi e od bura maduong'. Akia ni nene gi wang' mane Dina bill ma kamano? An gima dawacho mokwongo, tij sirikal en rito jopiny. To ka ji wuok kadhi e ng'anyo, nitiere reason momiyo rowere wuok kadhi e ndara. Kang'iyo chien kocha kapok ne wadhi e ng'anyo mar finance bill ma 2024. Ne nitiere ng'anyo mar lakteche e higa mar 2024. To ndalogo polise ema ne rito jong'anyo. Kendo niyudo ka ng'anyo ne gima very peaceful, ne onge koko moro amora, onge ng'ama ne hinyore. To ka koro sani sirikal oloko ng'anyo obedo dhawo e kind polise gi jopiny. Koro iyudo ka sama onego bed ni polise protect jopiny, gin ema gidhawo gi jopiny. Kasto ng'anyo bedo infiltrated gi goons, kasto gichako wacho nang'o ni rowere madhi e ng'anyo ema kwalo, rowere madhi e ng'anyo ema ketho mwandu jopiny. Koro gibiro gi bill, gibiro wuondowago nang'o? Ni gi protect businesses mabedo looted town, makethore town. To gin ema tich tamogi. Onego gibed piny, girang kaka ginyalo konyo jopiny. Ka jopiny owuok ni dhi e ng'anyo, ok onego bed ni en ng'anyo, ni en dhawo e kind obila kod jopiny. Ma koro kapenji kata mana da kapenji Dina, en bill misiro koso ok isiro? Paro Ok ma bende asir. ochwalo. Ok isir. Ok isir nang'o? Ok asir mokwongo ni en gima temo duoko duond jopiny piny. Kaluwore niya, kidwa wacho ni in midwa yiero, un emudwa yiero ne jopiny kuma gidhi e ng'anyo. Koro ing'e niya, kiwuok kidhi idhi ng'anyo e chuny town, idhi ng'anyo e chuny CBD kocha, ibiro neni kendo ji biro neno e news niya, jopiny otamore wach ma kama. To kinyisi ni idhi ng'anyo ei bungu ei Kadem kocha, ng'ama biro winjo ni ning'anyo onge. Nikech e paro ma kama bende iwacho ni joma dwa ng'anyo kaluwore kod paro ma bende nochwal kod Passaris e bill ma kamano. Wacho ni motelo ne chenro mago mag bago ng'anyo. Japiny machano bago ng'anyo nyaka bed kod jatelo kaachiel gi nyiso tend obila e wi apeyni ma gichano luwo e kinde ma ng'anyo ma kamano timore, odiochieng' mar ng'anyo kod seche ma gichano chako kendo tieko ng'anyo ma kamago. Iwinje makare? Awinjo. Akene Dolphin paro mane madichwala? Isiro koso ok isir paro ma Ok kamano? asir. Ok asir nikech wasebedo ka wang'anyo kata osemawa. Wan wang'iyo kaka jok omawa nikech higni gi duto ma nyaka na awuog e bedo nyathi abedo ng'ama duong'. Raila osebedo ka iyombe ga, wasiko waywak. To onge odiochieng' ma wasegoga kura mwakoso wuok. The moment ma ji owuok ka wabedo ga gi baba e ng'anyo mosebedo ga, polise ok timre ga kaka nyocha gitimre kodwa. Sana sana higni mosekalo ma jakom osebedo ka bedo gi ng'anyo, gin ng'enyne jok monobedo ka wuok gin jonyuolwa. Ema ng'eny gi nobedo ka wuok. To nok nek ng'eny kaka waneno matimre masani ni. Koro aparo ni jotendwa ochopo kuma gi feel, giwinjo ni nyithindo masani wang' gi oseyepo, to generation masani gi deal godo ok en generation machon cha. Ing'e ni they are like our parents, gin kaka jonyuolwa, ging'iyo gi old, how do we call it? Ging'iyo gi old trends kaka ji ne timo gik moko, koro gidwaro ni mondo obed repeated. To gikia ni generation masani en jok mochiewo, gin jok madwaro gik moko otim kendo gine gidwaro accountability. And gin nyithindo ma kinyiso ni ki threaten gi to mano e kitimre nade, i ignite gi for that, for war. Koro aparo ni gima ne Passaris okelo mar ni gi restrict kuma onego bed ni ji jopiny chope gi ng'anyo, ok wabi yiego. To kata sani tarik 7 wan kodgi. Mano chieng' wuok tich mar juma mabiro. Yes. Saba Tarik saba. Yeah, saba Un gi saba ng'a? wan kodgi. Wadwa dhi mondo giwinj duondwa. Wan ok wawuog gi ni wadwaro dhawo. Wan wadwaro ni mondo giwinj ywak mar jopiny, giwinj gima inyowa, mondo gine kaka ginyalo konyo. Erokamano ahinya. Nyakon Mgajwang' asomni mana ginero ma bende nitiere chik mano mar tayo ng'anyo ma kamano, chik ma bende nyaka gi sani osir kanyo kata obedo sponsored gi Esther Passaris jaod bura e county mano ma Nairobi. Nitiere moko kuom graphics ma bende ibiro bedo kinene e yamo kanyo Nyakon Mgajwang' mar mondo mi ing'e ginero ma bende chik no wacho. E chik mar tayo ng'anyo ma kamano dwaro ni jatend migawo mano mar arita, ma bende wang'e ni sani jatend migawo mar arita en ng'a, Kipchumba Murkomen, obed gi teko mar yiero kuonde ma ibago e ng'anyo. Ma koro nyiso ni miyo jatend migawo mar teko mar arita bende teko. Kopogore gi mano bende nyakwar Mgajwang' e chik mar tayo ng'anyo ma kamano dwaro ni jopiny kik bag ng'anyo machiegni kod od bura nitiere State House kanyakla kod apise mamoko mag sirikal. Apise mamoko mag sirikal nyalo bedo stesend obila, nyalo bedo doho e kind mamoko. Bende chik mar tayo ng'anyo ma kamano dwaro ni ng'at ma oketho chik kapo nono ni ibiro bedo kikadhe kaka chik, ibiro bedo kigo fwai mano mar siling 100,000 kata jela kuom higni 3. Koro mago e chik mar tayo ng'anyo nyakwar Mgajwang', chik mobedo sponsored kanyo en aparo nyaka gi sani mabende pok okadhi gi jood bura ma pacho kae. Rawera machielo bende osedonjo, nanyisi ni wantiere ka bende gi Joshua Okayo, jatelo mano the Revolutionary Gen Z Movement. Okayo bende rwaki, nyalo mana moso nyikwa Mgajwang' machiegni. Erokamano. To kendo amoso jodalawa ni oyawre uru. Erokamano kuom luongowa ka. Nyinga Joshua Okayo, an wakili kendo jatend rowere ma temo kedo ne lokruok mar Kenya. To amor mar chopo ka okinyi ma kawuono. To ka en wuod kanye? Ing'e ni Awuod Uyoma Katweng'a. Kamoro nokela. I'm very proud bedo wuod Uyoma Katweng'a. Ng'ama kia Uyoma Katweng'a, Uyoma Katweng'a en Siaya County Rarieda constituency. Yes. Erokamano ahinya kendo machiegni. Erokamano. Pok wadhi alanda ahinya. Wapenjo mana kotenre kod paro ma bende nochwal kanyo kod Esther Passaris e chik ng'anyo. Kaluwore kod in, isire koso oyo? Sharon, jo Kenya mang'eny notho mar mondo mi wabed gi katiba manyien ma wan godo mochakore 2010. To ne en kedo mok ne mar higa achiel kata higni 2. Ne en kedo mar higni mang'eny mondo mi wabed gi katiba mokelonwa ratiche mang'eny. Achiel kuom gi en ratiro mar ng'anyo kendo tero ywak ne apise mopogore opogore. To kete kipengee mar 37, mano article 37 mar constitution ma wan go sani. To tero ywak ni en ng'anyo kitero ywak. Koro ung'anyo alafu utero oboke maru ne apis kata ng'at mochung' ne apis mudwaro mar mondo mi uter oboke. To koro ka koro ikonowa ni ok unyal chopo e apis monego bed ni utere e ywak no, to ang' ng'anyo ang' bedo nang'o? Nikech onego bed ni kamudwa tere ywakuno, kamudwa tere oboke, ema onego bed ni ung'anyo kuwuotho kurieyo. Mano e gima ne joma loso katiba mar higa 2010 ma wan go sani. Mano e gima ne giparo, mano e gima ne nie wigi. Ing'e ni e loso chike nitie gimoro miluongo ni motive kata intention of the lawmakers. Intention mane joma loso chik ni, mane joma loso gi e gine ratiro ni ne nigo. Ne en ni jal kaka an gi in nyalo yudo opportunity mar wuotho kowuok e odi tiwuotho nyaka ka en apis mar parliament ka jo gine ka jood bura ema ok winju to udwaro mar mondo mi uwinj ywaku tutero ne jood bura to jood bura apis gi en kanye kama gitime tich ok en parliament tiwuotho nyaka parliament no mano e gima joma ne loso chik ni ne nigi e wigi. Lakini kochopo kama koro idwa ni chik mane jo Kenya ogore ne higni mang'eny kendo jomoko tho, jomoko hinyore, jomoko nyaka kawuono pok ochango, ng'ato koro dwa ni mondo loki aoyaye. Ok en gima ber. Iwacho ni mita 100. Ni koro ok ni mita koro ang' iluongo afisa manie gate inyisogi ni e kauru gini uternwa ne joma nie iye kucha. Mano dong' ketho chik mar ketho ratiro mar jo Kenya. Ni koro mita 100 to at the same time ineno ng'anjwa kaka koro mag jogine magwa mag jo Gen Z gi. Ok inyal ng'eyo ng'ama olose maber bende. Gin ji mang'eny e Kenya mangima. To ok inyal bukori ni koro ang' sirikal ng'eyo kawuondre ni koro chikni okadho. Ma bende ok odwa nokadhi to ok odhi kadho. Lakini wawuondre nokadho. To ang' koro idhi yudo ng'awa mogine mobago ng'anyo midwa mako mondo obi obed e jela kuom higni 3 kata mondo ochul fai mar 100,000 no. En e ng'at midhi yudo. At the same time, onge kaka ratiro nyalo duogo bedo kum kendo. Ni in idhi e ratichi, to nikech itimo ratichi kaka luwore gi katiba, koro ikumi nikech timo ratichi. Mano kelnwa gi katiba. Omiyo the long and short ni an ok asir paro mar loko nini bura chik mar ng'anyo miluongo ni Public Order Act, the Public Order Act Amendment Bill of 2025. Ok adware, ok ogima ber nikech odonjre gi ratich dhano manokelnwa gi katiba. To king'iyo e law wawacho ni constitution kata katiba is a supreme law of the country. Matiende ni katiba e chik maduong' mogik. Chik moro amora kokolure gi constitution kata katiba, then ok en chik maber. Mano e gima katiba wacho. Erokamano ahinya. Ting'eni nyaka wapenjre kata mana nyikwa Ramogi Jwang' ni e kinde ma bende koro Esther Passaris biro koda bill ma kama, e kinde ma kamagi, kawuono kene chieng' tarik 4 mano dwe mar 7. Nwaneno ng'anyo mar tipo ma bende notimore juma mokalo. Chieng' tarik 25 kane ihingo rapar mano mar ng'anyo manotimore higa mokalo. Kanyakla kod chieng' tarik 17 nwaneno kanyo ka jo rowere kanyakla kod oganda nowuok oko kadwaro ratiro ne oganda ma bende iseyo koda obila ni osebedo kata mana katimo negi nek ma aoyaye. Evans, wang'i anena weche mosebedo kata mana katimore e ng'anyo mopogore opogore. Higa mokalo e kinde chik kata mana paro mar chik mar omenda mano finance bill mar higa mar 2024. Nwaneno ka od bura nomonj ma oganda nodonjo e od bura kanyo. Kopogore gi mano, ng'anyo manoneno e dwe mar 6, waneno tesend obila mopogore opogore mowang'. Mogik nowang' odiochieng' manyoro nwaneno Mawego e kaunti ma Homa Bay. Waneno doho mopogore opogore kowang'. Dibed ni emomiyo nibiro koda paro ma kama? Apani wachako mana kaka achako sama awuoyo, ang'o omiyo wan kama wachopeni? Wakwongo wapenjre kaka jopiny, kaka leaders, ang'o omiyo wan kama wachopeni? Last year kane ji ng'anyo, ji nondiko maber ne en wach finance bill. Ne ji ondiko maber ni ati reject finance bill. Ji nodhi e public participation manotimore, apa notimore kamoro amora. Mane ji owacho maber reject finance bill. Nineno kaka ne jogo nigi ego. Leaders wane nigi ego. Ok gidwa winjo gimoro amora ma jopiny wacho. No gidwa winjo gimoro amora ma ng'ama tin wacho. Kidhi e social media, tiyudo ka gimbe koro gin ginenore ni gin very powerful. To ng'ato kisebedo ni gin powerful, tiyudo ka kata ng'at mano ok dwa dhi e ng'anyo, yudo mirima moro ma oyudore ma ka already en e ndara. Oseyudore ka en e ndara. Koro shida en leaders wa. Shida ok en chik. Chike wan go e Kenya ka chike wan go e Kenya ka ma pod kada wamedo. Onge chik ma manyalo wacho ni ati dhi wang' parliament. But because wan gi leaders mok nyal listen, leaders mok nyal winjo jowa. Mane ma koro iyudo ni koro wachopo karang'o e ndara. Ok anyal support ni ati mondo wang' police station. Police station gimbe gin kama miyowa arita e kor gwengewa. Ok anyal support. Omiyo ok support gima notimore kaka looting manotimore e town. Ok anyal support police stations manowang'. Ok anyal support courts manowang'. But kaka leaders wa, wang'i ane ere kaka wanyalo tieko gini once and for all. Kelo chike moko mineno ma koro timore matimore gi ok dhi konyo. Gima omiyo wan ka emomiyo kata maandamano pod dhi mbele. Leaders wa gik moko pod dhi mbele. Kaka ne gik moko chal last year, e kaka gichal nyaka kawuono. Leaders wa ok nyal biro gi chike. Pasabris dobiro gi chik niya, ni ati youths kadwa chako business to kik mi gi kik gichiw tax moro amora. Omigi period moro mar tax. The better. Pasaris dobiro gi chik moro niya, kisetieko school, an atieko school last year. Kisetieko school, kidhi yudo kata internship, ama iyudo tich moro matin, kik ibed, kik chak ng'adi HELB no, maybe miyi window period moro mar 5 years, ama 7, moloyore gi wan an atieko last year to sani HELB osedaya akia ni giseketa kaka ni ati an defaulter. Koro mago ende bill ma kata ka jopiny jogo ochako kelo ne jopiny, at least wanyalo support. But ok ginyal kawo Slay Queen from somewhere ni gimiyo bill gibiro present ne. Koro ma koro jatelo koro waluonge mana gi nying maber. Yeah. Spole. Ok wanyal kawo jatelo ni ati wamiyo bill nobi osom ne jopiny ni ati koro osom ne jopiny koro mondo ong'e ni ong'ere. Pasaris mokwongo kata ni bill ma ok ni kata mana e committee mar security ma koro en ma koro bedo concerned ahinya gi gini. En mana solution en niya, ere bills ma wanyalo biro go manyalo support youths wa. Erokamano ahinya. Dina gi Dolphin kapok amiyo thuolo mar loso nikech Okayo nitiere kata Okayo bende osomo weche mag chik. Okayo chik wacho nang'o nikech king'iyo kata mana constitution pende chike ma pacho ka wacho nang'o kotenore kod protected areas kaka state house gini wantiere koda parliament e kind mamoko nikech kinde ng'anyo waneno mana ni occupy state house, occupy od bura mano parliament. Chik wacho nang'o? Chik owuoye wach vandalism. Vandalism en ketho. Magi protected areas ma koyudi ni timo gimoro amora manyalo ketho to mano idhi gine iketho chik. Lakini chik ok okwedo occupy. Tapani wachno nwawuoche To occupy tiende nang'o? Wachno nwawuoye kae gi wendo moro ne wan go kae wik mokadho tarik 25. To nopenja wach mar occupy. Ing'e ni occupy, to occupy en bet kamoro, donjo kamoro. Kaka in, we awach an, kanamanyo ot. Okay? To napenjo the occupancy mar odni, nitie ng'ato koso onge? You understand? To occupy, matiende ni inyalo donjo kamoro tibet kamoro, mano e occupy. Occupy ok omino ni idhi ketho. Koro nikech gine gigi weche gi dondore, nitie Gituomore. occupy to nitie storm. Koro ng'ato ne koni unu storm, nudwa dhi storm. To wan waneno ga mana hashtag occupy. To donge occupy matiende ni wadhi uru wateruru petition wacha. Wateruru kwayo kata ombi marwa mwadwa tero. Mano tiende occupy. To mano chik ok otamore king'iyo Public Order Act kata king'iyo protected areas. Chik ok otamore mar mondo mi uter kwayo kamoro kaka parliament kata State House. Ing'e ni shida en ni ji ong'ega ni osebedo ne ji ni State House en kamoro malich ma ok onego inyon kata lowo man but State House. Ok en kamano. King'iyo kuonde gine ute jotelo kata ute presidents kata maoko kata king'iyo kaka White House. White House ji dhi nyaka ng'ato kaka an kama anyalo anyala kwayo mar mondo mi adhi ane tawuotho e iye kanyo. Taneno gik ma aneno kaka White House en Alwora mara bende igoye picha. Tago picha alwora mare. You understand? To White House, you know White House. Tanya go picha, tanya timo ang'o, tanyalo tugo around kanyo. State House ok inyal dhi. In fact, ok inyal kata nyono unless Ka piny nigi katiba mare. Samoro koro katiba mar Amerka oyie. Hapana, onge katiba Kenya ka. Kenya ka onge katiba mokoni kik ng'ato nyon lowo mar State House unless noluongi. Onge chik mawacho kamano. Ka nitie ng'ama oneno chikno okel namba som. Aneno ka Dolphin kino wiye. Dolphin ma dimed anang'o kotenore kod mano? Okay, onge mana kaka Joshua wacho. State House kwanza oger gi pesawa. To mano en nini mar oganda, en od oganda. En mana ni kanyo en special for the president, lakini ok onyiso ni rawere ok nyal dhi. Ka wawacho ni wadhi occupy, ok wamin ni wadhi dhawo ama wadhi kelo lweny. Gima kelo ga lweny en polise machako ga dhawo gi rawere. Like for instance, kaka manineno timre 2024 higa mokalo, mane ji dhi e parliament. Iparo nang'o miyo, ni, ka ning'iyo videos go, ninyalo neno Babu Owino nowuok mobedo gi jopiny. Nineno kuma jopiny nogoye onge. And gima ne ji dwaro, ne gidwa mana ni olos kodgi. Loso kodwa no e gima wadwaro. To gin ok gidwar. Meaning ni, gintiere gi hidden agenda ama ok gidwa winjo. Jopiny sani chalo kaka nyathi, nyithindo, wan gi nyithindo e udi. To nyathi konyisi ni mama, nyuka ni liet. Ok ichinda kikete dhoge. Dong' nyaka idhi kaw kikombe moro ama ikete sufuria mondo ikwe ekimiye. Mano e gima timre gi Gen Z. Giywak ne Ruto bedo ni en e jatend jopiny mondo olos gi joge leaders ge gi mondo owinjwa. Iwinjo? Nyithindo osebedo ka ywak ne ni ma gi ma ok dhi maber, ibo konyowa nade? To kokawo gino seriously mondo olos kodwa, onyis jopiny ni awinjou, abo timo kama. En osiko owuondowa to gi miyowa nyuka maliet pile pile kaka sani bill ma Passaris okelono. Ging'e maber the current temperatures in the country, ji ool. Kata gima notimre Homa Bay nyoro, pod nyiso ni dhano ool. In as much as ji wacho ni wan e sirkal, an aonge sirkal, ba aonge kodgi machiegni. To ka nyalo bedo ni wan e sirkal to pod jogewa inego. En lit miwuoro. Nikech penjo ma bende oganda nyalo na penjore ni bende mae sama nowinjore mar chwalo bill ma kamano kaluwore koda political temperature mantiere, buche mopogore opogore ma bende dhi e doho, ma bende dhi nyime e doho, kanyakla kod ratiro ma bende anyuola pok oyudo. Samoro mana paro minyalo chiwo bende Dina. Gima anyalo wacho en niya, jotendwa keto tekogi gi pachgi on the wrong issues. King'iyo sani sectors ma very important ma anya wacho ni are the pillars mag pinywa, education sector gi health sector. Sani obedo, awach nang'o, koro gin ema gibedo dormant. King'iyo education sector sani, rawere madhi e mbalariany, school fees magichulo sani ng'eny, ma janyuol ma lwete ok nyal romo, ok nyal chulo fees marom kamano. Education sector dhi piny ka sama wawuoye ni. Health sector dhi piny sama wawuoye ni. En aena back and forth e kind lakteche gi sirikal. Kawuono iwuondowa ni ichulowa 206,000, kiny gidok e 70,000. The health sector is going down, education sector be dhi piny. Magi e gik ma an gi pacha, e gik monego bed ni sani jood bura magwa wuoye kendo keto tekogi, kendo magi e gik monego bed ni gichwalo e od bura mondo losi. Tineno ka mago ok e gik ma jood bura magwa wacho. Gin gidwaro protect themselves. Kani winjo sama ne Passaris ochung' ka present bill ni, nochako maber kowuoyo about rito businesses ma town. Kasto king'iyo koro areas modhi o restrict, o protect only government officials. Onge kuma owache niya, wadwa rito jopinywa e yo machalo kama kama. En about protecting the government from jopiny. Jopiny are unarmed. Sama ji wuok kadhi e ng'anyo, onge japiny madhi e ng'anyo gi bunde, onge japiny madhi e ng'anyo gi any rifle or something of that sort. Koro, onge kaka ginya nyisowa ni gi protect themselves from us ka polise ema dhawo gi jopiny. Gino oningo loke ataro, wan ema oningo bed ni giritowa mondo kik polise neg jopiny. Koro girito kutero petition e ute ma bende koro ikumogo. Kamano. To e kinde ma bende koro giwacho ni mita nego bed ni en mita 100. Kiwuok kuom protected areas. To kinde ka kinde kwaneno kaka mana ka petitions itero kata mana e nyim od bura, obed e nyim doho. Akia ni mar ng'anyo, nikech aneno kaka mana ka lakteche, ubo yiero koda lakteche, jopuonje, aneno kaka mana samoro gitero petitions ma gichop kata mana e od bura maduong' ma pacho ka. Nang' mane bedo mopogore koro gi weche mago mag siasa. To kata mana mita 100 ma Evans aneno ka koro Passaris wacho ni bende paro ni boyiene oganda ni koro koro ma mita 100 lero jatelo mano tero ne petition cha koro wuogi bibo yiene mana jopiny kapo nono ni paro ma kama okadho bed chik. Ok bi yienegi nikech apani parliament ka koro wawach ni parliament mita 100 ka parliament nyalo chopo Basilica. Mano ng'e chalo mochopo e parliament. Basilica chiegni. Basilica pod chiegni. GPO. Mita 100. Kenko. Nyalo bedo Kenko. GPO. GPO. Shida ma wan godo en awacho ni security. Nino aken en Meru, aken en kanye mane demonstration timore. To niyudo ka jatend OCS ni kod jokanyo giwuotho ka gidhi. Ji notimo peaceful demonstration ma ka ne gitieko to ne gidhi e ot. The same to Mombasa, ineno ka polise ka ne gin godo. Giwuotho go peaceful demonstration ka ne gitieko to ne gidhi. Kisii be ne obedo gi shida but kane ochopo godhiambo kane koro OCS cha obiro butgi, koro ne jogo demonstrate pamoja. OCS ni kod gimiyo security to giwuotho ne gidhi. Marwa ma e Nairobi ni, kata kete mani ati 150, 50 pod ok dhi timore nikech Penjo mapenjo nang'o ni bedo mana mar siasa mok chop nikech donang' ni lakteche waseneno gi Ministry of Health mang'eny. Jopuonje waseneno gi TSC Upper Hill ka mang'eny. Ka gichopo nyaka ilog tich mago mag apise ma kamago. Apani kata mano timore Meru no ne en mar siasa. To ma awach ni for example wadhi wuotho, awach ni wadwa tero presentation ama ka parliament. Iyudo ni ka chiew gokinyi to uromo go ng'enge 1 kilometer before uchopo. Ma ji oket ji lor iluongo nang'o? Kenyatta Hospital emulore. Already mi mentality ni kare ni kama ni mbaya. Koro ji dhi gi mentality tino ni ati wakirusha tunarusha. Koro shida ok en ga jopiny. Shida en ga police. Iyudo ni ji chako wuotho matin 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 matin. To police nyalo bayo kaka wan ka ji auchiel. Police kama wantie ji auchiel wachako goyo Wawero wendewa mag peaceful go kwatero petition no. Tiyudo ni police kama wantie ndiye nini police oro nini tear gas. Dong mano e kuma dhawo chakore. Kata mana lakteche go samoro gidhi ga mos to samoro be igogi. Dong last year nogo daktari moro mobedo admitted. Koro en ma mentality ma security oketo ni jogi gin agina rogi. Lakteche waneno kata mana ka nindo nyaka e nyim gate mane log tich kata mana mag Ministry of Health e mamoko. Ok Akeni chia because ogimi gi margi ok nen ni ati o trend nikech anto shida pod awacho ni ati for example wadhi e parliament wacho ni wadhi watero gimoro e parliament. Tiyudo ni parliament ma giseyie ni gidhi terowa e parliament. Kochopo chieng'no tiyudo koketnu wire mesh maduong' mok unyal chopo e parliament. Nyisa ni gini idwa present kanyo ka nok gin ready mar dhawo. Ageni ma en okang' mokwongo ma bende koro noket razor wire nyakwar Mgajwang'. E ng'anyo mano neno chieng' tarik 25 mano mar juma mokadho. Ema ne waneno koket razor wire mane nyim od bura maduong' ma pacho ka kanyakla kod State House mano kar jot. Kok razor wire to gari moro maduong' cha. To dong gari maduong' to aneno ka kiketo e town mano mar block jong'anyo mar mondo mi kik chop e protected areas. Ok waseneni e streets mang'eny ahinya ahinya e kinde ng'anyo ma kamagi. Iparo ni shida ni kanye ahinya ahinya ng'anyo mag siasa? Ng'anyo mag siasa to bende ng'anyo te gin agina mag siasa kata mag jopuonj ka bende mag siasa. Nikech siasa no ema miyo jopuonj iteko tich to siasa no ema miyo ichulogi kata dakteche. Koro ng'anyo te gin mag siasa. Lakini ng'enyne ng'anyo mang'eny, actually ng'anyo te, chakore gi muolo. Ng'anyo chako maber mwawero awera katiba yetu wa Kenya wa Kenya. Wawero awera katiba itekelezwe, wamama tupiganie. Wawer ga wera kendo wagina gina to polise akia ni lwetgi ilogi. Nitie ilo moro ma wuok ga. To ma ok, this is not jokes. Asebedo ka paro gini, asebedo ka a reflect. Nikech ere gimomiyo ji ne ania, ji wer, ji miel, ji ng'anyo. Bende seche moko ok wachopo kata but gine, ok wachopo kata but protected areas go. Chopo to wang'e ni wachopo lakini podi pok wachopo. Tineno ka polisi osegine ne pup, tear gas. To koso jomahundu ma jakikre gi jong'anyo nikech joma ng'anyo abiro kanyo. Abiro kanyo. Kidogo tear gas. Matin matin risasi. Koro mako dhogi ni yawa. Jogi kuma gitiye gi bundegi emotamogi momiyo ka giyudo chance mar tiyo kamoro amora minyalo tiye gi bunde ema koro gitiyogo koso nang'o. Aya, king'iyo kethruok mar kuonde ohala to gino litna seriously. Kanya wuotho Nairobi especially, ohala mokethi gin milionde mang'eny. To ok en gima ber. Tiyudo ni tarik 25 Sharon, ne an e Nairobi CBD ka. Kendo abet e ng'anyo chakre okinyi nyaka odhiambo. Tiyudo ka jok makwelo mi ineno ka ikwalo ni in an kaka an ok anyal timo gimoro amora nikech ang' idhi kanyo jogo biro negi. Lakini polise nitie kanyo gi bunde to kar mondo mi ging'i jok makwelo ma gineno maber gin ging'iyo wan mwamiel ka mwawero awera revolutionary songs iwinjo. Koro iyudo ka onego bed ni polis hie hie tije en chiwo security ne dhano gi mwandu, property. Gi fail to do that. Nikech onego bed ni sama ji odhi e ng'anyo, one of the things kwandiko ga barua oboke wandiko ne polis ni wadhi e ng'anyo miwauru security. Wadwaro ga ni bende gibi gikowwa kwa ng'anyo to kendo ging'i ni mwandu mana round wa is secure. Ok gitim mano. Koro iyudo ka josiasa tiyo gi police, not police, tiyo gi jomaundu mar mondo mi gimi ng'anyo nying marach. Iyudo nyocha kapok wadhi e ng'anyo mar 25th June, Tiati MP, Member of Parliament, okono obiro kelo ang'o? Obiro kelo rowere kowuok Tiati, obi oketh ng'anyo kanye? Nairobi. At the same time, Sudi ma Kapseret orekod video kono obiro kelo obiro oro vijende mobiro biro ensure no deal gang'ono odil gi ng'anyo Nairobi. Koro ka wan gi josiasa mako maber e wang' picha, e wang' kamera, ni gibiro oro rowere mondo mi odil kata mondo mi okethi ng'anyo mamuol. Matieni jogi rowere mahoi mabiro maketho gik moko kendo magore kendo moting'o runge makwalo dukni ok gin jong'anyo. Gin rawere moor gi wanasiasa manie sirikal mar mondo mi giketh nying ng'anyo mondo sirikal one ni ng'anyo gi ok gin ng'anyo maber. Emomiyo Gin ni- ng'anyo mopong' gi maundu. Erokamano. To emomiyo koro gidwa biro gi bills moko kaka koro mineno ni chik ma koro ineno gikelo ni. Yani gikelo shida mondo mi gikel chik matimo ang'ono manyono wi ratichu ma un go. Koro ng'anyo gin ng'anyo mamuol. Shida gin josiasa manie sirikal. Manyiso ni rowere bende itiyo godo marach. Rowere mang'anyo mantiere gi bendera, simu gi pi, to nitiere rowere mamoko ma bende koro samoro itiyo godo marach. Kamano Mano kaka adier. itemo wacho. Mano adier. Mago- To rowere gi itiyo kodgi marach nikech dhier. Dhier gi marach jowadu. Erokamano ahinya. Aparo ni mano ema angol kata mana okang' ma bende wabiro bedo kwang'iyo nikech e kinde ma rowere ng'anyo nyakwar Mgajwa nikech kineno kata mana streets kacha ikia ni rawera mane ma ng'anyo hie hie to jarawera mane ma samoro itiyo godo marach kaka iwache ka to en rawera mane ma samoro nitiere kacha mano mar timo maundu mayo kata mana jo ohala mwandu magi nikech e kinde ng'anyo ma kamagi nitiere jok malalo sime in ka nidhi e ng'anyo mari gi sime mari mar smartphone kanyo in live e TikTok tipo mana koseyudhe en ang'o mok timre adwaro mar mondo mako yo matin ote magi bende aneno abiro bedo kasomo gi paro mopogore opogore ma bende untiere godo kaluwore koda wendwa kaka loso akaw yo matin nyakwar Mgajwang' aduogi mathoth. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Enure ni no chieng' moro enure enure ni katimone marach kabisa an anya pango mipango ga mapango gimoro amora kaka onego bed ni timore ma fundi aketo fundi timo gik matimo enure onego bed ni chung' negi asto enure bam koda enure no en ka ng'awa en. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorongo Jwang' dakika 10 osekadho tok saa 4 mar okinyi. Machiegni okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono en mana mbaka mwagoyo kotenre kod ng'anyo mosebedo e pacho kae. Chutho chutho to kaluwore koda paro mar chik ma bende isumo kanyo gi jaod bura mano ma Nairobi mong'ere kaka Esther Passaris. Kapok nwakawo yo matin Nyakorongo Jwang' nowacho ni koth nochako gowa kaka rowere kanye. Nikech e kinde ng'anyo ma kama iwacho ni nitiere maseyo gweno to seyo gwang'. Rowere modhi mana ng'anyo, agenda gin mana mar ng'anyo, mar nyiso ich wang' gi ng'ur ma gintiere godo. To moko bende wachore ni samoro itiyo godo gi josiasa marach, moko bende wachore ni odhi kacha mano mar kwelo, dibed ni ang'o mok timre. Aparo ni akeli e twak, akia ni bende isewuok oko mar dhi ng'anyo Dolphin, koso in ing'iyo giga mane mbui e TikTok, samoro e wang' jowi kwakelo. Bi kaka ground chal e ng'anyo kacha. Awinj mana kuomi. An awachoga ni gimoro amora ma hinyo nyawadwa nyaka wuog oko. Nikech samoro nyalo bedo ni pok ochopona lakini maybe chieng' moro obiro chopona. So kapok ochopona, afadhali awuog oko, ago lweny ni kapok ochopo ogore kuomwa. Koro an ng'anyo te awuok ga. Ok awuog ni ochuna ama ni peer pressure, lakini awuok ng'anyo kang'eyo ni wadhi loso gi jotendwa one kaka nyalo konyowa nikech nyithindwa ema gini bro hinyo. Wan pok wahinyre sana but waseneno ka odhi hinyowa. Koro watemo mondo mi wawuog oko, wadhi wa block. Wadhi wa block gini kik chop mondo trickle down to nyithindo ma generation mabiro. To e ng'anyo kae mana kaka jowetena oseloso, polis e shida. Polisa anyalo paro mane wawuok e ng'anyo mar tho Albert. Ne wantiere mana Nation Center. Pok nwachako kata timo gimoro amora. Ne en mana lemo, gi pogo t-shirts, gi ywak, waywago owadwa. Kata obedo ni wakia in person, but we remain to be Kenyans and we remain to be one. Kanyo to polisi osechopo to gisechako bayo tear gas. Koro ipenjri ni to kara, jogi dwaro gang'o? Onge ng'ama nochako kata wer, wan wachung' achung'a, wago mana, wapango mana kaka wadwa chako timo, warito jok moko bi, the crowd be nok duong', ne pok wabedo e kikundi maduong'. To gisechako mana bayo tear gas. Kanyo ema tear gas be ji koneno to ging'e ni, kara jogi gin gidwaro mana dhawo. Koro kanyo miyudo ni nitiere ga exchange mar kidi, gimoro amora, silaha gi ji guok, ji chako dhawo. To mang'eny bende useneno kaka tarik 25 nitiere polis mane ji goyo. To nuneno ka nitiere kijana manowuok. Gen Z te ok rach, to anyalo wacho ni gin ok girach. Kijana manowuok ka nyiso Kijana manowuok ka dhi jong'anyo. konyo, ya, dhi konyo polis. Onge polis manyalo neno ka sani Joshua igoyo to wach ni weuru. En obro kata medo keto risasi kuome. Ineno? Koro osechopo kuma polise wabitiyogo marach. Ok wang'e koda jatend orders mimiyogi go, giparo ni dhi konyogi sana ama pesa mimiyogi ok wang'eyo. Lakini wan kwawuok e utewa, ok wawuog ga gi ni wadhi lweny. Wan wawuok nwadhi wuoyo mondo mi jotendwa timre nade, wariwore kanyakla nikech ok anyal wuok kenda, the whole Kenya an koro kaka an achieng', awuok e oda, achomo town gi placard adhi achung' ni koro rais bo winja, ok onyal winja, nyaka wabed gi volume gi numbers mondo eka wawinj ni kara jopiny dhi marach, we atimra nade ane kaka anyalo konyogi. Koro osebedo ka polise ema timo marach ma wakia koda en gima bro change. Kata nini police stations mabedo torched, mabedo miwang'o, kata mano wang' mawego, ok en ranyisi maber, but nyithindo mantiere oko kae ji nigi mirima to ji winjo matek gi gik matimre gi. To Dolphin, nikech isewacho kotenore kod obila ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha, nikech obila e kinde ng'anyo ma kamagi, gin bende giyudo hinyruok e lwet jopiny, kata mana gin bende giyudo hinyruok kaluwore kod devices, kata mana gik ma gitiyo godo. Inyalo paro mano owito olalo lwete kaluwore kod tear gas, mano iro malungo wang'. Ng'anyo ma nyocha nyocha ka waneno ka obila ma miyo bende jong'anyo bende norakore godo. Mamoro ma wuoyo kendo bende iseneno kanda video ma kamano ka bende ilawo. Paro ma kamano dichwal nade? Okay, mago kaluwore gi gi tear gas mohinyo lwetgi, mano koro margi ok wanyal donje. Nikech aparo ni gibedo trained how to handle, kaka ginyalo handle gige gigo. And another issue mar ni rawere rakre gi police, girakre gi police bang' ka police ema oseyawo lweny kodgi. Anyalo gombo wacho ni kata tarik 17 ma Gen Z oparo ma wacho pango kaka wuok oko, ok gipang ni giwuok ni gidwa lweny. Pod gidwaro wuoyo, gigolo duondgi mondo mi owinjgi. Gin gi hopes ni maybe tarik 7 ka giwuok kendo gigo koko ama giwuoyo gi rais bro winjogi. Ineno? Tinyalo yudo ni police to wuok kocha gichako lweny gi jogi. Ok girit ga mondo gine ka kata rawere mokwongo chako lweny ni eka giwach ni by the way gine mane gitimre nade? Gichako lweny kodwa. Koro aparo ni polise ochopo kuma rawere bowacho ni ka rach to rach. Ka gichako to wambe wabro timre nade? Nikech gin gionge bunde. Nikech adier adier rowere ok gin jok ma wigi rach. To okang' ma kamano waseneno kata mana kokelo lala mano mar ngima nikech chieng' ng'anyo mogik ni Nyakwar Ojwang' kaluwore koda nonro neno kanyo ka mok tin ne ji 16 bende nowito ngimagi ma nyaka sani wang'e ni odiochieng' ma kawuono kopo mogik bende itimo ne rawera Albert Ojwang' ma bende likre kanyo ni notho e lwet obila en to ne onge ng'anyo en ng'at ma bende nokaw e dalane. Boniface Kariuki bende niwacho ni ne en mana rawera ja higa 22 mana uso abuog rombe streets Nairobi kacha to ineno gima notimne kaluwore koda kanda ma bende osebed ka inyise mbui mopogore opogore. Kata kamano Dina, nyaka sani kaluwore koda ng'anyo mosebedo ka neno, bende iparo ni nikech nyaka sani bende koro waneno paro mar chik ma bende ibiro godo no, ng'anyo bende osekelo olemo moro amora? Anya wacho ni ng'anyo osekelo olemo. Ka an kwadok chien 2024 kapok wachopo e ng'anyo ma 2025 kade ni ok jopiny nowuok oko motamore finance bill ma 2024 gino dobedo passed e parliament. Koro anya wacho ni ng'anyo osekelo olemo to sani 2025 kama wantiere ni gimomiyo ng'anyo tamore kelo olemo jotendwa obedo gi ego, wigi tek. Ging'eyo ni makosa nitie, ok ni gikia, lakini gitamore mana chiko itgi mondo giwinj duol. Emomiyo wadok chien kuma nwapenjore ni koth nochako gowa gi kanye. Kwawacho ni kidwaro manyo pach ng'ato e gik mosebedo katimore kaka osebed ka seche moko obila bende hinyore. Ok wanya wacho niya ni mondo wakony obila wachung ng'anyo, wachung jopiny kik dhi e ng'anyo. Jotendwa ema nyaka dog chien ma gibed piny ma ging'i ni makosa wuok kanye momiyo jopiny wuok kadhi e ng'anyo. An kaka daktari nitiere gimoro miluongo ni symptomatic treatment. Gima Passaris kelo e od burani iluongo en gima in my language I'll call it symptomatic. Ithiedho symptoms. Gik mani malo. Ng'ato kobiro e osiptal owacho ni wiya bara, uma odinore, kikawo Panadol imiye, ithiedho symptoms. Lakini kaka daktari nyaka idog piny mipenjri niya, ang'o momiyo ng'ani wiye bare? Nyaka idhi mitim tests, mi analyze miyud niya, ng'ani wiye bare nikech en gi tuo ma kama kama kama. Koro tuo cha emithiedho, ok ithiedh symptoms. To gima jotendwa temo timo sani githiedho symptoms to giweyo thor mar wach kuma ne wach ochakorego ok gidwa dok mondo gilos maber. Nikech Evans kipenjo ni olemo mar lemo, olemo mago mag ng'anyo ma kama bende oseneno. Waparo na higa mokalo. Rowere kana ng'anyo, nwang'anyo kotenre kod paro mar chik mar omenda ma adier adiera nokokadhi. To en ng'anyo manotelo ne chieng' tarik 25 mana onego bed ni kadhe paro mar chik ma kamano. Ma bende nokadhi e od bura maneno kanyo ka rowere nomonjo od bura maduong'. Ma sani ma bende koro notimo chieng' tarik 17 ne en wach Albert Ojwang' mar manyo ratiche donge. Chieng' tarik 25 ne nitiere jonyuol mago mag Gen Zs manolalo ngimagi mamoko ma bende nanie ng'anyo, moko bende noneg anega kata mana onge ng'anyo. Risasi noyudo gi kanyo. Ne gidwa tero petition. Dong' nok gichopo kata mana mar tero petition nyaka sani. Odiochieng' ma kawuono bende awinjo kuloso kotenore kod saba saba. Wang'e ni chieng' tarik 7 dwe mar 7 be nitiere saba saba. Akia ni en ng'anyo ma bende osechan. Dolphin awinjo kawacho ni rowere osechan. Akia ni osechane gi jomage. Nano Joshua bende ang'e ni in jatelo Revolutionary Gen Z movement. Ubiro bedo kunyisowa chenro muntiere godo. To bende iparo ni Evans, ng'anyo ma bende sani koro timore en olemo moseneno to ji ng'anyo nikech ang'o? Okay, ng'anyo kane ochakore last year, kane ji ng'anyo, ne ji ong'anyo. Ma, finance bill nokal, noko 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 kale. Nokale. Jogo nokalo finance bill, kata ne, but endelea mar monjo parliament, ma ji omonjo parliament, mowang'o parliament, ema koro ochako keto president moluongo joge mano pass the bill no mochako owacho ni koro gino ok odhi sign. Tiyudo ni sama en kamano to jok mano sign gino kendo chak pamo. Giwe ni koro president ni koro president no, mano ne president mano gima president emotimo but because of that force nomiyo bill no ok obedo signed. Ne wan gi a lot of advisor ne president though sani giduogo. President ne nigi advisors mang'eny. Onego ni wa cut cost mar gik moko ma gik moko ma timore e Kenya ka. President noluongo press no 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 ma no apani ji mang'eny noriemb e tich mondo at least kik wabed gi budget maduong'. Sani gino duogo ma kata kiwinjo ng'anyo ma sani ni nyaka gik moko mane wang'anyo last year mane ng'anyo ma last year nosekelo lemo gi ma last year ineno ni sani endi kendo kendo gichak ichak gichak chier gichak gichier e ng'anyo ma sani ni tiende ni gik mane otim last year ka wich owil ma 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 nosegol gi this year kendo ichak duogi mos mos ka sani apani advisors present en ga akia ni machopo gibedo appointed every month to magi gik mane ji ok dwar Koro mano otimore last year to en mar makumbusho. Kaka ne jowa otho, ng'eni ni ji otho, madhi over 60. Mana is a goal, piem ni ji 60 kae ni monegi, mago jok mang'eny. Ka koro watimo ni watimo memorial service mag osiepewa nikech osiepewa notho nyaka mane wang'eyo akina Denzel. Kane wadhi koro ji timo memorial mane police ne wacho ni oseyudo oseyudo nyaka oseyudo nyaka barua mar kaka ji dhi wuotho to ok ne giyie mane gigo nyaka min min nyithindo gi owetegi ne gigo gi gi tear gas. Ipenjo gimoro ni ati rowere be ng'anyowa ni en peaceful. Sharon nitie gima dhi e Kenya ka to ok wang'eyo. To kata jotendwa kok otich to jotendwa maluto Kenya ni e bugo kapok kata mana jok ma giwacho ni luto e bugo no lute. For example wan gi ng'anyo. Ikawo goons imiyogi ludhe ni gibi mondo gigo joma ng'anyo. Ichulogi maber ni gibi gigo joma ng'anyo. Jo ne giwacho ni gi protect business, nok gigo joma ng'anyo. Ne giwacho ni gin gibiro protect. Ya, mano gima ne giwacho but kata in ineno e media, ok en gima wacho ma an ema biro go kawuono. Jogi e ka kiny nitie ng'anyo, to kiluongogi mimiyogi pesa cha mondo gidhi gi protect the business kaka iwacho ni gi protect business. Ipani what do you expect? Donge gin ema sama kose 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 wit tear gas ka, donge gin ema jok ma koro biro koka goons ka nikech ma kata jok mani within ki kata king'iyo gi. Koro shida ma nitie Kenya ka sani en shida gi mikelo gi our leaders gin momiyo gi gigi endi ok bed peaceful. Sani imiya pesa nadhi a protect joka ka. Next time ka ng'anyo nitie ka for example ma Monday no ka nitie ok omigi pesa ipani jogi dhi dhi kanye ipani gidhi bet dala ni giling' thi dong jogi ma dhi biro town kaka ne gin gi namba cha nikech gin osiepe to ging'ere dong gin ema gidhi biro town to gichako loot dong gin ema gidhi biro town to gichako nego polise dong gin ema gidhi biro town to gichako wang'o nyaka police stations koro shida ma waketore sani leaders moso mana government mano kwayo ma kata wan kaka ojende wanyalo kwayogi ni giwe giwe tiyo gi poverty dhier marwa mar keto mondo wagore gi jowa kiny kok imiya nikech awacho ni koro wasebiro kaka wuono aseng'era go kayo waseng'ere kiny kok iluonga dong' ka wanyalo luonga ni ti wadhi e media station moro wadhi wadhi wago wisdom mano the same gi joka ka ok iluonga kawuono kiny ok iluonga dong' gidhi dhi e ng'anyo no to immediately ma police obayo tear gas ni i ing'eni gin ema koro gin violent gin ema koro gi loot emomiyo ineno jowa ka kata sama koro igo police ineno kamoro Gen Z moro dhi be ok ne en ng'at achiel king'iyo video no maber ineno ka nitie manochako. Mano chako nini jogi i. Tiparo ni rowere ma bende samoro kaka iwacho ni itiyo godo no, nang' mane gidhi ataro gi dwaro mago mag rowere wetegi? Awacho ni dhier. Kendo politicians kawo dhierwa ma wan go emomiyo gitiyo kodwa. Dhier. Gimoro amora matimore ma kaa en dhier. Politician dwa ni ibed modhier forever mondo oti kodi. Chieng' mibiro bedo wise, obiro weyi. Kiluwo ka in gi politician, in gosiepni ma politician, wuondi ni fuwo. Politician ibiro eri. Wuondi mana ni fuwo, politician ibiro eri. To chieng' moneno ni iriek, ichako think, politician kata simbe ok obi mako. Koro dhier, gik mineno gi te matimore e town, nikech kata jogo kineno videos gi, ok gin jok mariembo V8, ok gin jomoko, ok gin jok man gi iPhone kaka iwacho. Gin jok moko ma town ka gin ja, ok ine ka gin standard gi ber. Thoth jok mating'o runge. An personally chieng'no nabiro town ka, nadhi Pan Africa Hotel ka. Taromo gi jorunge. Nitie Dennis Print ka, nitie county office ka. Aromo gi jorunge go kochung' kanyo mang'eny seriously. Kosetiek kodgi to gitere muka mondo gidonj e town. Jogi ka kiny ok iluongo gi e county office kanyo ipani ang'o gidhi timo next. Jogi oseng'ere. Jogi mabiro keto kata sama ng'anyo nitie matin, gise make use. Gitimo ne nyiwa kaka ne gitimo ne nyiwa anjawo ei town kae. Kochopo gotieno to gin ema koro ginindo gi nyiwa gi thuon. Koro shida ma wakale sani, ama kuma wadhiye, kata bugo mwasore ni, mato government koro biro gi laws moko gi kia ni law, kia ni amendment bills, kia nang'o gi. Government, jo government, ok awach ni gite, but nitie jok moko ema sowa kanyo gi thuon. Erokamano ahinya. Ok inene gi wang' mane in? Vijende kata rowere itiyogo marach. Mano adier ma nyaka wagine, wayie. To Evans osewache maber ni dhier ema koso kanyo, dhier ema miyo itiyo gi rawere mamoko. Nikech jogi bende ka ang' ok ochulgi to ok ginyal wuok mondo mi giroch chenro mar rawere wetegi. To kendo ng'eny gi bende osewuok kata king'iyo mbui, ng'eny gi osewuok ka kwedo weche ka wacho maber ni gito nochulgi emomiyo ne gitimo kamano. Ok ne herogi kendo ok gihero mar timo kamano. To waseneno kata moko maniwacho ni e jotendgi, jotend ojende makoro marori gi. Iseneno ka moko koro ne golo video koni Gen Z wenwa uru. Ne ok waparo kamano kendo wan e tich. Koro ng'eny gi en aena ni gin e tich. Lakini hie hie onego wapuonjre mar mondo mi wane kata kaka wanyalo wuok e gik moko kaka dhier. Nikech ka en koso siling 100 kata 200 odiochieng' ema nyalo miyo adhi aroch ratich jomoko kata ratich rawere wetena, then onego bed ni amanyo gimoro manyalo timo maber gi sacha madhi rochogo chenro mag jomoko. At the same time, onego wang'e ni ng'anyo bende nitie kidienje mopogore opogore. Ng'anyo ok en aena kimbi kimbi e town kende. Ng'anyo bende nitie mar mbui bende mwanyalo amua ni koro wadwa moso jotelo. To moso ok en moso maber ni amosi jatelo. En moso mar mondo mi ji 1000 kata mang'eny ng'e ni kobiro mosi e simbi Sharon kawuono to simbi hang to kata loso gi jomoko bedo matek. Koro mano bende en kidieny mar ng'anyo. Mano is also a form of ng'anyo. Nitie ng'anyo moro ma bende wanyalo dong koro ok gidwa ni wawuothi wadhi wagine wa access bunge. Wanyalo amua gima Rose Njeri notimo mondo mi walos kata website manyalo oronwa petitions go kata 1000 2000 To komaku. Dichiel. Ok makwa, imakowa nade? Nyocha To kata asetero ma Rose Njeri dong be nosemaki nyocha ma asetero nowe thuolo. Petition e bunge mar mondo mi gigol giruch oko gine pend chik mar Computer Misuse and Cyber Crimes Act mamiyo ni ng'ato kotimo gimoro manie e pend chik ma en ratiche to nikech josiasa ok ohere koro gineno ni ok en chik ok en gima ber. Koro petition nyocha wasetero bunge warito mondo mi gidiscuss. Koro onge ng'ama ibiro mak gi gik moko mathindo thindo ni computer misuse kiwacho adier e mbui to jatelo moro ok ohere en e adier koro ihere kod ok ihere en adier. Koro iyudo ka jogi jotelo kata jok manigi power jok manigi ngufu e sirikal tiyo gi chike moko e yo marach. Omiyo mano bende another kidieny mar ng'anyo. To ng'anyo ng'eny, ng'anyo ng'eny nitie kata mag gine deplatforming. Deplatforming en matieni kaka koro sani wawuondre an gi followers 1000 katimo gima rach, kawuondre an jasiasa. To joma follow wa te wa encourage gi mondo gitim ang'o? No gi unfollow, giwe luwi nikech onge gima ber mi offer society. To mago waseneno ka timore. Mago timore te to pod bro dhi mbele timore. Mano is also a form of ng'anyo. Another form of ng'anyo en oro chiwo petition ne jok moko ma iluongo nang'o, stakeholders mamoko. Kaka wawuondre ni kwadwa ng'anyo, to wadwa protest tim kata timbe moko mag sirikal kata mag jatend piny, to wawuondre ni wadwa dhi limbe moro gine pinje maoko, piny jowagunda, to waoro gine, waoro petitions kucha kata waoro emails kucha dhuora mar mondo mi jok madwa bende host be penjre ni, "Ei, to ng'ani yawa, ang'o momiyo jopinyne gini ok ohere kama? Kata ang'o momiyo jogi nigi questions, nigi penjo mang'eny e yo ineno e yo mobiro limowago?" Koro joka dhi penjore to kendo gibiro go machiemo ni ng'ani onego wagine, onego wang'iye maber, kar ok en wendo maber kaka nowaparo cha. Mago duto gin forms of ng'anyo. To mano bro miyo, bro keto josiasa kata jotendwa tesre. Ing'e ni shida, Sharon, mwasebedo go kinde mang'eny en josiasa neno ni gin e alpha and omega, chakruok kendo giko, the beginning and the end. Everything revolves around them. Matie ni gin all powerful, almighty. Ma mano matie ni onge gima japiny kaka an mochan kama nyalo nyise. Nitiere tich mosebedo ji josiasa osebedo ka tiyo ga goko ni gini kwadwaro to bro timore, gini kwadware, bill ni kwadware to bro kadho utadu. Koro watemo rucho oko paro mar tiyo ga goko ma joma ni e ofise madongo temo tiyogo. To amor ni wasechopo kanyo kendo pod wamedo dhi mbele. Koro mano e gima timore. Omiyo sani kata kotamwa wawuondre ni bill no okadhi nikech chik bondo ok wadwa dhi gine, ok wadwa dhi against chik, iwinjo? Lakini ka mano otamore mar mondo mi ni koro mita 100, mita 100, koro an ka an Kencom ang' anachop barupa nade parliament yawa? Koro ka mar mita 100 ni Un nyaka gi namba mag sime. Ka mar mita 100 ni ogine okadho ma koro tamwa ng'anyo mar dhi e parliament, to wabro tiyo gi yore mamoko gi ma bende are also more, even more effective than wuoth. Ng'e ni kimbi kimbi cha be mit udhi e gine mar mondo mi oneno. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Nyakono Gajwang', dakika oseromo 30 tok sa 4. Adwaro mar mondo mi wakaw yo matin. Kwadogo e okang' mar adek kendo en okang' mogik, to koro wang'iye gi wang' machielo. Ng'anyo te osetimore, mosetimore, osetimore nyakorom Gajwang'. Thoe moseneno oseneno, hinyruoge moseneno oseneno, kethruok mag mwandu bende oseneno, stesende mag obila nwaneno kanyo ka otho, owang' nyakorom Gajwang'. Odiochieng' manyoro bende nwaneno gima notimore e stesend obila mano ma Mawego e kaunti ma Homa Bay. Doho bende iwang'o. Koro kuwacho ni jok mating'o runge ichulo gi josiasa, to joma wang'o stesend obila, doho, gin bende ichulogi koso? Aparo ni mano ema koro dhi bedo kwalose ketho gik moko. Mano to koro ere kaka inyalo ga? Nikech ka koro wasewang'o stesend obila kaka mano otimore Mawego, koro stesend obila chako ok oti to maundu bende medore. Koro jomawego dhi omany stesend obila mantiere mana Kindu, kilomita 20 gi wiye kawuok kono. Akaw yo matin mago bende maduogo godo e okang' mar adek. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Chakre kit ngima joluo machon, amiyi agwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena, nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni, nabiro loso go oda. Nyasaye okuogo king'iyowa. Dok kai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Ok anyal luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nifiche ndani ya mabawa yako fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyakorongo jong machiegni kendo okang' mar adek. Wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak marwa. Okinyi ma kawuono twak ma bende wasumo godo paro gi rowere pacho ka ahinya ahinya kaluwore koda ng'anyo mosebedo katimore pacho ka nyaka sani nitiere chik kata mana paro mar chik mano mar kaka inyalo ga ng'anyo e pacho kae. Kapok aketho sa, bende napenjo kotenore kod wang'o mwandu. Odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kawuono wang'e ni iko Rabera Albert Ojwang' e dalagi mantiere Kakoth e kaunti mano ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ochomo kono. Po nono ni wan ochopo kapok watieko chenro mar mbaka oromo, wabiro bedo kwa winjo na chenro ma bende dhi nyime. Kata kamano, gik mosebedo katimore nyakwar Ojwang', wang'o stesend obila e kinde ng'anyo, wang'o doho e kinde ng'anyo, wang'o nyamburko mag piny owacho, ahinya ahinya mag county offices. Noneno kanyo gima notimore Kinangop. Mago to koro iwacho ni ng'ama sponsor nikech bende nitiere narrative ma bende dhi mbele e mbui ni samoro nitiere jok ma sponsor. Akene Dolphin, inene gi wang' mane? Wang'o gigo kuong mondi in ikawe gi ikawe nade? Ka rowere ng'anyo to nitiere mwandu mopogore opogore ma bende iwang'o to magi gin mwandu ma bende onyiew kod osuru mara mari gi mar oganda mwabet godo ka. Okay, gima anyalo wacho e wang'o wang'o mwandu mag mar sirkal en achiel jo nwaneno kata last time ng'anyo mang'eny waseneno ka timore wa feel ama waneno ni ng'eny jok madhiga tiayo mach e mwandu gi gin jok mochul. Gin jok mochul in the sense that ging'iyo rowere modenyo. Cause clearly kidhi oko kae, vijende mang'eny onge tich, vijende mang'eny onge kuma gidagie, giwuotho awuotha, to magi jok ma gikwanyo, gimiyo siling 200, 300 ama 1000. Makata mama wego manyoro cha bende nochul. Tinyisogi ni mondo gidhi giwang'. Another thing mamiyo ji wang'o gik ma giwang'o gi en mirima. Nitiere mirima to gi ka polis okelo lweny gi oganda, ineno ka mirima ma gin godo cha, un ugoyowa nade to wan gi lit. Ineno? Ema kelo weche mang'eny. Koro giketo asira e wang'o gik moko. To ok anyal wacho ni wa support mondo ji owang' gik moko. Kata looting mar dukni. Polise seche ma gigore gi nyithindogi e ng'anyo, onego bed ni gi protect ang'o? Gi protect businesses. Kaka nineno Nairobi CBD kaka nobedo notimre on 25th, nok ber, nok en gima ber. To iyudo ka sirkal gin gigegi ema ne gi protect. Nyiso ni gijitenga, giweyo rahia ohinyre kata jo biashara go ohinyre, lakini gin gigegi State House ne giloro maber, Parliament ne giloro. Kar mondo ne giol polise go odhi ochung' e dukni, gi sandwich dukni go mondo kik bed vandalized gi looting mondo timre. Gin gineno mana ni kuma gintiere cha gi protect jogegi. Political class gin gineno ni gin so special, gin ema onego bed ni gimiyo gi security nikech ging'e ni police bro timre nade? Bro deal gi jopiny e ground. Koro ng'enyne waneno ni seche ma gik ma kamagi timre sama ng'anyo dhi mbele, gin ga jok mobet mochul ni mondo gidhi gitim. Gima notimre nyoro mawego, ok anyal wacho ni ne gin jok manochul. Mata mirima mar jopiny kaluwore gi gima notimre e nek mar owadgi. Nok gin jok manochul. To kinyalo ng'iyo kata gima ne timre nyoro, it was a way of mourning, of Luo mourning. To nineno kaka gitim, kwa mon ga, en ga kawo maiti kochopo dala to en ywak, to dhok, to wachomo ga dala. But mae, kata en ga ng'at monegi, ji chomo ga dala tir titero ng'ani ikete dala to idhi ike. But gima nuneno timre cha, nyiso ni jopiny nigi mirima. In as much as ne nitiere ni onge Ruto must go chance, it shows that people are tired. Ji ool, lakini giwuondre gi ni ati sijui. Naneno kata ka Robert Alai wacho nang'o ni kamane kaka Luos are mourning, which is a lie. Wan joluo to ajaluo to ang'e kaka wamon. Nikech kawo maiti, Kawo ting'o maiti lep tero lep, kucho, kitero dhi tesende tiayo obila. mach, to tiayo mach no ne gin jowa ema notimo kamano. To ok ne gitime ni ati en morgi, ne gitime nikech giol to gi mirima mane gin go. Koro jopiny ool, onge kuma, onge tribe mabedo treated specially, in a special way. Ji te winjo marach, ji te winjo matek, to ji te dwaro ni change mondo obedi. Yes. Erokamano ahinya. Dina, paro ma inyalo somo kotenore kod ketho mwandu e kinde ng'anyo ma kamagi. An mokwongo ni ok anyal wacho ni wang'eyo ni jok ma wang'o stesend obila gin jok mochul. Mano is a matter mapok maonge ng'ama ong'eyo adieche, honestly. Koro ok wanyal chung' kumoro mwaketh go nying ng'ato ni in ema nichulo joma nowang'o kuma kama. Koro Koso joma wang'o gi be gin jomaundo nikech ng'ato de wuok e ng'anyo ma dhi chak wang' mwandu. Gin jomaundo. Gin jomaundo. Koro mar ariyo, gima dawacho, awacho ni, wanya wacho niya, mana kaka nawacho chien kocha ni wathiedho tuo, ok wathiedh symptom. Gigi te osetimore. Ing'e ni sani kuma wachope, ok tong' wachak chako niya, ni koro wadwa manyo kia ni jok manowang'o kanye, jok manokwalo e duka. En gima clear niya, pinywa mar Kenya sani dhi lwar e bugo. Emomiyo nyaka wadog chien, wachak waparane kuma makosa nitiere. Sani ok en sama wadwa chako manyo niya, ni ng'ama noweng'o, ng'ama notimo ang'o, ng'ama notimo ang'o. Osetimore, makosa osewuok. Ok wanya wacho ni 100% jok moko right kata jok moko are wrong. Ineno, makosa nitiere kuma osewuok. Emomiyo wawacho niya, onego bed ni sani koro jotendwa bende dok chien. Awinjo koluong gi ni the political class. Ing'e ni political class kanyo ok adwa dok ahinya nikech kadok e political class taluongo nyaka nying babwa lakini nosenindo. Koro wawacho niya, jotendwa mondo odog piny, gichik itgi e ywak ma jopiny nigo. Mano is the only solution. Siasa mang'eny ma koro idwa go ma koro ng'ato ka ng'ato ochung' wacho mare, onge kuma dhi terowa sani. Erokamano ahinya. Ting'e ni weche mago mag ketho mwandu, wang'o tesend obila, bende nomiyo kata mana Kipchumba Murkomen bende owacho wach moro ma bende noketi nyaka e tago maliet nyaka odiochieng' ma kawuono. Akia ni Evans, in nene nade? Ketho mwandu gik moko gi en gin ga jok mayudo sponsor koso aneno ich wang' gi mirima ema miyo kata mana jok matimo tim ma kamago timo. Ok, ketho mwandu moso mano timore last week. Ok en gima ber ka ng'ato dok dala ka ne en gi tich previous day but koro dok onge tich. En gima rach. To kendo en gima lit ka ineno ka DCI luongo press to wacho ni nene gin gi intel to pod gitimo investigation. Mano DCI wacho. To wan gi NIS. Kare tijgi gin ang'o? Ang'o momiyo gidwa kawo much time manyo gima already ne ging'eyo ni gin gi information. Kar ang'o miyo gi delay to DCI boss ema nowacho gi dhoge ni gitimo investigation to osemiyo gi intels moko ma gin gi culprits go gidwa chako omogi. To nyaka sani onge ng'ama oseom. Wadhi gi 1 week. Investigation ni to be gisemako ji kendo giwacho ni gisemako ji 400. Last kana winjo ne en Monday ne giwacho ni gisemako ji 400. Ji 400 gi pok giyudo leader ne leader mano organize jogi te ni udhi wang' kuonde udhi wang' ka udhi wang' ka udhi wang' ka pok giyudo leaders gi 1 week to though anyalo wacho ginyalo wacho ni ati maybe akia kaka DCI tiyo but apani gi waste time e gima nego ne gise ng'eyo to maandamano ni kanowache ne en gima nochako wach chon ma NIS ma bo oketne budget maduong'. NIS nigi joge ground ma kata sani endi wanyalo bedo e interview kata wan gi ja NIS e iye ka. Ere kaka ne ja NIS ok nyal ng'eyo ni ati idhi wang' kuonde madongo kamano. Ang'o miyo gida bedo abeda side achiel ni gin gi protect parliament to gi kendo gi protect state house. E mar Ojwang' not Mawego. Apani wan gi mentality moro ni ma ok dhapwa. Ya onyalo bedo ni ma ok dhapwa kaka jotendwa wacho. But jotendwa bo wuoye gi voice moro ma please nyaka joma nyalo convince ng'ato. Kineno ka lai wuoyo to ni mano kaka wamon. Tiende ni wan wamon ga kwa wang'o ga polise, wamanyo ga wawang'o ga police cell pile ka pile. Kiwinjo kaka Opondo Kaluma wuoyo, wakili, wuo midhi rito ng'ani bobedo e school for 4 years, modhi e law school, motimo for 2 years, ma represent clients. Idhier nono ni magi e leaders wa mwarito, maritowa. Wan ok wamon ga ni wawang'o police stations. Onge kuma ne jaluo osemon ni wang'o police station. But mirima mane jokaga ni godo. Kata gweng' ndalo moro gweng'wa chon ne wachore ni ng'ato nonego ng'ato. Tiyudo ni sama ikele, tikawo mirima ma ji nigo cha, ikawo ng'ani titere od ng'acha, tiwang'o nyaka odno. Mano the same thing manotimore gi mar Ojwang' ni. Ojwang' nogol dalagi to ter Mawego. Mobet Mawego, obedo booked Mawego, ondik ni obi Mawego. Kasto jogo ogolo Ojwang' Mawego, to tero Central ka, kata Central ka ose makae. Ogolo Mawego, okelo Central. Koro jogweng' gi jopiny neno nang'o? Un ema numiyo ng'ato otimo ang'o? Odhi we ng'ato modhi kanye? Central monegi. But mentality ni ati jogo nobedo ferried from Nairobi. O ne gibedo ferried from kiani Nikech jomoko nowacho ni yudhe mananeno odiochieng' manyoro na gin yudhe ma ochul owuok e gwenge moko. En a leader mawacho kamano, specifically Kaluma, we koro apuonji, un e government, un gi DCI, un gi NIS, Sharon. Nineno dhano kate, nyisa ni chak kel dhano lori kel gi lori, lorgi. Kel gi lori, lorgi. Ipani gino ne, tinde social media ni kamoro, ipani kata picha dok ogolo jogi endi, sama ilorogi, dok ogol kata mana sama ilorogi gi trailer. To bende DCI man koni, nikech ang'eyo DCI ni koni, nok oneno ni ati jok moko bedo ferried from other location tikelo ka mondo tim maandamano. Omiyo this mentality ma jogi dwa nyisowa ni ati, oh, jogi nobedo ferried, oh, mano mentality mwawene Kaluma and below. Erokamano Wan ahinya. kaka wa youths, wang'eyo gima timore. Jogi ka nigi shida, mane kaka ginyalo treat shida gino. Ji igi owang'. To kaka leaders, ere kaka wanyalo address gini? Mano e the only thing sani. Mano e penjo maduong', kaka inyalo mana riw wi oganda kanyakla mar geng'o masiche ma kamagi mar mondo mi kik timre kendo. Asoma ni moko kuom ote okayo kapok ichiwo pachi kotenore kod thor wach ma kamano. Godod Odundo iwacho ni inenowa kintiere USA. Iwacho ni amos ni rowera ma wantiere godo ka. Iwacho ni pachi e ng'anyo en ni sirikal ema ketho gini since polise ema chako go tear gas then kidi biro bang'e but ng'anyo pod wabro dhi. Mano paro ma bende pod imedo somo. Asoma nena moko kuom ote mantiere YouTube nyakwar Mgajwang'. Jack Omondi iwacho ni koro wawacho ni ketho gik moko e duoko mwadwaro. Iwacho ni wach ma kamano ok isir. Let's look for a way of solving our problem. Denish Odhiambo iwacho ni wach mar ketho mwandu in the name of mirima is no. Kendo indiko kanyo gi capital. Hilary Arot iwacho ni neno chenro achiel kachiel kendo iwacho ni isiro twak ma bende dhi nyime e studio kae. Kata kamano paro mopogore opogore pod umedo somo. Moko kuom gi bende ok anyal somo e yamo. We an amiyo okayo thuolo kapod adhi nyime gi comments ma kamagi. Okay. Awinjo kowadwa kawacho ni moko en e Kaluma and below. Mano e wach ma anyiero. But awinjo ka kendo bende omung'o wach moro. Ni nyalo bedo ni ma ok dhapwa. Ato we mondo anyisu moko ok amung'o. Dhawo madhi mbele e Kenya, we waluonge ni dhawo, kata kedo madhi mbele e Kenya sani en kedo mar kila ng'ato. Ok en kedo mar jomoko kata mar kabila moro. Nikech ng'enyne, especially wan joma wadhi e ng'anyo, kendo kata wakedo ne ratich dhano, kata wadhi e court, kata watimo ang'o, ng'enyne iyudo ka an kidhi e social media handles maga, kidhi kata X kata Facebook, ng'eny jowa ma joluo ma thuchewa ema yanya ni ae dhawo ni mar okuyu ma ok dhapwa. To mako dhoga ni apenji. Sama wagore mar mondo mi wabed gi lokruok e service, police service, nikech wasebedo gi cases ma polise tiyo gi tekre mang'eny moloyo kaka onego bed ni gitiyogo. Kendo wasebedo gi cases ma polise nego ji aoyaye kata e gima ok onego bed ni ginege ji. To bende wasebedo gi cases mag kuo ma joma ni e ofise mag siasa kwelo go, kwalo pesa, mwandu mag piny owacho. Koro sama igori ne gik moko bila gi, to kata kikedo mar mondo mi pend chik oluw kaka dwarore, mano constitutionalism and rule of law. To ng'ato wacho ni mano ok dhapgi. Bende mako dhogi ni to yawa. Bende wadwaro lokruok. Bende wadwaro gik mabeyo. Koso ng'anyo ber mana ka en mar ng'anyo midhi ng'any ni omawa, omara ila, koro wadhi e Koso koro ng'anyo. wach broad based bende ema koro wacho ni mano ok dhapwa. Ni koro Samoro iwacho ni narrative. ni koro wan e broad based mano ok dhapwa, mano dhap okuyu. Ka sama giwacho ni mano dhap okuyu nikech wan koro wan e sirikal. Pok awinjo ka giwacho ni mar okuyu. Ni ma, Giwacho ni giwacho. mano ok maro. Giwacho. Oh. An giwacho. Ang'iyo social media ka king'iyo comment ji koni mano dhap okuyu, itiyo kodu gokuyu. Okuyu mineno iwacho ni ok nie sirikal, to cabinet secretaries, jotend migawo karibu 8 wuok Mount Kenya. Mano okuyu gi Meru koriw. 8. Aya, permanent, public, what is it called? Principal secretaries 17 mawuok Mount Kenya. Adi mawuok Thurwa? Sani gin 2 aparo. Raymond Omolo go Umo Luga ma jagweng'. Umo Luga by the jaoyo ma ja village wa. Aya, cabinet secretaries 8 against adi? 2, actually, giwacho na 3 nikech Attorney General be koro ni koro is part of that, ni koro ni e sirikal. Koro sama iwacho ni wan koro wan e sirikal, joka ok ni e sirikal, penjrie. Joka nigi cabinet secretaries 8. Gin gi principal secretaries 17. Wan gi cabinet secretaries 2 gi Attorney General. To wan gi principal secretaries 2. Ng'ama ni e sirikal? Kila ng'ato ni e sirikal. Sirikal en mar jo Kenya te. Ok en mar kabila moro, ok en mar Joluo, ok en mar jo Kalenjin kata jo Kikuyu. Omiyo sama wagore kata wakedo mar mondo mi wabed gi lokruok e kaka leadership en e Kenya ka, ji te onego bed ni donjore e kedono mar mondo mi wayud lokruok. Erokamano ahinya, Ok onego nikech bed ni inyiso ni wadong- waweyo Police nego ji to waling' nikech nikech koro wan e broad base, Erokamano nikech ahinya. koro wan e Kwatieko, sirikal. adwaro mar mondo mi watiek bende gi wach rawera ma bende osebed kimanyo nyakwar Mgajwang' thuolo mar ndalo 12. Rawera mong'ere kaka Kinyagia ma bende odiochieng' manyoro koro nochiwore e stesend obila, ok e stesend obila, nochiwore e doho mano ma Milimani. Wachne to to wach nang'o? Mana kwatieko e bwo 10 seconds. Wachak achaka kodi kwatieko. Dolphin. Dwachni mogik. Okay, Diangui aparo ni ok en kaka iwache, kaka aneno ka dhano wacho ni ati no, it was a self abduction. Ok apar ka en gima kamano nikech onge kaka kata ka debedo ni en self abduction, he was running for his life. So kata an sani dang' awinj ni manye, ok dang' abed ka narito ni mondo gichop gikawa. Nyaka ang' aringi, anyalo nyiso, ok anyal nyiso kata family na nabro dhi kanye. Koro kata ka dhano wuok oko wacho ni ati ng'ano endo en manodhi opondo, en mong'e kuma ne entie, ok apar kamano adier. Erokamano. Noketne, no, okete at gun point mondo owach kamano. Kata gokinyi aneno kowacho, I was in Twitter by 5 am. Aneno kowacho ni nokete mondo owachi. It was a scripted information. Dong koro warito arita kapo nono nobiro kata mana wache e wang' jowi mopogore opogore nikech mbui to wang'e ni parody parody iyo iwacho ni parody sites bende ng'eny mopogore opogore, ok wanyal yango kata ka en kata ooyo. Dina, gi wachni mogik, ndalo 12 12 iparo ni ne en kanye imanye min gi bende wan kaka jofwambo nwadhi nyaka e dalagi. An anya wacho ni wachni chal ka gima item um wang'wa. Nitiere gimotim, lakini idhi chuno ng'ato ni obi owach gimoro mopogore mondo um godo wang' jopiny. Ok anyal wacho adieri ni en self abduction koso ok en, nikech aseneno self abduction. Erokamano ahinya. Ang'e ni iwacho ni motuo gi manumu wabiro bedo kwang'iyo nikech okinde mage bende noyango ni obila mar mondo mi kik make nikech ing'e ni bende ne en disturbed. Ineno kanyo ka orwako abuog rombe nyakwar Mgajwang' e mbui. Naneno kata mana kipenje ni ng'ano oliele nikech mbui tipo mopogore opogore mwaseneno kwaneno waneno ka wiye en gi wich ma iwacho ni mopong'. Kata kamano, Evans, kwatieko gi wach mogik. An wach mogik manyalo wacho, wach mar iluongo ni Ndambui. Ok anyal wacho ni obedo oji abduct kata ne government o abduct. En gi case ma pod investigation en emobiro nyisowa. To katieko kendo mogik, ang'iso ni ang'iso jotendwa ni ati weng'uru nyisowa ni ma ok dhapwa wan e Kenya achiel. Sama uluongo gini ni dhawo ni ka dhawo poro omoko, nitie jowa moko Mount Kenya kuma uwacho ni nitie jowa moko malo kochak gowa to gibiro gowa nyaka kono. Koro gima anyalo nyiso jotendwa, manyuru wamanyuru solution, manyuru way munyalo keto go dialogue. Youths nigi ideas, weuru ringo youths. Gin agina dhano to kendo gin nyithindo. Erokamano ahinya. Okayo lorno twak. Erokamano, Sharon. To akwayo jothurwa te kata jo Kenya te mondo mi wamed loso nikech kiloso lokruok yudore. Kwaling' ni gik moko matimore duto ber kata girach to ok wabro yudo konyruok. Ketho mwandu kata nego ji ok en gima ber. Mano matiende onego wamany weche bende kaka wanyalo solve issues wa, wanyalo loso, wanyalo timo gik mamoko, but kochopo kama koro nyaka wadhi e ng'anyo, ng'anyo to bende katiba oyienwa mar mondo mi watim. To awacho ga ni nitie bwana moro, jatelo moro malich mararieya niluongo ni Martin Luther King Jr. Nokoni protest is the language of the unheard. Matiende ni ng'anyo e dhok ma jok mok winj tiyogo mar mondo mi owinjgi. Koro wabed kwang'eyo mano. Erokamano ahinya. To be aneno kanyo kin jatelo mar Revolution RGM. RGM. Ng'anyo ma sabasaba. Sabasaba iko, sabasaba wadhi. In fact, ada nyiso ji ni wuoguru Koro ma oko. sabasaba to ung'anyo ne ang'o? Watimo ang'o no? Ung'anyo ne ang'o ma Ei, sabasaba? omera. Koso en mana paro historia? Ji nyocha onegi ji 16. Oneg gi nang'o? Mano koro ma juma mokalo cha. Mano ma juma Koro mokalo. carry forward. Security mar mwanduwa nyaka bed maber. Matiende ni polis kata sirikal kotiyo gi polis onego bed ni tiyo gi polis maber mondo mi girit mwanduwa to ok gitim mano. Geno Koro maro ni sama ok gitim usenyiso mano, obila, use notify obila. Wase notify gi. Chon bende. Erokamano ahinya. Agoni Eh. erokamano ahinya kuom chopo ka. Erokamano. Kuloso karotego adier. Erokamano ahinya. To kata kamano kuwuok oko e ng'anyo ma kamagi, wuoguru kendo ubed akicha mar mondo mi kik gik matimore oko kanyo juku. Donge? Wan be wadwaro ma kwe. Eh, un udwaro mana kwe. Kwe Nang'o ni kende. ng'anyo ma Kenya ka kik bede kaka maneno kata mana e piny Amerka. Ineno ka jong'anyo ne ka obila ne koni to obila ne kono. Mano be nyalo timore e historia Obila mar e shida. Erokamano ahinya. Nyakwar Mwajwang', sa 5 oseromo gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar Mbaka Oromo. Chenro nachako gi rupiny sa 12 mar okinyi. Gi sani pod tieke gi kidieny mar Mbaka Oromo. Akwayi ni mar mondo mi ibed kod odira makare. Ritri nyakwar Mgajwang'. Warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa.